Kenya onge tije ka bende ochumi ma pacho ka yulo to kar mano owinjo duok piny osara go kendo oket omenda go e tije mamoko. SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara, na wakiongeza, sio sisi tumewalazimisha kuongeza, lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi, na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction because they have expressed the interest to do that. So it is not impossible. It can be done. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ogai mar doho Martha Koome olando ni gichungo chenro mar ndiko jong'ad bura 11 mag doho mar apil. Koome olando ni gikawo okang' makama kaluwore gi pek mar uchumi ahinya to bang' migawo mar omenda dwaro ni bad migawono ondos bajet margi bang' podho mar paro mar chik omenda. Kokalo kuom bajet mar shillings bilion 24.6 manyocha oketi ne bad migawo mar doho, Koome nyocha geno mar neno ni gindiko jong'ad bura mamoko mondo mi okony e dino fuok manitie sani. E thuoloni, Kenya nikod jong'ad bura 29 mag doho mar apil. Koome bende yango ni nitie dhugruok mar buche 13,331 mapodi odiwo. E ote mare, okoni nitie dwaro mar mondo mi giti gi omenda e jiwo arita mar jotije mag jotije doho bang' ka masira mar nek mar jang'ad bura ma Makadara nyocha otimore. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo rawere ma pachoka mondo oyie ochung ng'anyo nimar jojore osedonjore kendo koro kelo lal ne piny Kenya. Gachagua ma oloso e kaunti ma Laikipia okwayo rawere mondo oyie mar twak gi jatend piny mar pedho dwaro maggi. Ne oloso e ik mar nyamin mare mosenindo Leah Wangari. The young generation, Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. My sons and daughters, listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. What you had started in good faith with a message to the country, infiltrate and hijack and bring chaos to our beautiful country. That is my plea as a parent to my children. And I want to say that now that you have been heard, a mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Ng'anyo mane ochaki kod rawere ma otis ni Gen Zs oyangore ni okawo rut machielo kendo koro jonjore odonjo e iye. Jonjore go odonjore e kinde jong'anyo kendo sani kelo midhiero ne jo ohala kendo rodho nyaka rowere manie ng'anyo. Penjo en ni ng'a madibed ni ywayo jonjore mosoyo e ng'anyo makamago. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. En ng'anyo manochanore kendo mar kwe ka rowere poto kamire e dier boma kendo kwak apaya ka giwuotho ka jok magoyo agoro mar loch. Ng'anyo mar sundo kiro paro mar chik oko mar 2024. E kinde ng'anyo go, ojende ne ting'o mana bendera mar Kenya, boke kod andika makwedo paro mar chik. Rowerego ne nikod wer mar thicho oko William Ruto. Kalew gi thulo oko muya mar firimbi kaka yor ng'anyo mamuol. Ng'anyo mane gimosore kod obila ka jok mane temo nyiso njwaria mar kwalo mwandu ng'ato ne imulo dende maber. Hao tuseme hawako na sisi, sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Kod goch Ka guo sudhe, ranyisi ni Gen Z ne ok odich kod mwandu ng'ato. Ng'anyo ne koro medo mitni kendo ne ichane kokalo e mbui mag X, TikTok, Facebook e kind mamoko. Ma ne miyo rowerego nyiedhore oko kar rombgi kendo ne gidhi achiel kachiel kata live. Kata kamano, picha mar ng'anyo oselokore kendo jopiny koro neno ka gima jonjore odonjore kod ng'anyono kendo mayo ji mwandu kod timbe mag njore mamoko. Goons have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones. E kar dak ma Kangemi, jariemb apiko moro idado oko e wi apiko kendo irodhe ka bund teng'o machwe mae simbe kod mwandune mamoko kod jonjore e dier boma. Rowere momanore kod arunge, aboti kod ludh gembe luorore e boma ka giumo wengegi kod abuog rombe to kod ogute moko magalagala ka gikoni girito mwandugi e boma. Si wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Kata odoko ni arita kwe oridi e kinde mag ng'anyo e okang' mamalo, timbe moko magalagala mag ndio mago Belsebuth itime wang' obila. Ranyisi en mar lori man kod andika ma ok opandi manochopo e boma kod sanduge mag jok motho machwe riedgi e boma e wang' obila. Ahinya to odiochieng' alanga ka piny neno. E dukni machalo kaka mag Quickmart idonjruok godo kod jonjore ma cham minyal cham ka moko to timo shopping machal kod mago mag Christmas en were e supermarket kendo giwuok ka ok gichudo. Penjo maduong' en ni to ng'anyo mane manyalo bedo ni oolo jonjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Kale mbui mar X, achiel kuom jong'anyogo mag Gen Z, Boniface Mwangi, okone sirikal oweyo jonjore monjo kendo yako mwandu mag jopiny. Nyar Gen Z Anifa to wacho ni nitiere jok moko mane omiyo omenda mondo otem rocho ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo kwero ni pesago gin mag uso mise kata dwaro mag sirikal. Gen Z go bende okoni matimore apayago gin mag njore ka gilero ni gin ne gibiro kod simbe ma ok kite. E boma mamoko kaka Mombasa, geche otoye mach kendo mwandu mamoko iketho. Dibed ni sirikal tiyo kod jonjore mar rocho chenro mag jong'anyo kose? E penjo ma oganda mathoth penjore. Jolony korka chike to kod nono timbe mag maundu Dennis Bwana ma bende en okil e piny Tanzania ne kod paro mane wi wachno. Koro e pinjewa mag Afrika gi jotelo nigi yore mang'eny mar compromise ng'anyo machal kamano. Koro inwang'o ka nitiere jonjore moko ariyo adek mipidho e kind ojende mondo otim weche moko ma ok ni kare. Dennis Bwana okoni kopo ni josiasa tiyo kodgi to biro fwenyore e lela. King'iyo gini matut ibiro fwenyo ni jok manwang'o shida, jok mimayo kata ojende minego gin achiel kuom jok manie ei ng'anyo. Koro ok yot kuwuok oko kaka jok madhi manyo ratiro maru tuchako negoru kendu, uchako maru kendu kata uchako timo weche moko ma ok ni kare. Ogai mar Azimio Raila Odinga okoni giseneno ka ng'anyo mar Gen Zs ne muol kendo mar kwe. Kata kamano, jonjore moko konore kendo kwalo jopiny ka moko muko gedo kod kuonde mag ohala. Odinga okoni jonjorego bende bambo nyaka wakeyni. Raila oluonegi kwedo kit ongielo mag mecho kod jonjore matimore kinde ng'anyo. Rowere mag Gen Z wacho ni ne gin kod ng'anyo mar kwe mong'ith ma onge koko kata matin. Kata kamano, nitie jonjore moko mopilore ng'anyo kendo weyo oganda kod hinyruok machalo kaka mayo gi mwandugi kod mamoko. Penjo maduong' en ni to en wuod nyang'a ma wang'e okolo kudho madwa ni mondo oke kama ne ok ochuowe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Japuonjre ma ja klas 12 e skund sekondar ma Isibania ne ogo kod lisasi ma owito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Isibania mano odiochieng' manyoro. Japuonjreno ma jahigni 17 ne odhi nyiewo gige somo kapok masira omake. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, jonyuol mage ywago ratiro e wi nek mar rawerano. Ng'anyo manobagi e kaunti ma godiechieng' manyoro mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto ne oweyo ka ji ariyo nowito ngimagi e kaunti ni. Achiel kuom ji ariyo manowito ngimagi en japuonjre ma jahigni 17 masomo e skund sekondar ma yawuoyi mar Isebania. Kwa candidate alikuwa anafanya mtihani, so Mungu unaishiwa hata nguvu. Kaluwore kod familia ma japuonjre moyang kaka Anthony Macharia mane oriko nitiere e klas 12, japuonjre ni ne odhi boma ma Isebania mar nyiewo gigo monego odoggo e skul odiochieng' ma kawuono e seche mane ochiele kod lisasi kod obila. Alienda kufanya shopping, shopping ya shule, arudi aende shule leo jioni. Alikuwa kwanza alikuwa amefurahi, anaenda anarudi shule aende amalize mtihani, lakini suddenly wameshampasua moyo and is no more. Min japuonjre ni Miriam Patrick wacho ni japuonjre ni ne odhi nyiewo sukari manodogo e skul e kindeno manoromo kod thone e boma ma Isebania. Mtoto ameondoka muda sio mrefu, alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu, mauti imempata. Ndio nikapigiwa simu kwamba we ni mzazi wa Macharia, yuko hapa chini ameshutiwa risasi moyoni na akafariki hapo na hapo. Japuonjre ne ogo kod lisasi agoge kendo ne owito ngimane kanyo kanyo e kinde ng'anyo mane obagi e boma Isebania. Ndugu yangu ndo aliyepiga risasi ya kifua, wamepasua moyo hadi kifua. Jodak ma Isebania Sapod Makuri aweso kwedo nek mar japuonjre ni kabende gidwaro mondo koro okaw okang' ne obila mane otimo nek machal kod mae. Shatuwe wa mama, shawe wa mama, acha watoto kutumalizia watoto wetu. E kinde ng'anyo no matimore odiochieng' manyoro, rawera ma hike nitiere diere bende ne ogo kod lisasi mowito ngimane e boma ma Rongo. Nyaka sani ji maromo ariyo osewito ngimagi e kinde ng'anyo e kaunti ni ma Migori nyaka ne ochakre juma ma okalo ka ji maromo 11 bende oseyudo hinyruok bang' obila chielo kod lisasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar George Juma kowuok Migori ema chopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu, waki naweza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndo alikuwa mtu wa kwanza kumshika mkono. Ni mtu mwenye ako na ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Okinyi kokinyi ka piny oru, oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre ewi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda Moloyo gimoro amora. Wabiro menyoni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyoni lony madwarore mondo mi ichakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso, chakre sa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 34 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matayo chenro ni nyinga Sharon Ng'awo. Mana ka pile wanono gazede ariyo, The Standard gi Daily Nation. Thor wach momi pek Nyakwar Mgajwang' opogore opogore. Daily Nation ondike kanyo ni jitters as Ruto cabinet purge looms. Mano mano en luoro kaluwore kod lokruok ma koni kod kocha ma bende igeno ni jatend piny Kenya nyalo timo. Lokruok mopogore opogore ne jotend migepe kanyakla kod jogoro mongirore e pacho kaendi. Standard Nyakwar Mgajwang' od bura mar Senate bende odiochieng' manyoro na nitiere kod twak. Paro ma bende gichiwo ne jatend piny Kenya en mar mondo mi ogol ting' kata osigo mapek ma bende entiere godo. Ting' ma kamago Nyakwar Mgajwang' oriwo ndiko e tich jolup jotend migepe e pacho ka mago CAS ka bende giwacho ni nitiere moko kuom apisas mag piny owacho ma bende nitiere apise mopogore opogore mok owinjore mar mondo mi obed e apise ma kamago. Duto te biro bedo ka nono ni antiere ka gi Hansel Oyango. Hansel, amosni misawa ichiew nade? Achiew maber Ruth Orita Sharon. Osebiro ka mondo walos e wi gazet. Aneno ka gin weche osara manye ker jatend piny Kenya nyochungo meto mar osara mag jood bura gi jomoko. Waneno weche mag kaka jonjore nyicha odonjore e weche mag ng'anyo ka be komi omi pek ka. Magi weche mwadwa wadwa neno ka mondo wane kaka walidho ne alidha jo jowinjo magwa. Weche opogore Nyakwar Mgajwang' ka bende odiochieng' manyoro gai mar doho Martha Koome bende nowacho ni koro ok gibi bedo ka gindiko e tich jong'ad bura 11 kaka ne ochan. Kata kamano Hansel wachak ane gazet mar Daily Nation. Thor wach ma bende omi pek Nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod luoro ma bende nyalo bedo ni mienjo kaluwore kod dwaro mar jatend piny Kenya mano mar timo lokruok ma koni kod kocha ne migepe mopogore opogore. Nenore ni nitiere moko kuom jotend migepe ma inyalo wil, moko bende inyalo thich oko. Ma en kaluwore gi maling'ling' ma bende od fwambo mar Nation ondiko ka e ite mar 4 gi mar 5. Koyo to pod nyaka donj ne jotend migepe mopogore opogore nikech number 1 gisebedo moko kuomgi ok duto, moko kuomgi osebedo kok ti malong'o. Mibadhi be waseneno kosedonjore e migepe mopogore opogore. An ka chunya nadwaro ni odiochieng' mane jatend piny noyango ni paro mar chik mar omenda ogwe oko. Chieng'no ema dine oyange jotend migepe mane onego bed ni okiro. Kata kamano ang'e ni sirikal to nigi chenro kaka tiyo nikech gazet ka page 4 gi 5 nyisowa ni gik moko oketo on hold. Aparo ni gitimo assessment, gimanyo jok ma ginyalo replace nikech ing'e ni be ok inyal golo agola ng'ato, nyaka ibed ni isepango replacement mare be. Aparo ni magi gik ma jatend piny temo keto. An mokwongo dochako na gi weche mag somo. Kanyo dwaro change maduong' ahinya. Gi weche mag pur. Kanyo dwaro change maduong' ahinya. Weche mag thieth. Mago top 3 ma konyalo chako nago. Mano kaluwore kod in, mano koro dwaro mari. Pacha. Dwacha en ni adek go konyalo loko. Nikech somo waseneno kaka oserochore Kenya ka. Waneno ka number 1 kata nono penj osebedo ka nigi midhiero mopogore opogore. Waneno kata mana ka ndiko mar jopuonje be osebedo gi shida. Tiego jopuonje owuon, iyudo ka japuonj osomo somo puonjo somo ni tikete opuonjo gima ok nodhine sikul. Koro miyo quality mar education ma Kenya ka odok piny seriously, odok piny ma onego non wachno ahinya. Pur nyicha waneno bilion 13 nochiw ne mbolea. Waneno anena ka od bura orocho arocha wachno ma wachno lal alala. Ma Mithika Linturi otonye. Higani kendo chako med gi bilion 10. Ing'e ni jok ma pod ne nie, jok mane olalo bilion 13 ka ema pod nie telo. Ma koro an apenjora ni ka koro bilion 13 ema ne gichamo. Koro 10 ema wapo geno. To mbolea moro pod nitiere ma bende noor gi piny Russia ma bende pok ochopo e piny Kenya ka nyaka sani. Olal e deep sea. Kata mana olal e to nochi ni pi. IC. Kok manya koro mgajwang'e ite mar 4 gi mar 5 mar mondo mi ng'e maling' ling' kotenre kod lokruok ma kamagi ma bende nyalo bedo ni neno nikech ok en mana jotend migepe kende mago iluongo ni ministers kende kata mana PSS mago jogoro mongirore maggi bende koro oganda ma pacho ka dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya othiche oko. Samoro oganda penjo kata mana ng'ato nyalo penjo ni nang'o mini samoro lokruok ma kamagi nyalo neno. Jopiny osebedo ka seyo moko kuom jotend migepe ma kamagi gi jogoro maggi ni gisebedo gi poor performance o gisebedo ka ginyiso tich malong'o ma bende gisebedo ka itimo e migepe maggi, corruption, weche motenre kod mibadhi. Moko bende osebedo kineno ka gin gi flash lifestyle. Jatend migao nitiere gi mtokni madongo dongo, king'iyo mwandu ma bende nitiere godo e kinde thuolo mar higni 2. En wach mamako oganda dhogi nono. Ok mana ka gazet manyocha ka ma tich ariyo. Ne waneno kata ka NHIF kendo koro scandal moro iliko ka ni nyalo bedo giwacho ni rochruok nobede e weche mag ndiko gi sei ma gichulo almost kia mana 500 million to mane gichulo wrongly. Ipenjo ni yaw ka koro ma sei wanyalo yudo ndika emotamo ji e Kenya ka. Nyocha waneno kata mana mbolea kaka nyiwacho mbolea manolal e high sea, mbolea mako ginene mako losi to nyalo chopo milion madhi mana 200. To mago mana ma wang'eyo ma pok wang'eyo mang'eny. Waneno kata mana ka weche mag chulo sara. Nye waneno ka senator ma Nairobi nye wacho ni mana expressway kende omiye siling 1000 madhi mana 400. 377 gi wiye. Mano mana matiyogo expressway. Koro penjre ni momiye kata ni koro odhi oyuego holiday to rom nade. Mabalang' mamoko. Allowances gi to chal nade. Magi gik momiyo koro jo Kenya kuma wantiere sani jo Kenya demand changes. To en change ma wa demand ok en change mabiro chung' sani. Ng'ato ang'ata mo perform poorly moket kanyo ni mondo otine jopiny to ok tine jopiny. Ma onego dhi kata mana ne iluongo nang'o tende mag gwengewa counties governors onego ng'i ane cabinets magi nikech ang'e ni gimbe gin gi cabinets gi. Gimbe ging'i ane cabinets gi ni riembo nang'o. Mibadhi waseneno kaka ji mopogore opogore iwacho ni sirkende mag gweng' mopogore opogore iwacho ni ng'ato tiyo kata mana gi milion madhi over 200 e weche mag wuoth kende. Ipenjo ni ya to kwani ne gidhi kanye? Ma development bok wane kata Kenya kama long'o. Iwacho ni tiyo aritha gi omenda kata mana mago mag piny owacho. Kata kamano, kane isomo sigana ma kama ite mar 4 gi mar 5 nyakwar Mgajwang'a, wan pod warito nikech koro ting' odong' ne jatend piny Kenya mar kelo lokruok ma kamagi. Aneno kanyo kondike ni uncertainty bende pok oyangore kapo nono ni jatend piny Kenya biro bedo ka loso gi jalupne mano mar neno kaka lokruoge ma kamagi nyalo mienjo nikech Gachagua kata mana jalup jatend piny Kenya pok waneno appearance kata mana pok wanene kar jot ma jatend piny e kinde thuolo mano mar jumbe 2. Mano en wach ma bende waluwo machiegni nyakwar Mgajwang' po nono ni lokruok ma kamago olande wabiro bedo kwa migo achiel kachiel. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende naneno komi pek en wach mantiere ite mar 6 gi mar 7. Iwacho ni how goons infiltrated youth protests. Wang'e ni ng'anyo mamuol mar rowere osebedo ka time pacho ka mane en jumbe mano mar 3 ma bende ng'anyo ma kamago nodhi nyime. Inyalo paro chieng' tich ariyo ka bende rowere bende nowuok. En mana ni ng'anyo ma kamano koro nokawo tipo kata mana picha mopogore ka bende wacho ni koro jonjore nopong' e ng'anyo ma kamago. Wach ma kamano miye pek e ite mar 6 gi mar 7 bende maneno ka nitiere yamo kanyo. Joneno ma yande nitiere e ng'anyogo 3 kuomgi aneno ko nyo timne interview kama nyo chiwo pachgi e wachno. Giwacho ni Nochopo saa 5 ma gichako neno ka jok mabiro e ng'anyo chako pogore gi jok mane ging'iyogo. Gin Gen Z mane biro gi simu to ting'o juice ne moro to biro to go picha to ting'o bandera. Jogi nobiro to ne gin aina jok mineno ni magi to chal jonjore. Kinene mokwongo kaka oappear, ineno ni ma to en aena janjore ma mano nobuogo achiel kuomgi mowacho ni en mane gikone gi weche mag ng'anyo mapok odhi e ng'anyo nyaka sani. Jonjore gi osemiyo Kenya ose lose kata na ohanda ohendni mopogore opogore ose lose madhi mana bilion 2.4 kaka jatend piny nowacho ka ni odiochieng' mane entiere e interview. Waseneno ka ma osekelo paro mopogore opogore kowuok kuom sirikal, kowuok kuom opposition be. Sirikal wacho ni nitiere josiasa gi group mopogore opogore mosebedo kae ma sponsor goons gi. Opposition be wacho ni sirikal ema nodonjore e wachni mo ooro goons mondo oginani oroch ng'anyo. Gini ne wachako maber. An gi pacha ng'ato komak ka ketho mwandu wadgi, an ng'ano onego twe atweya, onge. Nikech tipo to nitiere mopogore opogore. Kata mana kidonjo e mbui mano mar Okwach Kich DCI, mbui margi mar X, bende aneno ka giketo tipo mopogore opogore mag jogo eko ma bende noriwore gi jong'anyo. Owuondore ne en jang'anyo to en jamahundu. Odhi mecho, odhi kwalo. Waneno moko kuomgi ka bende donjo e supermarkets mopogore opogore kwalo mwandu. Obila bende osebed kata mana kisen. Nang' mini dukni madongo mamoko ma bende jopiny nodonje mano mar kwalo mwandu. Nok girit dukni maket kod mago. Nya winjo kata miyo moro e TV wa mar Citizen nye penjo mipenjo no. Nyo penjo niya, jong'anyo kane chaka chaka ng'anyo ni obila nosebiro gi pi gi tear gas, but sama ikwalo dukni ma koro dukni moko nitie mane ikwalo mana for as long as 2 hours, moko 3 hours, obila ok ne show up. Koro ne gipenjore niya, to kwani sirikal de bede ni ema sponsor jogi mondo obi otim gigi mondo ng'anyo odog piny, koso nyalo bedo nang'o? Manye gipenjo sirikal nang'o ni obila kok nyal tiyo tije mar ng'iyo ang'iya dukni ohendni mopogore opogore sa ng'anyo, to jong'anyo ka mane ng'anyo ang'anya mamuol to ne waneno kata kigoye moko ni chielo gi magina, moko ni ne waneno ki igo gi rungu. To sama koro idwaro ni mondo obila ochung' motegno mondo protect mwandu ma Kenya ka, to kendo koro gionge. Wan warito nonro makare ma bende ibiro bed ka itimo gi bad migawo mar obila mano mar yango ni jong'anyo kata mana tunawach ni jomahundu ma bende noriwore gi jong'anyo ma kamago en okang' mane ma bende ibiro bed ka ikawo negi. Moko kuom gi neno ka nyeite mar 7 iwacho ni achije 185 bende nochopo e nyim doho mano ma Milimani odiochieng' manyoro. Magi moko kuom achije ma bende nomaki e ng'anyo ma bende nadhi nyime pacho ka mano chieng' tich ariyo mar jumani. Par ni odiochieng' ma kawuono bende Gen Z nopango ng'anyo moro, kata kamano ne gichunge odiochieng' manyoro. Naneno ka mbui mopogore opogore ne giwacho ni kik udhi nikech ng'anyo ma kamagi koro ok en ng'anyo manwachano. Ma en ng'anyo ma bende koro opogore nikech koro chal ka gima jonjore koro ioro. Moko kuom jo Kenya kata mana moko kuom jong'anyo ma bende nomaki aneno kanyo kaluwore kod okinde mage en nyathi moro mantiere gi higni kata mana rawera mantiere gi higni 16 ma bende wachore ni pok ochiemo, pok omodho kata mana pi chakre ne dhiye chieng' tich ariyo. Kata kamano aneno ka doho mano ma Milimani bende onyiso obila mar mondo mi koro dinnegi kuom thuolo mar ndalo 21 ka nonro makoni kod kocha pod itimo. Mano to koro e procedure. Ne nitie moko be nya nene mbui kacha ka okinde mopogore opogore nya defend gi. Aparo ni chenro nyo dhi nyaka machiegni mana saa 5 gi bathe nyoro gotieno. Namba ni duong'. Magi rowere ma ne wa expect ni sani koro nie tijgi moro. Kata kamano sirikal be onego penjre malong'o ahinya ni ere gimomiyo ng'anyo ni pogruok nopogore, difference ne en ang'o ma koro ne waneno ka koro rowere, nikech magi rowere ginyalo bedo ni ok gin Gen Z, but gin rowere. Magi rowere ma onego bed ni nie tich moro kamoro. Sirikal onego kaw ma kaka puonj maduong' ma gineno nang'o ni ere kaka wanyalo make sure ni rowere nigi tijegi ma kata ka ng'ato dhi e ng'anyo to owinjo lit en be ni to koro ka ketho to tija, nikech inya neno ka ng'ato Mombasa kucho to nya ywak. Kar magawa, kar magawa manyicha jonjore nyocha omonjo modhi gi mwandu malaw mana milion 18. Nyo ywak ng'ama dichuo maduong', ng'ama dichuo maduong' ka ywak mamodho mana pi wang'. Openjo ni ya to koro tadhi tiyo kanye ma jonjore to nyosemawa ni. Jomoko be nya neno ka wuon magawa no be nyicho owuok oko gi bunde otemo defend mwandu ne. Konchiel ok inyal chaye nikech wacho niya, ase invest nikech investment timo ok en gima yot. Kata mana kidwa nyiewo lowo moro, ok inyal chung' achung'a tidhi nyiewo lowo. Samoro nyaka ikun pesa, imany loan, alafu kisetimo kamano to ng'ato biro abira to en okwalo akwala. Koro ka nitiere evidence mamoko mak mantiere evidence maneno manyisore ni ng'ani notimo gima chal kama. An ji aina aneno ni ka doho oyudo gi kethono. To donjnegi. Odonjnegi mondo obed puonj kuom jomoko. Ma ok tim ne ng'ato achiel no, itime ne piny mangima ni mondo obed puonj kuom ng'ato ni kama ok ichuoyo ok idhi keye. To Adier kidwa dhi makende. keye to idwa idhi ka gi kasuma miwa iwacho nang'o ni owadwa an marach konya kama. Ok idhi ni idhi adhi tikawo kaka gima en mari. En gima lit ahinya Hansel ka bende niwinjo kata mana ka moko kuom jo ohala ma bende kata mana kaka TV mar Ramogi nwadayo dhogi giywak matamre gi nono. Ji okwalo, jomaundu okwalo mwandu magegi. Iyudo ka duka duka ma bende ni iuse kata mana ong'we yamo odhi godo te. Naneno ka miyo moro bende ywak perfumes mage ma bende osebedo kouso odhi godo te. En wach moro malit. Kata bed ni jatend piny Kenya to wacho ni mwandu maromo siling bilion 2.4 oselal e ng'anyo ma kama. Nitiere moko kuom jo ohala ma bende nawacho ni mwandu mag giselalo. Nyalo bedo ni ohewo mano. Samoro mana jatend piny Kenya lose en kethruok ma bende nonene e od bura maduong' ma pacho ka. E ite mar ariyo gi mano mar adek bende nitiere weche mopogore opogore. Wachako ana gi mano mar adek. Mano kaluwore kod meto mago mag osara, mago mag jood bura, naneno kanyo jotend migepe, governors e kind mamoko. Ma bende duol mar SRC bende nosekete gazette notice, ne gisepedho oboke ni biro bed ka imedo gi chakre dweni ma bende koro waloko tanga wantiere gi hik omenda manyien. Kata kamano, odiochieng' manyoro SRC nowacho ni ne giporo wach gi migao mochung' ne weche mag omenda ma koro gichungo okang' ma kamano. Jatend piny Kenya bende niwinjo ka nolose e wach ma kamano. Owacho ni mok en sa mowinjore med ni nego bed ni imede osara. An penjo mapenjora maduong' en ni lendo ma kamano nochuno nyaka time mana sama piny nie nie uncertainty ma wantiere sani ni. Timing mar lendo no ang'e ni bang' ik omenda ka ik omenda lendo aina gi itimoga. Kata kamano no ok en onge ng'ane dhi tho ka lendo no nok otim. Simply gima temo wacho en niya, demands mag Gen Z mane gidwaro achiel kuom gi en nang'o ni jotend sirikal madongo dongo kaka MPs, governors, ker, jalup ker, CSS gi mamoko otim nang'o osach gi oduok piny. Nikech onge kaka inyalo medo ng'ato osara moko medo osara maromo mana 40, 40 dhi mana almost 40,000. Tiyudo ka 40,000 no japuonj ma puonjo ma JSS ma nyocha dwaro no ondikgi basic salary ne en 26,000 starting basic salary. Koro ipenjo kimedo allowance to koro kobiro to almost mana madhi mana 40,000, 40, somewhere between 40 and 50. Ging'eny nikech kata mana king'iyo kata mana jogo eko ma bende koro idwaro medo osara gi SRC ma bende dwaro ma kama koro nosechungi nyakwar Mgajwang'. Oriwo kanyo jatend jotend migepe mano Musalia Mudavadi. Wantiere gi jotend migepe 22, Attorney General mano Justin Muturi. Wantiere gi Felix Koskei. To wanawacho ni jotije mago mag piny owacho wang'e ni ging'eny, governors e kind mamoko. Ineno kanyo omenda ma bende idwaro medgi. Kuom ranyisi, king'iyo kata mana governors ma pacho ka, iwacho ni sani giyudo omenda maromo siling 957,000. Ka nidhi medgi, nidhi medgi gi siling awacho ni 20,000 gi wiye nikech nyaka siling 990,000. Jood bura nowacho ni moko kuomgi nowacho ni naneno ka jaod bura mano Malang'ata nowacho ni yawa jatend piny idwa ni jopiny otiekwa. Nikech ok waya e weche motenore kod paro mar chik mar omenda, jopiny pod nitiere gi ich wang' kendo ichak isieko gi moro kendo. To ma to mana salary kende. Allowance nyo aneno kata mana ka senate, kaka senator ma Nairobi. Nye wacho ni pesa momiye mana mar mondo oring godo expressway kende. Law mana 400,000 en 370 some, 370 something thousand. Mano mowacho ni kata debed naringo expressway higa achiel mangima ok anyal tieko pesani. To sama watimo kamano no, ok wane nang'o ni dakteche wan gi intern doctors manyicha wadwa ni ondiki. Wan gi clinical officers ma akia koda akia kata Pod wach gin e ng'anyo ng'anyo. Ng'anyo gi ochopo kanye. To wamedo search jogi eki. Gima ne ginyalo timo kaka koro ma wach expressway ni. Ok gikaw bill sama sa sama jatend sirikal okalo kanyo to kar mondo omi ng'ato allowance no. Gino indiko bathe to bill no itero ne sirikal. Tichule from depending gi kaka ng'ato otiyo gi expressway. Ok imi ng'ato kadi ma manigi almost 400,000 ni otigo e expressway ma kata samoro 5,000 kende mok otigo. Yeah. Mana kamano bende kopogore gi mano bende ineno bathe kanyo judiciary mano bad migawo mar doho bende dwacho ni okang' ma bende ne gidwaro ndiko godo jong'ad bura mano mar doho mar appeal nane bende gindiko jong'ad bura 11 e doho mar appeal bende gisani koro giwacho ni gisechungo okang' ma kamano. Wach ma kamano nowach gi ogai mar doho Martha Koome odiochieng' manyoro. Koro jood bura ni ka ma bende idwa medo osara, judiciary bende ni ka. Kata kamano ka naneno pok mar omenda ma bende judiciary kata bada migawo mar doho nomi e budget mar higa omenda mar higa mar 2024 25. Naneno ka nomed negi budget. Iwacho ni hik ohala ni nomigi siling bilion 24 kipimo gi manomigi e hik omenda ma bende norumo ni nomigi siling bilion 23.2. Ogai mar doho nowacho ni koro ok gibi bedo ka gindiko jong'ad bura ma kamago. Aparo ni en paro maliw ma ranyisi ma telo ma Chief Justice Martha Koome nyochiwo ka. Ok onyiso ni ok gibi ndiko jong'ad bura. Kata kamano kama piny nitiere ni pod watimo a lot of reviews. Wane kama excess expenditure nitie, kama pesa walale. Koro ka bang'e ka wasetimo reviews go. Kata ka ng'ato wacho ni wandiko jong'ad bura, to winjore nikech wasetimo reviews mwayudo nang'o ni sani koro gik mane kuonde ma walale pesa, pesni go osebedo recovered ma koro sirikal ni kuma stable. Nikech sani kata mana jatend piny wawinjo kawacho nang'o, en opango olo trillion 1 ma en almost 3 times gima ne budget mane gibiro go mane nitiere finance bill owacho nang'o ni gibro timo. Koro ka wa reduce expenditure gi, holo no be onego bed ni duogo piny to a manageable level moro ma kata ka wang'iyo ni koro wanyalo dwaro ndiko jong'ad bura, wanyalo dwaro ndiko jopuonj, wanyalo dwaro medo jotich kamoro amora, wanyalo bedo nang'o ni wan gomenda. To wang'e ni Hansel dwaro nitiere mana kaka dwaro mar ndiko jopuonje mag JSS e kind jopuonje mamoko, dwaro mano mar ndiko jong'ad bura bende dwaro nitiere kaluwore kod backlog cases. Nitiere buche mathoth iwacho ni pending cases ma bende nitiere judicial service ma bende bad migawo mano mar doho JSC nogolo. Iwacho kanyo ni nitiere total of 13,331. Iwacho ni 13,331 magi pending cases, buche ma bende pok owinji. Ma en nonro ma bende ne gichiwo e dwe mano mar 5 mano mar higani ma nyaka sani nyalo bedo ni kwan ma kamano omedore. To kanang'iyo kata mana kanasomo sigana ni, wachore ni doho mar appeal e pacho ka nitiere mana gi iwacho ni nitiere mana gi judges kata mana jong'ad bura 29 ma serve 6 stations. Gintiere gi stations 6 e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Dwaro mar medo judges kata mana jong'ad bura 11 nadhi konyo mano mar yalo buche mosebedo ka omoko e doho mopogore opogore. Koro warit anena ni biro bed kindiko gi tich e kind thuolo maromo nade. Wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende ringo. Wadong' gi dakika 4 kapok oromo saa 1 mar okinyi. Wach machielo, jood bura Nyakwar Mgajuanga sani gintiere yueyo. Gino mong'ere gi dho ngere kaka recess. Nego bed ni gidok e od bura chieng' tarik 22 mano mar dweni. Ting'e ni ka jood bura nigi yueyo ema gijakawo thuolo ma kamano mar limo gwenge margi. Ging'e ni kar chung' od bura mare, project mage kata mana chenro mage monyalo yawo, gidhi mos jopiny. Mano ok wane katimore e okang' masani. Wang'e ni nikech ang'o? Kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma bende moko kuom jood bura manogo yes bedo negi matek. Kata mana manogo no bende ok wajaneno ka gidhi kanyo. Ondik ni moment of reckoning as ground shifts for MPs who backed bill e ite mar 3. Of course an ok support violence in of any form. Kata bed mana ni ng'ato no go yes kata no go no. Ketho mwandu ne kata goye ok en the solution. But gima nanyalo jiwo MPs gi manogo yes sana sana en ni gikaw chenro ma bunge nitiere recess ni mondo gitim ang'o, gipar, gibed ka giparo ahinya, gipenjre ni to ne wadhi koth nochako gowa kanye, to ka wawuok ka wadhi nang'o. Maeri en kinde ma onego bed ni gitimo ang'o, giluongo jotelo mopogore opogore e gwenge ma gichung' nego mondo gilos gi jogo, gipenj ni kaeri ne wakoso, ere kaka wanyalo duogo ne jopiny mondo watim ang'o, wayud favor kata wabed gi gi kwe gi jopiny. Dong moko bende osebedo ka kwa ng'uono to lwar e lwanda. Shida ni gikwa ng'uono e mbui. Lakini di ground nyalo bedo matek nikech koro ka ground osebedo hostile. Yeah. Of course it broke out time kapok jopiny oyiegi moko be nyaka kata gwe tawo, nyaka kata mana we tich. Moko kochopo 2027 jopiny osesingore nang'o ni jogi ok dogi, but between now gi 2027 is a very long period, mago 3 years. Kinyalo dok ne jopiny mi ilos, chak gi jotelo, luong jotelo, ok ochuno ni nyaka iluong rally, chak gi jotelo matin tin matin tin tiwin iwin favor mos mos. Mano e strategy ma ka ginyalo tiyogo to aneno ka ginyalo. To ni miyo gi strategy manyien mage chak tek to godo. Tek to tek kodgi ok no yot, tek to nikech an nyicha an kata e liel moro yo kaluo wa kuchocho e od bura moro ma jatelo MP nogo yes ok nobiro kata mana e liel manie gweng'e. Ok dak ibi ground pod en hostile kata ground kamano. Pod hostile. Wang'e ni pod gidong' gi thuolo mano mar higni 3 mano mar tayo constituencies magegi. Koro jopiny koro ting'in maru. E ite mar adek piny kanyo bende kaluwore gi ng'anyo ma bende nonene kor gwenge mopogore opogore e pacho ka, nwaneno gima notimore e gwenge mago mag Kitengela. Piny kanyo wacho ni ji 24 kaluwore kod ng'anyo manoneno buore Nairobi kaendi. Gwenge mag Kitengela nonwang'e gima notimore bende. Ng'anyo ma kamano bende nokawo tipo machielo. Nyaka sani ji 24 bende norwaki e od thieth ka gintiere kod iwacho ni gunshot wounds, gintiere kod hinyruok mano mar magina. Magi gin ji 24 to kata kamano iwacho ni ji 38 norwaki e osuptal mano kaluwore gi hinyruok mopogore opogore. Ei ji 38, 24 kuomgi ne nitiere kod hinyruok mar magina. Kitengela en mana achiel kuom gwenge ma yande kinde ma ng'anyo nyicha wan godo ka nokale midhiero ma aneno ka Nation okete ka ni pandemonium ma bang' ma kane ng'anyo koro nosemako kanochopo gimoro saa 9 polis nochako ba tear gas to paro ni koro mane gichako ba tear gas no tema koro no escalate gik moko matulo koro nodhi e rang'iny machielo. Wachore ka ni nitiere kata jal achiel kama wacho ni en obila nogoye gi bunde mamane mane koro nokelo ne hinyruok no. To wacho ni gini obila notimo ataro machik. An gosiepena moko ma odak Kitengela kono ne gin gi luoro maduong' ma ne giwacho ni gikia koda ngima gidhi survive ma an ago mana ni Nyasaye erokamano nikech ne gi survive. Ji 38 kokete osuptal, mago ji mang'eny ahinya ma koro sani ng'eno ok nyal tiyo kata ka nodhi sikul ok onyal dhi sikul. Ka en janyuol ma nyithinde nyicha tegemea ok onyal nikech jong'anyo nitiere moko ma gin jonyuol wawacho awacha adier kata ka en Gen Z kata ka en millennial nitiere moko ma gin jonyuol sani koro nyithindego ok nyal yudo kony. En wach moro malit. Ok mana Kitengela kende, kata mana osiptende mopogore opogore. Nineno kata mana osiptal maduong' mano ma Kenyatta, kama bende jopiny bende nowuok oko mano mar golo remo mano chieng' Jumapil mar juma mokalo. Kata kamano en hinyruok mopogore opogore ma bende oganda pod nitiere godo kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende nonene e kor gwenge ma pacho ka. Kapok wadhi e gazet mano ma The Standard, bende Hansel e ite mar ariyo ne nitiere yiero ma bende notim kod riwruok ramna kambi mano mar KTDA, mano Kenya Tea Development Agency. Kata kamano nitiere achiel kuom directors ma bende KTDA noyiero, kata mana iwacho ni jokanyo noyiere. Jalno ero mong'ere kaka John Kipkoech Chebokok. To ne nitiere kata mana tipo moro ma bende notim kod od fwambo moro ma bende nawacho kaka weche mag mibadhi, weche mag rocho ratich nyithindo manyiere kata mana mine bende osebedo ka dhi nyime e kembe ma bende osebedo ka loso chai e pacho ka. Koro jal mong'ere kaka John Kipkoech Chebokok kaluwore kod kanda ma kamano ne en achiel kuom jogo eko ma bende niseyo gi rocho ratich mine gi nyiri ahinya e kembe ma kamago. Obedo nade ni noyiere director mano mar Kenya Tea Development Agency. Nyaka sani nyaka Gajwang' nitiere moko kuom kembe ariyo mosebedo ka nyiewo chai mano ka KTDA ma bende koro nowacho ni ok gibi nyiewo chai ma kamano kaluwore gi jal ma bende koro noyier kaka director. Nya neno chapa moro kogo nya nitiere e mbui kanye circulate e mbui manyowuok kuom Finlay Tea Company. Nya giwacho ni As long as ni ng'ani en jatelo, kata debed mano oyiere nikech weche mag mibadhi manyicha osemiene gi weche mag rocho ratich nyidendni. Kata mana wachni mana ni gin mana jotije nikech mine, nyiri, to ahinya ahinya mine gi nyiri ema nirocho ratichgi. Nye giwacho nang'o ni ok gibi bedo ka gi associate gi ng'atno ero. Ma eri ing'e ni koro keto Kenya be kama pogore gi pinje maoko, nikech Finlay Tea to ang'e ni en one of the leading tea processors Kenya, kama gin ema gi export, gikonyowa export chai oko kuchocho. Kata kamano, penjo maduong' dok ne KTTG, KTDA, Kenya Tea Development Agency gi IIBC. Ipenjo gi niya, ere kaka ng'ani, kata bang' mibadhi nosemiene kama, ne upuodhe kaka ng'at manyalo nyalo bedo ni inyalo yie noyudo nyinge ka en e ballot, ma koro nipenjre, ji penjre ni yawa, to ng'ani nyicha ka wayudo ka nigi sex abuse scandals ka en gi weche mag mibadhi be nyicha en godo ka, to kendo en ema nyinge nitiere kama, kendo en emodhi mo otimo ang'o moyombo koro Ne oyiere kendo moyombo. Oyiere moyombo. Koro penjo maduong' ipenjo IEBC ni ere ng'ani eri en yo mane manutiyogo kuom puodho ng'ani kaka ng'at moromo bedo jatelo, kaka ng'at ma o qualify mar bedo jatelo? Mago e penjo ma nyipenjo ka maduong' ahinya, ma koro IEBC irito mondo otim ang'o, oduok penjo no. Nikech KTDA to wacho ni gin koro gin ok ne gitimo, wacho ni yiero ma kamano nota kod IEBC. Koro gin ma gin gi ting' ma kamano. Koro warit wane, nikech en koro en mana seyo ma koni kod kocha, ka kembe ariyo bende koro oseyango ni ok gibi bedo ka ginyiewo chai. Mano ka duol mar KTDA nyalo bedo nang'o. Kembe ariyo mana kaka iwacho nitiere James Finlay Company, James Finlay Limited kanyakla kod mano mong'ere kaka Lipton's Tea and Infusions. Duto te nowacho ni ka jal ma kama John Kipkoech Bokok biro medo bedo director, gin chai ok gibi bedo ka ginyiewo kanyo. Bende e ite mar ariyo kanyo, kapok wadhi e thor wach momi pek e gazet mar The Standard mondo watiek nonro mar gazet. Bende waneno kanyo piny Haiti, aneno ka Prime Minister margi mong'ere kaka Gary Conille nowacho ni gikwayo mar mondo mi piny Kenya ochak oornegi obila mamoko mar mondo mi odhi okonygi e nyayo kwe e pinyno. Kwayo gi no to en kwayo ma genuine, nikech sama in gi midhiero to nyaka ior ora kwayo. Gima koro tek sani ni kuma koro Kenya nitie sani ni akia koda wabro golo obila kanyo, nikech waneno kata mana obila ng'anyo ng'anyo manie e bombe mopogore opogore Kenya ka ema nyo bembo gi. Koro penjora ni jok ma idhi, kata kapo ni Kenya dhi medo, nikech nyocha waneno ka obila malawo mana 400 ema nyocha oor. Koro kimedo to obila gi idhi gol kanyo. Mano e penjo ma penjore ma anyalo penjora maduong' ahinya ni obila midhi orgi gin to gidhi a kanye, nikech sani Kenya mondo oor obila oko kata oor jeshi oko ok en tich mayot, nikech Kenya owuon pod wan gi weche mang'eny ma pod makowa. Ok wan kama rach minyalo wacho ni we are a failed state. Ok wan a failed state, but wan kuma wanyalo wacho nang'o ni ng'anyo nyalo wuok sa asaya ma polise midwa orgo ema pod wanyalo dwaro nang'o, wanyalo turn to mondo otim ang'o, okonywa. Ansel, adwa ni watiek nonro mar gazet, dakika osekadho 6 tok sa 1 mar okinyi. Kwar Mgajwang', Standard kinyiewo anyisi gin mana weche motenore kod siasa mamoko ma bende nwatwakie kaluwore kod romo ma bende od bura mar Senate nobedo godo odiochieng' manyoro, ka bende gisani gijiwo jatend piny Kenya mar mondo mi ogol ting' mapek mano mar osigo, ahinya ahinya kaluwore kod osara ma bende ojachulo moko kuom jotije mago mag piny owacho. Kaniyudo thuolo, nyakwar Mgajwang', bende waniso manene Azimio kanyo, naneno kanyo ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende koro nokwayo jatend piny mano William Ruto e ite mano mar 5 mar mondo mi ochuo koke e paro mong'ere kaka Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill mano ma higani, ma kapo nono ni snap elections idwaro tim mago yiero kata mana timo lokruok mopogore opogore, onego bed ni itimo e sa ma owinjore. Wach moro mano mako wang'i kwatieko nonro mar gazet, Hansel, debed ang'o? Mana machinglo ema aneno ka. E ite mano Daily Nation. E Daily Nation aneno ka koket goons moko kanyo, iwacho ni in case of peaceful demonstrations, break glass. Mano nitiere ite mar 17. Ite mar 17. Koro mano ema aneno ka koro kendo peaceful demonstrations olokore wach mag goons ka. Aneno koket ka glass motore ma ranyisi, glass ni aneno ka en ranyisi mochung' ne mwandu manyokethi to jomoketho mwandu go ineno kaka ochal, ok ochal Ochwe kata ok ochal kata Gen Z. Entiere gi pek mar del. Ok ochal kata Gen Z, kata mana bondo aneno kosechako luwe kanyo. Sura to keto kanyo sura machalo ma such dede ma en kata mana smile no onge go. En obiro tich, en ok obiro ng'anyo. Koro ng'anyo moko manyo aneno ka ji ng'anyo to dhi KFC cha. Ma ok onge, ok nyal timo nikech kata KFC no koro nyo dok molor nikech nang'o? Jo njore mopogore opogore nyo donjore e weche mag ng'anyo go. Akenya koro mga kineno machinglo mane yamono in inyalo nene e yo machal nade. Kok mano Hansel, agoni erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar gazet. Nyakoro Mgajwang' gazet momure kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Par ni kopogore gi thor weche mopogore opogore ma bende omi pek. Kinyiewo gazede gi okinyi ma kawuono, bende gintiere gi itgi ma iye. Aneno kanyo Daily Nation nitiere gi ite mong'ere kaka DN2 Property, renovations to withstand extreme weather. Anyalo paro duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi. Bende nowacho ni kind thuolo mar juma nigi juma mabiro koyo mapek biro bedo, en ga koyo mapek, kose en koyo mang'ich biro bedo kanene kor gwenge mopogore opogore nikech wang'e ni dwe mar 7 nyakwar Mgajwang' koyo jabedo. Kopogore gi mano, Standard aneno ka thor wach ma bende gimiyo pek mano ite ma iye. Kinyiewo ite ma iye kanyo nitiere real estate, weche motinre kod shipping and logistics. Idhi bed gi ng'eyo mar mondo mi isom. Koro gazet momori idhi inyiew. Adwaro mar mondo mi atieke gi kanyo, akaw yo matin kaduogo, aduogo ne gi chal mano mar piny Kenya e twak marwa e chenro mar opiny, adhi bedo ka nono moko kuom weche ma bende gazede ma kamagi nomiyo pek. Antiere gi jonon siasa ma bende adonjo godo e kind thuolo manok. Kik idhi mabor. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single Umeteseka mbaya. sana. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa ni kukutishia Wewe zamani vile wacha. kulikuwaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Wewe kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial star 811 star 344 hash to get Mtu wa Past Glory. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso, chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Siprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Tich abich kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny desire makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yoja wauntie kik ubed mabor nyakoro mgenye nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho Maintain your position. Idhi yuda kanyo gi Kafaya gudi gudi. Colloquial instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Nyakorom Jonka moro moro mintiere dakika osekadho 15 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak marwa e chenro mano mar piny. Okinyi ma kawuono wadwaro twak kotenore kod chal mar piny Kenya mano mong'ere gi dho liech kaka State of the Nation. Wageno weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho kae Nyakorom Gajwang'. Wadhi bedo kwanono gi kind thuolo mar saa 1:30 modong' kapok adonjo gi chenro machielo. Okinyi ma kawuono Nyakorom Gajwang' adhi bedo gi welo ariyo. Kata kamano wendo mokwongo mosechopo antiere godo ka e okang' mokwongo jal mong'ere kaka Eric Asembo. Arwaki ni machiegni, inyalo mana moso jopiny. Inyisgi ni Eric Asembo to ng'a? Erokamano. Eric Asembo ni en wuod Homa Bay County. Eric Asembo ni ae gweng' miluongo ni Kanyikela Ward. Ing'e ni jaluo ing'e gi kama oaye. Koro awuok kama iluongo ni Kanyikela Ward, Ndhiwa constituency. Homa Bay County, aja Kenya. Koro mano e nonro mara. Erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono wabiro bedo ka wang'iyo chal mar piny Kenya e weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore. Moko kuom gi bende nasekelo e gazet okinyi ma kawuono. Wach ma bende pod nitiere e dho jopiny ma bende adwaro mar mondo mi wachak godo en kotenore kod meto mago mag osara ne jood bura, governors, senators, PSS, jotije mago mag sirikal ma bende duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho osara SRC nogolo chapa e oboke. Nyaka sani odiochieng' manyoro ne giwacho ni githicho dwaro ma kamano oko. En adier ni ok wanyal wacho ni SRC otimo marach. Nikech SRC ne tiyo gi chik mane ndalono ji ne ng'anyo, ka jotich ne ng'anyo koni gi koni kawacho ni pesa mimiyogi tin. Kendo ne giwacho ni gima wadwaro, wadwaro gimiluongo ni mondo miwa omedwa mshahara. SRC notiyo gi chik mowacho ni sani ok dwamed mshahara gi 2023 ni, koro wakete mondo wachak timo medo mshahara e hik omenda mar higa 2024 gi 25. Kanochopo to ne giwacho ni gidwa ni mondo gichop chikno. Koro gin owuon gitimo mana tichgi kaka duol mochung' ne chiwo weche mag osara. Koro en tich mar ker gi jok ma ng'iyo weche mag omenda ema nyalo wacho kaka wabunge wa wacho ni ooyo wayie ni nonego medwa osara e hik omenda 2024 to gi 2025. To kaluwore gi kaka ngima chal gi kama wantiere ni, wakwayo ni timuru weyo matin. Nonego ang'iew ni law to waneno kaka ngima tek. Wawere gi wach law mokwongo, wakwongo wang'iew mogo, law wabo ng'iewo bang'e. Mano apani gima jotendwa otimo. To gima nyalo mana wacho ni ok ni gitime ni gi chunygi maiye to ok gitime ni gihero. Jo Kenya ema giseneno kosachich kodgi. Koro giwuondore ka gima gidwa ni gichak bedo joma beyo kendo. Dong sama bende koro idwa medo godo jotije mag piny owacho osara nikech bang'e ni waloko iwacho ni hik omenda nikech sani onego bed ni wantiere hik omenda mar 2024 25 nikech dwe mar 7 e hik omenda manyien ema chakoga. Aparo ni mana kaka iwacho ni SRC kanopedho en kaluwore kod chik ma bende natayogi. Ema ni thuolo ma bende koro gikete lendo ma kama. Ema jopiny osebedo ka godo. Mano emomiyo iwinjo kachako ni gin owuon nok gidwar ni mondo omakgi gi makosa moro ni nok giketo gima ne giketo e gaset. Koro gin owuon gichopo chikgi. Koro giwacho ni wan owuon wawacho ni onego bed ni wamedo osara kochakore gi omenda mar 24 25. Koro jok monego med osara gi ema wacho ni ooyo wayie mana ni onego medwa lakini tim chunga ne mano matin. Gima nagombo ni mondo otim gi chik. Nonego ket ni kare kopo ni ikethe to kik chieng' moro jomoko bi dhi e doho chak wacho ni nonego medwa misara kochakore gi omenda 24 25 koro nikech koro chak time 20 higa 28 29 koro gidwa ni ochulgi pesa mag higa mamoko ka. Nikech gicha ne nie gazette notice. Nyaka chak lok gazette notice cha ni mo notimo ang'o ne okethe mondo bed ni koro onge nikech Kenya ka be wan gi joma boringe do ba wacho ni noketh ratichwa nonego meda pesa kaka samoro MCA king'iyo pesa ni maybe samoro ng'ato 990 mane miya ni ne ng'eny lakini MCA to ywak giywak ni osach gi tin kanogol 300,000 to noduogo 154. Koro gin owuon sani nomed gi pesa ne gidhi chamo 164. Koro samoro ng'ato to ne MCA chieng' moro nyalo neno ni an ang'o no tamo chamo pesa. Kata sani be winjo ka gibo chako go koko ka ni wan kod itamowa to wan pesa watin jok ma complain ni kik medgi no to gin pesa gi ng'eny. Mano gima ibo chako yudo katim. Koro miyo gi sani onego kete e chik mondo chak obiro dhi obed e gazette notice ni wach mar 2023 manotim August 2023 cha en koro gole oko. Onge misara mimedo. Mano ema nagombo notimo. Nikech wach ma kamano to adiera chutho nikech winjo kanyo ka duol mar SRC kokalo kanyo Lin Meng'ich nowacho ni ne giseloso gi migawo mochung' weche mag omenda e pacho ka mano migawo mar Treasury mar mondo mi dwaro ma kamano ochungi. Jatend piny Kenya bedo odiochieng' manyoro bende nogolo milome ka bende wacho ni SRC ochung dwaro mano mar medo jotije mag piny owacho osara. Kata kamano senators Nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro gin bende ne gitwak otenre kod okang' ma kama. Nitiere sigana moro ma bende Lydia Okeyo jafwambo marwa notimonwa kaluwore kod government officials kata mana jodito mopogore opogore mag piny owacho ma bende noloso odiochieng' manyoro kaluwore kod meto mag osara. Moko kuom senators koro wacho alanga an ok adwa mar mondo mi omed osara. Wanyana sigana ma kamano monde. Duol machano osach jotije sirikal SRC owito kucha chenro mane geto medo sach jotije piny owacho kaluwore gi okenge mane oketi e chenro ni higa mokalo dwe mar 8. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Ma en kaluwore gi ng'ur ma nogol gi oganda jo Kenya ahinya kinde ma ng'anyo ewi pek mar ngima osebedo ka dhi mbele pacho ka, ka moko kuom oganda dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao. Duol no olero ni gitiyo kanyakla gi bede sirikal mamoko mar duogo kwan mag osara ma ichulo jotije piny owacho nyaka 35% kaluwore gi chike ma pacho ka, kata obedo ni sani en e 46.64. Consequently, the wage bill has come down from 54.77% of revenue in 2020-21 to 46.64% in 2022-2023. The wage bill is expected to further decline to 35% of revenue by 2028. Ma biro bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo ote e yor oboke ne duolno mondo mi ochung chenrono kaluwore ni paro mar chik mar omenda osewit kucha kendo ochumi ma pacho ka bende ni kama rach. Jatend migawo mar jotije e sirikal Moses Kuria bende nondiko ne duolno mondo owit kucha paro mar meto mar osach jotije e piny owacho kowacho ni ok owinjore okaw trilion 1.1 ma en 47% mar osuru kendo okete osara gino maweyo aguch Kenya gi 54% mar omenda mochoki ne weche dongruok, chulo gope kod chenro mamoko. There is a problem because as a percentage of revenue, it is consuming more resources than it should. That is the wage bill itself. But if we look at the salaries in absolute terms, for a number of the public officers, it is actually way below the market. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi oyango ni kik mede osara to kar mano ti kod omendago e ndiko jopuonj junior secondary tich, ndiko rawere e tich kod chenro moko. As a matter of fact, again, I want it to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact to help towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment. Jaod bura ma Nyali Mohamed Ali oyango ni ma ok en sa makare mowinjo medie jotije piny owacho osara kaluwore ni thoth oganda jo Kenya onge tije ka bende ochumi ma pacho ka yulo to kar mano owinjo duok piny osara go kendo oket omenda go e tije mamoko. SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza sio sisi tumewalazimisha kuongeza, lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi, na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction because they have expressed the interest to do that. So it is not impossible. It can be done. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakoro Mgajwangi winjo kanyo jotelo mopogore opogore ma bende loso e dwaro ma kamano ka bende giwacho ni ok en sa ma owinjore nikech nang'iyo kata mana omenda ma bende Treasury mano migawo mochung' ne weche mag omenda jachulo jotije mago mag piny owacho osara. Iwacho ni annually mago higa ka higa osara ma bende migawo mochung' ne omenda chulo jotije mag piny owacho en siling bilion 9.85, manyiso ni kadina po nono ni omed osara mago mag jotije mag piny owacho kaluwore kod dwaro ma bende SRC nochwalo dina bed ni Treasury manyo siling bilion 10.92 mano higa ka higa mano mar chulo osara. Asembi winjo kanyo jotelo mopogore opogore ma bende loso giwacho ni sa ok owinjore nikech sani chal mar ochumi kata mana king'iyo jatend piny Kenya owuon wacho ni bang' thicho ok odwaro kata mana paro mar chik mar omenda nyiso ni piny Kenya bende wanyalo bedo ni wadhi kwayo kata mana siling trilion 1 mano mar bugo godo budget. Kopogore gi mano waseneno jopuonje manego bed ni ndike tich, kopogore gi mano waseneno jopiny pek mar ochumi kaka chal. Awinjo mana pachi kotenore gi mano. Apani dwa chak bedo gi jotelo machal kama chon. To dekoro wan mabor, dekoro gope mang'eny waonge godo. Nikech chon kanochakore to niwinjo ni wabunge nichulo mana 200,000. Sani iwinjo kani somo king'iyo gima SRC wacho en 700,000 gi wiye. Nyiso ni paro ni nonego bed ni chako tiyo chon. To mokwongo adwa go erokamano ne jotendwa moyie mondo owach ni an pesa ni ok adwar. To nadwa wachoni gimoro. Ok onego wach awacha gi dhok ni an pesa ni ok adwar. Amor ka naneno ka nitiere Senator Musa Ndiko, jaod bura Musa Ndiko, kawacho ni an owuon adwa ni pesa no kik miya. To ok de wabed ni ok nyal time gi ng'ato achiel ji ariyo ndiko. Oni gini onego dhi time e yo moro mana kaka nakwongo wacho mar chik. Kaka winjo KSRC wacho ni jotelo oseyie pay cut. Kopogore gi pesa mane imedo gini, nyaka giyie mondo chak duok pesano piny. Nikech Kenya ni kama rach. Mondo wayud kaka wanyalo, onge tiende mondo icham milion achiel mano mano pesani to in michamo milion achiel ni jomoko to onge gima tim. Kiyie ni inyalo gol pesani kowuok 900,000 to 700,000 kata 600,000 to 300,000 modong' e wiye no inyalo ndik godo japuonj, inyalo ndik go daktari, inyalo ndik go kuonde man gi fuok. To en mana penjo ni jotelo adi ma bende koro noyie nikech iwinjo kanyo ka jakom mano mar SRC Lin Meng'ich wacho ni nitiere moko kuom jotelo ma bende koro dwa pay cut. Dwaro mar mondo mi omenda ma bende imiyogi cha mar mondo mi ondusi. Penjo en ni adi ma bende koro biro chwalo dwaro ma kamano. Nagombo nyoro naneno kaka Senate ne ji wuoyo. Nyoro ema naneno ka jo Senate wuoyo maonge ng'ama ng'iyo ni to en e en e bura mane. En e Azimio kose en e Kenya Kwanza. Ne giwuoyo gi dhok achiel. Nagombo ni jotendwa ka nyalo chako wuoyo gi dhok achiel, gi paro achiel, gi e twech achiel, to nyalo ketowa e yo moro ma Kenya nyalo dhi mbele. Nikech ang'o? Gibo wacho ni yawa, pesa mimiyowa ng'eny. Nwaneno ni mondo kopogore gi mani medowa ni, kik medwa to kendo waneno ni mwachamo sani ni bochako ng'adwa. Kwa nyalo bedo gi transparency aila mane Senator Sifuna wacho nyoro. Mowacho ni oyudo ka omuom pesa mang'eny ni e account ni mar ETC. To ipani kama ng'ato achiel ema owacho mare, jomamoko to magi adi. Owacho kitemo goyo, natemo goyo nyoro, owacho ni en gi siling 377. To atemo wacho ni en gi geche ariyo. Oringo koa Mlolongo modhi ogik Westland. Mano koro e kama ndara mar expressway orumo. En siling 450 kuom gari achiel kodhi dhi gi duogo 900. Ka en gi geche ariyo, awuondra ni en gi chase car maluwo bang'e. Geche ariyo. Onyalo tiyo mana gi 324. Mano nyiso ni oringo pile ka pile. Senator onge maringo pile ka pile. To bende Mlolongo samoro ok odak kata mana Ok odak Mlolongo oringo pile. Gima nachako apenjora, ng'ama timo mani to aneno ni mano be gik maketo nyayo mibadhi. Nikech ang'o? Ing'e maber ni jaod bura kata senator en ng'ama tiyo kuom ranyisi ka ng'eny to ndalo 5 e juma. Ang'o mimiye pesa mang'eny? Koso dibed ni jowa mwandiko mago kwan omenda e offices ema kia tich magitimo? Nikech apani kitiyo kumoro to onego ing'e ni ng'ani onego bed ni amiye pesa marom kama nikech obo ringo ndalo marom kama. Secondly, kata mar ariyo pole, onego bedi ni wang'eyo ni to jogi gidak kama chal nade. Nikech kimiyo ng'ato pesa mang'eny kamano to nitie jomoko gin yore minyayo go mibadhi. Nikech ibo winjo ka igo loko tibo wacho niya jo expressway miluongo ni Moja Express okawo pesano. Nyocha waketo ni pesa kadi ni pesa ni oserumo. Mago e yore achiel kuom yore ma mibadhi bedo godo e piny. To bende kata mana kopogore gi mano, iwacho weche motenore kod senators kata mana kaka ne giloso odiochieng' manyoro. Nikech chal ka gima senators odiochieng' manyoro noloso gi duol achiel. Nyalo bedo ni kaluwore kod weche ma bende osebedo ka dhi nyime e pacho ka. Nikech odiochieng' manyoro kane iwinjo kata mana kaka senators loso, mano mawuok e kweth mapingo piny owacho kanyakla kod mago mantiere e sirikal. Ne ginyiso jatend piny Kenya mar mondo mi oduok piny pek mar osigo ma bende entiere godo. Mano kaluwore kod iwacho ni cabinet advisors, jok ma bende osebedo ka chiwo ne paro. Ofaya kata mana oriembe moko kuomgi nikech ok gisebedo kata mana ka ginyuolo olemo makare. Kopogore gi mano, wach mar CAS, jolup jotend migepe ma bende jatend piny Kenya nowacho ni obiro bedo kothicho oko bang' doho ne ochungo dwaro ma kamano. And constitutional offices mag apise ma bende ok otenre kod pend chike ma pacho ka. Apise kaka mag mikai mokwongo, mikai mar ariyo e kind apise mamoko. Bende iparo ni paro ma kamano bende liw. Mano mar duoko ting' ma bende jatend piny Kenya nitiere godo nikech magi duto te biro kod osara. Ineno adier mantiere ni offices go onego gol gi oko. Wan Kenya ka wabedo overrepresented. Nyiso ni jomochung'nwa koro dwa bedo mang'eny mohingowa. Nikech ere tiende mondo mi wabed gi ofis mar jalup, chi jalup ker kata chi ker. Ker ema ondike tich nikech koro ka wachako dhi kamano to kare wabo gik nyaka ni kare wabunge be wabo dwaro ni gibe gibed gi ofis mag mondegi nikech gibe ji mondo negi ji mondo irgi ka dwaro irgi weche moko. Gima onego timre ni offices go de nyocha bed ni an ker to ka nodonjo to gima nokwongo wacho ni adwa ng'ado gimoro amora. CS nomiye chik nonyalo kawo nyaka 14. Ang'o mane mone ndiko 14? To wacho ni yawa kama ayude Kenya, nyawadwa mocha watiyo godo, nayudo ka noketo Kenya kama rach. An kadonjo ka to gima achako godo, CS ginene cabinet ministers, secretaries, ang'ado gi nyaka 14. Ento nowacho ni ok obi ndiko ok obi ndiko gi e tich nikech mokwongo cha dong nondiko 50. Ma koro awuoye Mago cabinet, cabinet secretaries. Mago jotend migepe. Jotend Sani gin migepe. 21. Koro noduogo gi no abiriyo nogolo. Ing'e ni kigolo abiriyo, ng'ama ber ni jatend migawo ka jatend migawo nigi pesa motiyogo en pesa mang'eny nikech en ng'at achiel ni en gi PA, en gi security, en gi ofise no. King'iyo en pesa maduong'. Magi e pes manyalo konywa kama ni wacho ni wanyalo inyalo ndik godo jopuonj mag nyithindo, inyalo ndik go dakteche kamano kamano. Koro gima natemo mana neno ka sirikal temo timo ni adier ma Nyasaye gima onego bed notimo en ng'ado expenses kata yo ma gitiyogo gomenda mok kony japiny ma kawaida. Kosafwenyo ni mano kaka 50 ka ono kaka nyocha doho owito gi oko cha ema onego wach ni ayie ni gima doho nowacho kendo an bende gi jok mineno ng'ado ne rieko gi adwa wacho ni gima ing'ado ne rieko onge. Ok ine ka gisebedo ka ging'ado Onge ne gima jatend piny ging'ado. rieko Gitemo makare. nyiso ker gima ker it ker gombo winjo. Okwongo ichalo gima ng'ato kwongo winjo pachi to kosewinjo pachi to okoni abe pachi ni mana datiyo godo. Nikech kiwinjo gik ma ker wacho to chal ni ker onge gi picture mar Kenya. Ker odak e piny moro to Kenya en piny moro. Koro stories gi igone ka gima Kenya ka oonge. Omiyo ato neno ni pesa michulo jogo chamo pes ji kayiem nono. Gichamo pes jo Kenya kayiem nono. Mano bende paro mano bende nochiw gi senators mopogore opogore ma bende nyaka sani wang'e ni wantiere gi jotend migepe 21. Moko kuom senators nodwaro mar mondo jatend piny Kenya koro duok namba no piny gi 7 nyaka 14. Bende gidwa ni departments mamoko bed merged. Departments mopogore opogore koro mar mondo mi oriw mondo oga pesa ma bende piny owacho tiyo godo. Bende permanent secretaries mano PSS bende gidwaro mar mondo mi odok chien. Sani wantiere gi PSS mago jogoro mongirore 51. Senators dwaro mar mondo mi oduokgi piny nyaka 30. Okang' ma bende gigeno ni biro bedo ka kata mana golo iwacho ni nduso budget ma bende piny owacho osebedo ka tiyo godo. Machielo ma bende aneno ka omi pek e gazed okinyi ma kawuono en dwaro mano mar thicho oko moko kuom jotend migepe nikech kopogore kata mana gi migepe mopogore opogore jotend migepe moko bende isundo gisebedo ka gitiyo makare moko kuom gi opong' gi mibadhi gitiyo kod piny pesa kata mana omenda mag piny owacho arietha. Akia ni mano to diwach nang'o nikech kisomo Daily Nation okinyi ma kawuono wach mano mi pek en jitters as Ruto cabinet purge looms. Koro dibed ni jatend piny Kenya bende e kind thuolo machiegni biro bedo katimo lokruok mago mag tend migepe mage. Ineno kidwa bedo jatelo. Ni jatelo nigi gik moko ariyo ma nyaka itim. Nyaka ibed a dictator kata ibed mana jakom mar anyuola. Nyaka ibed gi dictatorship moro matin. Ma nyaka osiepni moro mane otimo marach, nyaka iikri mar kwere to kendo ikwere e bura, ok ikwere kama un e kendu. Gima osehinyowa e pacho ka mangima en ni nitie jotendwa matimo gik moko to ok kwergi. Iyudo ka ng'ato makosa motimo ikawo ibiyo ne ng'ama chielo. Ka jatend migawo mochung' ne mbolea, mbolea inyalo us marach. Jatend migawo mochung' ne weche mag mo mor mar tedo, ikelo mo mar tedo e yo marach. Ni kasikawo makosa no, ibiyo ne ng'ama chielo. Gima hinyowa Kenya ka Sharon en niya, sama ng'ato donjo e telo, to nitie jok manokonye manyo telo no. Koro nitiere kaka ji notiyo gomenda gi kata gi mwandu gi e yor manyo telo ni. Kidwa gola tapenji to migola ni to koka atiyo dwe achiel ato kare omwendana manyocha atiyogo ka tadhi yudo nang'o? Ma e gima hinyowa e pacho ka. Nikech ikono ng'ato ni mondo ogol ng'ato. Mar ariyo en ni ka en mibadhi to en mibadhi mipogo. Achamo ne en milion 20, nakelo ni milion 10, akawo 10. An ma koro idwa riemba ni, kare duong'na mar ma, ito dong' ni chamo. Koro magi gin gik makelo mondo wich mibadhi kik thirre, nikech en gima ka en mibadhi manie e tend migawo to en mibadhi mopogi. Ma kichako kunyo ji, tipo kikunyo nya, ing'e nitie seche moko ma ka gimoro otimore, to kodhi omieno nyaka jatelo. To ma kaka jatelo nyalo yale tek. Mano e gima timore. Sa asaya mineno ka mibadhi moro timore to jatelo ok dwa wuoye mang'eny, nyiso ni jatelo ni samoro en achiel kuom jok ma mibadhi ni nitiere. Nyinge ma ok one to entiere ei mibadhi ni. To ka en gima okia, tembe owuok oko motegno to kwero, to wacho ni achungi, tim chung'ane kacha cha. Mondo anoni ane. To be aneno ni onge tiende mondo ichunga pod nono ng'ato. Ka ng'ato nigi mibadhi manenore, ok igole oko to ikaw ng'ama chielo, nikech piny ok orumo, ji ok orumo. Ji pod nitie. Ikaw ng'ama chielo tiketo. To gima hinyowa ahinya en niya, sama iloso sirikal, nitiere jok maloso sirikal, mo invest, moketo mwandu gi e loso sirikal. Koro ni mondo duoknegi lwedo, tiduoko negi lwedo, kata koro lwetgi olil. To ni nyaka gin ema gibed kanyo. Mano ema ka koro kot nyocha ochungo mondo ji 50 ka kik mi thuolo. Nikech ang'o? Ne iduoko negi mana lwedo nikech ng'ato kini nodong' nok obedo mbunge, kia ng'ato nok obedo gavana, ni koro gima itimone ni koro imiye kumoro. Nikech nosira dwaro mara. Nikech nosiro dwaro mari. Ni mano winjo kiwacho ni oh ni ka liech duong' ji weuru thagoru kata iyudo mana yip, kata iyudo mana ite, kata iyudo mana ang'o. Mano gima onego bed ni bedo maonge. Mano e kama koro kelowa e nyayo mibadhi. Kata kamano nyaka wayiere Eric Asembo ni ting' koro dong' ne jatend piny Kenya. Koro oganda ma pacho ka dwaro ng'iyo kot keto moko kuom singo ma bende nowacho e tim, nikech inyalo paro e twak mare gi jofwambo chieng' Jumapil. Nowacho ni apise ma bende koro jopiny wacho ni osebedo ka tiyo marach gi omenda. We kata ni ok ti marach gi omenda, to apise ma kamagi samoro pend chike ma pacho ka ok sir. Kuom ranyisi apisi mago mag mikai mokwongo gi mikai mar ariyo, first and second ladies. Nowacho ni ibiro bede kithicho oko. Nowacho ni sirikande ok obi bedo kondiko jolup jotend migepe. Inyalo paro ka nondiko 50 to doho dogo chungo, kata bed ni od bura maduong' ne opuodho. Duto te warito mar mondo mi oket e tim. Kanyakla kod dwaro mamoko ma bende oganda ma pacho ka dwaro mar mondo mi oket e tim. Niwinjo kanyo ka senators nyise ni kata mana apisi mano mar jatend jotend, kata mana jatend, iwacho ni jatend jotend migepe, prime secretary, ok owinjore kod pend chike ma pacho ka. Duto te warito nyakwara Mgajwang'. Ang'e ni thor weche mapogore opogore onego bed ni watwagi okinyi ma kawuono. Machielo ma bende wadwaro ni watwagi en kotenore kod weche motenore kod ng'anyo. Ma ne en juma mar adek ma bende ng'anyo nodonje. Nwaneno ng'anyo mar tipo ma bende notim e kor gwenge mopogore opogore chieng' tich ariyo mano mar jumani. Kata kamano ng'anyo ma kama nyakwara Mgajwang' kaluwore kod chenro ma bende Gen Z nochiwo juma mokalo. Nanego bed ni odiochieng' ma kawuono bende ng'anyo nabedo. Kata kamano oboke mopogore opogore gi andika mopogore opogore nojiw godo rowere mar mondo mi kik wuog e ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Kalikere ni ng'anyo ma kamagi nenore ka gima jomahundu osechako donje. Sigana ma kama nyakwar Mgajwang' notimnwa gi jafwambo marwa Walter Nyambaga, ka bende sani koro lieko ni dibed ni jomahundu koro riwore gi jong'anyo mano mar rocho ratiro mago mag jong'anyo e pacho ka. Adwaro mar mondo mi wawinj sigana ma kamano bang'e Asembo abiro bedo kawinjo pachi kotenore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. En ng'anyo manochanore kendo mar kwe ka rowere poto kamire e dier boma kendo kwako apaya ka giwuotho ka jok magoyo agoro mar loch. Ng'anyo mar sundo kiro paro mar chik oko mar 2024. E kinde ng'anyogo, ojende ne ting'o mana bendera mar Kenya, boke kod andika makwedo paro mar chik. Rowerego ne ni kod wer mar thicho oko William Ruto. Kalew gi thulo oko muya mar firimbi kaka yor ng'anyo mamuol. Ng'anyo mane gimosore kod obila ka jok mane temo nyiso njwaria mar kwalo mwandu ng'ato ne imulo dende maber Au tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Kod goch ka guo sudhe, ranyisi ni Gen Z ne ok odich kod mwandu ng'ato. Ng'anyo ne koro medo mitni kendo ne ichane kokalo e mbui mag X, TikTok, Facebook e kind mamoko. Ma ne miyo rowerego nyiedhore oko kar rombgi kendo ne gidhi achiel kachiel kata live. Kata kamano, picha mar ng'anyo oselokore kendo jopiny koro neno ka gima jonjore odonjore kod ng'anyono kendo mayo ji mwandu kod timbe mag njore. mamoko. Goons have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones. E kar dak ma Kangemi, jariemb apiko moro idado oko e wi apiko kendo irodhe ka bund teng'o machwe mae simbe kod mwandune mamoko kod jonjore. E dier boma, rowere momanore kod arunge, aboti kod ludh gembe luorore e boma ka giumo wengegi kod abuog rombe to kod ogute moko magalagala ka gikoni girito mwandugi e boma. Si wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Kata odoko ni arita kwe oriedi e kinde mag ng'anyo e okang' mamalo, timbe moko magalagala mag ndio mago Belsebuth itime wang' obila. Ranyisi en mar lori man kod andika ma ok opandi manochopo e boma kod sanduge mag jok motho machwe riedgi e boma e wang' obila ahinya to odiochieng' alanga ka piny neno. E dukni machalo kaka mag Quickmart idonjruok godo kod jonjore ma cham minyal cham ka moko to timo shopping machal kod mago mag Christmas en were e supermarket kendo giwuok ka ok gichudo. Penjo maduong' en ni to ng'anyo mane manyalo bedo ni oolo jonjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z? Kalo e mbui mar X, achiel kuom jong'anyogo mag Gen Z, Boniface Mwangi, okone sirikal oweyo jonjore monjo kendo yako mwandu mag jopiny. Nyar Gen Z Anifa to wacho ni nitiere jok moko mane omiyo omenda mondo otem rocho ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo kwero ni pesago gin mag uso mise kata dwaro mag sirikal. Gen Z go bende okoni matimore apayago gin mag njore ka gilero ni gin ne gibiro kod simbe ma ok kite. E boma mamoko kaka Mombasa, geche otoye mach kendo mwandu mamoko iketho. Dibed ni sirikal tiyo kod jonjore mar rocho chenro mag jong'anyo kose? E penjo ma oganda mathoth penjore. Jolony korka chike to kod nono timbe mag maundu Dennis Bwana, ma bende en okil e piny Tanzania, ne kod paro mane e wi wachno. Koro e pinjewa mag Afrika gi jotelo nigi yore mang'eny mar compromise ng'anyo machal kamano. Koro inwang'o ka nitiere jonjore moko ariyo adek mipidho e kind ojende mondo otim weche moko ma ok ni kare. Dennis Bwana okoni kopo ni josiasa tiyo kodgi to biro fwenyore e lela. King'iyo gini matut ibiro fwenyo ni jok manwang'o shida, jok mimayo kata ojende minego gin achiel kuom jok manie ei ng'anyo. Koro ok yot kuwuok oko kaka jok madhi manyo ratiro maru tuchako negoru kendu, kuchako maru kendu kata uchako timo weche moko ma ok ni kare. Ogai mar Azimio Raila Odinga okoni giseneno ka ng'anyo mar Gen Zs ne muol kendo mar kwe. Kata kamano, jonjore moko konore kendo kwalo jopiny ka moko muko gedo kod kuonde mag ohala. Odinga okoni jonjorego bende bambo nyaka wakeyni. Raila oluwonegi kwedo kit ongielo ongielo mag mecho kod jonjore matimore kinde ng'anyo. Rowere mag Gen Z wacho ni ne gin kod ng'anyo mar kwe mong'ith ma onge koko kata matin. Kata kamano, nitie jonjore moko mopilore ng'anyo kendo weyo oganda kod hinyruok machalo kaka mayo gi mwandugi kod mamoko. Penjo maduong' en ni to en wuod nyang'a ma wang'e okolo kudho madwa ni mondo oke kama ne ok ochuowe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mwajwang' penjo ma bende Walter penjo kanyo, ng'a nyalo bedo ni idwa keyo kama nok ipithe? Mano e penjo maduong' nikech waseneno ka jo ohala mopogore opogore osebedo ka kwalo lal mopogore opogore kaluwore kod ng'anyo ma bende koro loko kite nikech asembo kana ng'anyo ma kamagi chako nochako sani king'iyo ng'anyo mana kipime gi juma mokwongo nikech koro mana en jumbe mar adek kaluwore gi ng'anyo mane oneno chieng' tich ariyo. Anyalo pachi kolokre gi ng'anyo ma kama dibed ni njonjore oteko ng'anyo? Adwa koni gima timore. Joma sani ng'anyo gi Gen Z tin e igi. Group mar Gen Z cha en koro gibedo overpowered. To ma nyalo bedo be achiel kuom paro mana kaka iwinjo awinjo ka ng'ato wacho kanyo. Onyalo bedo paro mar sirikal kata mar kweth moro matemo mondo onen ni ng'anyo matimore Kenya ka en mar agoko kata en mar koko. Gima timore ga ni isang'e ni ng'anyo duto te matimore Kenya ka joma kelo ga koko mogik gin sirikal kokalo kuom polise. Iwacho ni polis mondo omi ji arita to polis machiwo arita ni en emochako bayo tear gas. Kochako bayo tear gas to japiny be koro chako nikech en oonge gi bunde gima en go en kidi. Koro ibayo kidi kocha to gibayo tear gas koni. To gi olo pi. Koro gima timore sani ni An anyalo bedo neno ka gima gima opidhi. Ineno ka gima opidhe nang'o? Opidhe. Opidhe mondo odhi onen. Ing'e ni gima timore ka, ka duoki chien matin, atimo mos, duoki chien matin. Kane ng'anyo otimore mane odhi e parliament, kiwinjo gik mane eh, mane ja mane, mane ker owacho ne jofwambo kane kane loso kode e twak makende, to nowacho ni jomoko nodhi nyaka e Amari. Kamike- Amari. Koro kipenjori, ing'e ni seche moko wan joma dongo ok wanyal wuondo ni wan nyithindo. Amari mane mabede mabedo mana e, e, e gini ni e kama ichieme e restaurant. Amari bedo e restaurant nade? Doneg wacho ni ji nodhi nyaka Jok Kenyatta man, Mausoleum. jok man jok man odonjo kacha ne gin vijende ne gin nyithindo matindo in fact ne gin gi mor ka gidonjo kanyo moro iwinjo ka dhi tigo tugo gi microphone ni eh, Mr. Speaker sir moro odhi obedo e kom speaker moro odhi orwako law to ok orwako law no kaka janjore orwake ka en gi excitement en gi mor mar donjo kacha mana kaka kuom ranyisi ng'ato pok nobiro e studio to owacho ni eh kawuono adonjo e studio awuoyo e microphone to ok ni ne gidonjo kacha gi yo moro mar dhi timo njore ne gionge godo gima timore ni gik iwacho mondo ing'e ni mondo jalup ke, mondo ker ne ogol wach cha ne en pressure mane oyudo koa kuom nyaka pinje maoko koro nodwa ni mondo onyis pinje maoko ka ni en ober kata nyithinde gi beyo ni jomoko ma ni jonjore moko ema ne nyithindogo de gicha debed ni jonjore ne ne nyithindo ka tho dowuok e moingo kaka mano timore Ang' ka jonjorego ne nitie ang'o mi polise ne ok onegi ang'o mi nyithinde mane onegi civilians ema nonegi onge polis mane onegi Amari ne gichope nade onge ng'ama nochopo e Amari koro gin gin moko mitimo en weche ariyo kaka ne awacho ni mokwongo joma ng'ado ne ker rieko kata mamiye report miye gik ma gilosorego ni gin gibeyo ginyise ni o jokaka nodhi mo omonjowa e Amari motimo ang'o an gima an Amari manie parliament ang'e ni onge nikech parliament ni but police station man KICC ere onge Amari man kuro polisi ma KICC ema rito parliament Amari bedo e police station ok bede ei parliament Mano kaluwore koro gi paro ma bende chwalo kanyo. Mano, mano pacha. Gima temo kelo ni e penjo mani penja jok matimo ng'anyo sani mag njoregi ok gin jo Gen Z nikech joma timogi kineno timbe mitimo gi jok manyocha wuoyo jo Gen Z nowacho ni gin gidhi gi simu inyalo makogo gik matimore to gidhi gi pi gik ma koro timore gi kata gin obwogogi amor ka giwacho ni gibe bwogogi nikech gima gitimore ni koro ok margi Bende niparo ni en dwaro maber mar mondo mi koro rowere koro chung ng'anyo nikech koro ng'anyo kaka timore en mana kethruok mag mwandu. Ineno kanyo ka dukni mopogore opogore nyaka dukni madongo mag supermarkets. Ji donjo adonja, ji kwela kwela, obila onge kata mana gima timo. An gi weche ariyo momiyo adwa ni gichung ng'anyo. Kendo ok ni awacho wacho ni, ni adok ne sirikal. Kichako migomo ni ok idwar alot, to mamau kata ng'ama ne tedo alot to oyie momanyo munego gweno. Ang'o muchako gomo ni koro ok udwa chiemo? Ne giwacho ni we reject financial bill. Gik moko otimore kaka otimore no. Ma ker owacho ni a concede, ago lweta piny, aweyo wachno. Mondiki e oboke ma Kenya ka. Ang'o miyo sani koro gichako iwacho ni koro gichako gibiro gi demand mamoko. Nagombo ni kata ka gibiro gi weche gi kwayo mamoko, to gibi gi kwayo mamoko koro e yo mamuol. Mano number 1. Number 2, momiyo adwa ni mondo giwe ng'anyo. Yo ma ging'anyogo mondo owuo kodgi tek. Nikech giwacho ni gin gionge gi leader. Ok inyal bedo gi kweth muonge gi ng'ama losonu. Ka koro le modak e thim ema nigi ng'ama otelo negi. Ma kowacho, ka le owacho ni kawuono wang'ado aora wadhi loka Tanzania, to wang'ado aora Mara, to ng'ama otelo telo atela to gichako mana ng'ado nyaka loka cha. Chieng' ma giwacho ni gichako giduogo Kenya, to gichako giduogo. Gin gidwa ni olos kodgi nade ka ker osewacho ni oyie oloso kodgi. Nikech achiel kuom twak mane ker owacho, nowacho ni awito okwongo olero gik mane financial bill dhi kelo. Dong sani koro ng'anyo ma kamano ok en kotenore kod paro mar chik mar omenda, ne en kotenore kod weche motenore kod corruption, weche mag mibadhi, kaka sirkal tayo chenro mage. e Corruption, kinde mamoko. corruption inyalo losi to ok nyal lose e yo mwa- e yo mwatimego ni. Ang'eyo maber ni Kenya ka to gima timore ni ng'anyo ema sirikal winjo molo duol moro amora. To nagombo ni gikuong wadhi gikuong gidhi Gen Z odhi step by step. Osegol financial bill, gibe gi koro gimbe step ma gikawo giyier jogegi ma gibdhi gibedo go buora. Ka gionge gi yo ma ginyalo romo godo to ginyis sirikal ni wan kaka dang' warom onge mi, miwauru pap wadhi walosi mondo wadhi wayier jotendwa mwaoro mondo obi olos kodu. Sama gidhi e pap kata ka gidhi Nyayo Stadium to gidhi giyier kata ji 10 kata 20 kata 50. Ji 50 gi odhi orom gi ker. To sama itimo ma, gibo timo gino nyaka e mbui nikech gin jok molony e weche mag mbui. Mondo kik gidhi giwach ni joka ka nitie kaka no ok otimo maber. Then joka koseduogo bo miyogi report e mbui nikech samoro romo nyalo bedo matek. To ka giketo ni gin bende gidwa bedo ni gionge gi leadership margi mirome kodgi to mano onge gima gibo konyo nikech ang' niwuo kodgi nang'e ne winjo ka ker wacho ni dwa wuoyo kodgi e kata e mbui mar X. Ibo timo bura e mbui apenji ka koro Donge kibedo gisebedo mana ka giseyo ni kapo nono ni wabedo gi jatendwa to dhi kacha samoro nyalo mile iminyalo miye mit bilie ma dwaro magwa bende koro lwar e lwanda. lakini pok omiye. Ok ukungu ok ukungu tim gi ukungu utim gima iluongo ni temo. Ukungu utem ane kuyiero jomoko. Uwinjo ni ka be gidhi giwacho to pach ma giwacho be onywago olemo. Ing'e ni ok inyal wacho ni ng'ane kamiyo gini to ok dhi timo kapok nimiye. Koro nakwayogi ni ka giyie to gikuong gikaw thuologi makende. Giyier jomoko mondo odhi olosnegi. Nikech onge gima inyalo tim mok olosi. Kata gigo koko e pinjegi te, ineno gima koro timore ni, kata gin koro pinje chayogi. To dong kata mana sembo koro kata mana jatend piny Kenya bende niwinjo kosewacho kanyo nikech motelo niwinjo kanyo kamiti ne onego bed ni ichuogo mago mag riwruoge mopogore opogore by rom kanyo chieng' tarik 7 mar dwe mar 7. Gen Z kata mana rowere nowacho ni ok gidwa. Gin gidwaro mar mondo mi los kodgi kata mana kokalo e yor mbui. Ma bende jatend piny Kenya nowacho ni kudwaro nalos kodu e mbui mar X kata obed e mbui mano mar TikTok to abiro bedo kaloso nikech gin ok gidwa ni giket representatives jogo ek ma bende biro bedo ka chung' e logi. Penjo na niya, ne jolony mochung' ne weche mag tudruok. Mbui inyalo lose gi ji adi? Nikech mbui gima inyalo mana timo, inyalo wuoyo to jomoko winji. To kata ka penjo duogo kata ka duoko wuok, jomoko wuoyo. Diyaw ne ji adi mawuo, to ebo bedo seche adi? Bobo bedo gi bura mochako okinyi nyaka odhiambo to onge solution moyudi. Onge twak otim to onge gimotim. An an paro mana nyisogi ni gima ginyalo wawacho ni giluoro ni maybe giparo ni ka ng'ato owuok ni an e jatelo to bo po kidiye kata imanye e yo moro nikech sirkal be buogo ji. Samoro en kijana matin ma koka nie mbalariany kata koka notieko mbalariany to koparo ni owuoyo neno bokete mondo kata ka chieng' moro manyo tich to en ng'ama koro osamien kuome chilo moro. Mano ema ginyalo wacho. To gima ang'eyo ni kaber an gima dang'ado rieko ne Gen Zs giyie gidog piny mondo giyier jotendgi moko mondo odhi olos gi ker e wechegi kata gipango mana wechegi go 10 then giboa giduoko nikech mokwongo agonegi erokamano kendo apamo negi kuom bedo ni nyocha tich ma gitiyo motegno momiyo sirikal owinjo wach mo reject the bill. To wach mag jonjore ma bende koro liekre ni oteko ng'anyo gi diwachi ang'o nikech koro waseneno ka tipo mopogore opogore kineno kata mana wang' jowi kwan nyiso tipo ma kamago. Imayo mana ng'ato odiochieng' galanga to jopiny ni mana kanyo ng'iyo. Mano tada wacho mokwongo ada kwedo wachno kabisa. Nikech ohala piny tek, piny tek be momiyo wa reject the bill. No ok wadwa financial bill. To kichak idhi ohand ng'ato ma ng'ato osathagore ma bende japiny wadu tibukori ni ketho to adieri ok gima ber. Gima anyalo mana wacho ni Gen Zs odok ane piny mos otim ane weche mag ng'anyo mondo jonjore ka bende owe wuok oko. Nikech gitiyo gi wach mar ni Gen Zs ng'anyo, wach ng'anyo ni mondo gibe giwuog oko mar dhi timo timbe mag njore. Nitie jonjore moling' aling'a maonge gima gitimo ma sama giyudo thuolo kaka moro motang' ma ja apiko kalo. Ja, ja, To ja, jopiny ma- jong'anyo ja, no japiko nyalo en weche ariyo. Wawe kik wariamb ka. Nitie seche muthagoru e ndara kung'anyo kung'anyo ni piny tek mondo lokruok obedi. Ng'e maber ni lokruok kobet obedo ne ji te e Kenya. Dong' mana adieri. To ng'ato to en owuon odich e shughuli ne en koro kadhou kung'anyo. Ochalo gima koro nyieronu to un gima utimo tim manono, un ufuwo to en oriek. Kikalo gapiko nyaka inyis jok mang'anyo ing'e ni jok makalo gi be nyaka inyisgi ni yawa jothurwa an owuon ogochna jatuo moro ni kumoro kadhi kawo. Kata kamano to in owuon koro ida yoro ei jong'anyo ja dhano 100 in koro ikalo gapiko e igi ang'o mamoni kata chung' kumoro tiwe jogo kuongo okal komondi nitie gimiluongo ni provoking gi dho ngere ichalo achala To gima kamano kala kala cha ne en mana kite be mane oket mana e yor. Koro wase japiko koso wase jong'anyo ma bende jomaundu ma bende noriwore gi jong'anyo ma bende koro nomonjo japiko. Achako ni ni jong'anyo gi tiyo ne jokenya. Nyaka wan bende ne waloso kani. Gitiyonwa. To ka gitiyonwa gombo ni gitinwa e yo maber. Ok nwa support ni mondo mi gihiny ji. To jok ming'anyo negi, gibe gibedi. Jomoko kuom ranyisi ji nie ndara, to gin gichalo gima gidwa yawo ohelnigi. Nitie centers moko ma kidhi, tiyudo ka taonde moko matin. Iwacho ni wang'anyo chakre saa 2 nyaka saa 5. Sechego joma oyawo ohala onge. To ji te nie ndara, ji ng'anyo, to ka tipo mag wang' jowi osamakogi, to gijo giyawo ohandgi. To nitie jomoko ma bende gin sama ing'anyo no, mithagruok ni, to gibe koro gionge. Mano e gik ma samoro wang'o ga iji. To mago opogore gi jonjore mineno timo njore gi. Nikech apenji, ka ng'ato dhi nyaka e duka ma olor, to omuko kiful. Koro mano ipani mano be jang'anyo adieri. To sani bende jong'anyo kata mana jong'anyo kaluwore kod iwacho ni kaka ng'anyo masani koro kawo tipo mopogore opogore waneno kanyo ka jo ohala bende sani koro rito mana ohendni mag gi gi arungu. Kok mana asembo yiena mar mondo mi wakaw yo matin. Nyakwar Mgajwang' saa 2 oseromo mano mar okinyi. Ote magi bende aneno kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende walose kotenore kod chala mano mar piny Kenya. Yiena mar mondo mi akaw yo matin kaduogo aduogi ote magi bende waduogo anena winjo anena moko kuom jotelo kaka osebedo ka lose kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime. Odiochieng' manyoro jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua nolose ng'anyo mosebedo ka dhi nyime kanyakla kod ogai mano mar Azimio Raila Odinga bende koro nomedo duonde kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime ahinya ahinya ng'anyo ma bende sani waneno ka gima jonjore oteko. Akaw yo matin. By our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bayi. Nyakwar Mgajwang' machiegni kende okang' mar ariyo dakika osekadho 3 tok saa 2 mar okinyi. Kwadhi nyime gi chenro mar chal mar piny Kenya, nasingo ni kaka oyu matin achako aduogo abiro bedo kakawo moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Dong' akane moko kuom ote 1 2 3 ma bende isebedo kioro bang'e wadhi nyime gi twak e kind thuolo mano mar dakika 30 modong'. Ote iorono e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui magwa mag oganda bende inyalo luwo twak makama achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni medo osara no ok en paro maber. Ochumi ma Kenya rach to en gima lit ni thoth rowere are jobless to jomoko to chano medo osara. Iwacho ni dine bed ni rowere nigi tije de koro gionge e ng'anyo. Iwacho ni sirikal omany kaka nyalo ndiko rowere e tije. Joma hikgi oseniang' bende odog dala o create job opportunities ne rowere. Mano paro kanyo mochiw gi Ruth Nyathi Ochieng'. Meshack Owite in tiwacho ni ok wayie gi piny owacho kaka gitiyo gi jopiny. Iwacho ni piny owacho onego penjre ni en ang'o mane okelo ng'anyo momiyo gigi duto otimore. Asomo ote machielo kendo mar Ayodo Junior Vincent. Iwacho ni Kenya kamochomo ni aneno ka wadhi maber. Iwacho ni sani MPs nyalo tamore meto mar osara. Iwacho ni wuoro. Asomo ote machielo Ramogi an aparo ni bedo ni jonjore odonjo e ng'anyo mane berne mondo wayud lokruok mwadwaro. Sama wacho ni en berne to nitiere jomoko ma kwano lal, sama wacho ni en berne to nitiere jomoko ma sani nyithindgi bende olal. Mano kaluwore kod tho mopogore opogore. Kinyalo paro Kenya National Commission on Human Rights nochiwo kanyo ni ji 41 oselalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo makama. Rogers ni wacho ni in nyakwar Oyuyo from Kericho. Ayie gi gik ma Sembo wacho. Jogi duoko pesa mane gitiyo godo e yore mago mag siasa. Mago gin paro mopogore opogore nyakwar Mgajwang' ma bende pod umedo chwalo. Abiro bedo ka samo moko kuomgi kwadhi nyime gi twak ma kama. Nitiere jalno ero ma bende oloso. Lakini in gi paro mane? Ing'e ni pacha gi pachi, pach jasomo gi pach jandiko nyalo pogore. Jal ma bende koro siro ng'anyo ni jonjore koro modonje ng'anyo ni mane berne. Apani gimono dwa mana wacho mokwongo akwedo mano. Ok en ber. Tadwa mana wacho ni yorwa mar ng'anyo e Kenya ka nitie ma sirikal winjo gi ma sirikal ok winji. Ma sirikal winjo en mane? En ma koko timore. Kiwuok kaka iwinjo kiwacho ni kidwa ng'anyo to uting'o ating'a placards kundiko dwachu tutero petition. Mano to unyalo wuotho kata mana dweche 6 to gik moko dhi mana mbele. Ng'i ane kaka ka daktari chako ng'anyo. En aena ni ging'anyo pile pile to mondo sirikal obed kodgi piny mawinjore kodgi piyo piyo bedo maonge. Kata mana manyocha otimore ni de onge dong' kane ker okuongo loso kawacho ni mago criminals. Kowinjo ka koro weche tek eka odhi owacho nogo bade piny. Ng'anyo ma Kenya ka en ni nyaka mach moro dhuol e ndara. Tear gas moko nyaka goye. Gik moko nyaka chung' ma gima dhi e dala ma buore onge. Tich ji ok dhi. Mano to sirikal winje. To ka en aena ma ji wuotho e ndara ni wero bado mapambano to en sirikal ok winje. Lakini an mikethe gir ng'ato ema ok ber. En aena ni obedi ni en ma stand off nitiere, lakini gir mwandu mar ng'ato to ok mul. Bende kotenore kod ng'anyo ma kamano nyakwar Mgajwang' nwawinjo kanyo ogai mar Azimio odiochieng' manyoro bende noloso kotenore kod jonjore madibed ni noteko ng'anyo. Kopogore gi mano bende jalup jatend piny Kenya bende noloso odiochieng' manyoro e kinde ik mano mar nyamin gi. Wawinjo ane gino ero ma bende jalup jatend piny nolose kotenore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Young generation, Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. My sons and daughters, listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. What you had started in good faith with a message to the country, infiltrate and hijack and bring chaos to our beautiful country. That is my plea as a parent to my children. And I want to say that now that you have been heard, a mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Nyakwar Mgajwang' mano jalup jatend piny Kenya noloso odiochieng' manyoro e ik mano mar nyamin mare. Kata kamano owacho kanyo ni kaka janyuol osewinjo kwayo mago mag nyithinde kendo piny owacho osewinjo kwayo mago ma bende rowere ma pacho ka osebedo ka lose. Kata kamano nitiere gino ero ma bende wacho ni ng'anyo masani en owuon oyango ni sani chal ka gima koro jong'anyo oseteko jonjore oseteko ng'anyo ma kamagi mar mondo mi koro rowere owere gi ng'anyo gibed mos. Apana nyalo yie gi jalup ker. Kendo kiwinjo kaka jalup ker wuoyo sani, owuoyo ka ng'ama ong'e kaka Kenya en. Ng'anyo ma nyocha nitiere nyocha en ma Gen Z ne ng'anyo. To adieri jonjore osekawo thuolo mohingo jo Gen Z nikech Gen Z gi ok jonjore, be timbe njore pok gitimo. Koro gin be gibedo gi buok sana nikech ka gineno gik matimore to ok gin Gen Z ema gitimogi. Koro miyo nayie kode ni adieri mana kaka nawacho mokwongo, Gen Z mondo otim chungo ng'anyo, giwe gilos thuolo mar kama idhi wuoye. Jonjore go ok bi dhi kama ilose. To mana kaka nakoni ni kidhi wuo kodgi e mbui, jonjore go be pod nyalo chako donjo e mbui kanyo. Ma koro gidonjo e mbui ni koro kar mondo wigi losi to gibolo kata yany. Kata gichako loso marach ma koro giketho gima dolos maber. Mano emomiyo an atamora loso mar mbui. Mbui nikech mbui ng'ato ang'ata nyalo donje mowach weche manyalo kata kelo athuya kata ma ok nyal gero piny. Gima timore ni weche mag ng'anyo masani, jonjore rito arita ni ng'anyo bedi mondo gidhi gimanygo kaka de gikethgo gige ji. To nachako anyisi ni kopogore gi jonjore go, chal ni ng'ato bende nie ng'e jonjore gi matemo tiyo kodgi mondo one ka gima Gen Z richo. Nikech nitiere penjo ma bende ng'ato nopenjo ni sanduke ma bende nwaneno ka noke buore Nairobi KCBD, sanduke chieng' tich ariyo, sanduke go noom gi ng'a, nineno mana lori moro kochung' Koro bathe Gen Z kanyo. de yud pesa, ne gisanyo pesa no kanye ma giloso go sanduke. Sanduke go ka onge matin ne siling 6,000 kata siling 10,000. Koro ka gin 10,000 to gin sanduge madhi kata mana 100, kata mana 10 kata 20. Mano almost 200,000. Giyudo pesa no kanye? Koro nitiere ng'at moro matemo keto timo gik moko. Anyalo paro ndalo moko jasiasa moro pacho ka nowacho ni wan wadhi mwalos tishede, mwakawo mitoka moro mwadhir mwadhi wawang' mondo wach godo ni jasiasa moro Kenya ka en ng'ama rach. Atimo mos akwayi ng'uono nwatimo mano to nok ber. Piny bo chieng' moro niwinji kiwacho ni wan bende ne wadhi mwachulo kijende moko mwang'iewo nyaka sanduge mwakete e lori mwadhi wawito e ndara. Omiyo gima dhi mbele mar njore ni en jok mokodi mochul pesa mondo okel oketh kwe mantiere mondo one ni joma ng'anyo onge gin joma onge kwe. An mano e gima aneno. Emomiyo anyiso Gen Zs ni giwere kaka jalup ker be nokwayogi no. Giyie giwinji. Ma chalo kaka wuon gi. Ker bende chalo kaka wuon gi. Gima ng'ama ng'ongo be neno kobedo piny, in samoro kata ichung' mana ewi polo ok dine. Nikech ok en kata mana buore Nairobi kende, donge ineno kata mana tipo mopogore opogore ma Mombasa, jong'anyo, jok ma kata mana jomaundu mana bende noriwore gi jong'anyo, mayo jopiny, mzungu moro noma, nitiere jal moro bende noma kanyo. Bang'e waneno gima notimore kata mana achiel kuom jo ohala e kaunti ma Mombasa ma bende narito kare, ma bende koro nogolo magina kendo koro ne, ne bwogo godo kata mana jopiny. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom kapok adhi e thor wach machielo, Nyakwar Mgajwang'. Asoma ne moko kuom ote ma bende isebedo kioro e chal mar piny Kenya. Joneno magwa nitiere gi paro mopogore opogore kaluwore kod twak ma bende wasebedo godo. Salfrey Ongandi, iwacho ni ng'anyo ema sirikal winjo. Donge ineno kaka giwinjo wach finance bill? Gimomiyo Gen Z oluor kelo jotendgi nikech wach mar teko ji nyara kata ilalgo. Jack Nyarmudi wacho ni Sharon good morning. An gima pod awuoro, Ruto gi Lange wacho ni pesa madimi jopuonje mag JSS onge. Yet ne waneno ka proposal mar pesa manego bed ni wanyalo somo ote machielo no kendo. Wacho ni pesa mar monego bed ni medo wabunge, governors, president, ECC ne lich. Dibede ni owuondo jopuonj ni finance bill koka okadh to ok chul joge. Ushuru iwacho ni wachoko pile. Ote machielo asom kanyo mano mar aha. Awacho Jack Nyarmudi bende wacho ni wabunge kwedo meto mar osara. Dibed ni ne gitime nikech giluoro monj from jopiny. Nikech sani jopiny wigi oyawore. Kosi wuondowa. Mago gin moko kuom ote ma bende Jack ioro kanyo. Asomo ote mar Michael Ochieng' iwacho ni jotelo moketi e telo odich kod igi. Iwacho ni nyingi ojunga kiwuok kogwe. Rodi Kopany. Richo Wanga wacho ni Sharon mondo dongruok kod telo makare onenre e piny Kenya. Nyaka jatend piny William Ruto kaw kendo tim kaka jo-Kenya dwaro e weche mag mibadhi. Wacho ni chuogo tije ne rowere keto ngima jopiny mana kwa nyalo neno ote machielo. Wacho ni keto ngima jopiny keto ngima jopiny mokwongo kod bedo jaadiera e weche mowacho kaka jatelo. An jayalo Richard Owenga kiwuok Wagwe Kobiero Kibaga Village. Erokamano ahinya kuom ote magi. Wamaka maka ote go gi kanyo, asembo ote ma bende jopiny oro, diwach nang'o kotenore kod paro mopogore opogore ma bende jopiny chwalo? Apani jopinywa mana momako wang'a kanyo awinjo ko japiny moro wacho ni dibed ni wabunge gi wuondowa, jood bura gi wuondowa awuonda koso gik ma giwacho gin adieri. Kane wachako nanyisi ni bedo ni giwacho ni kik medgi pesa en gima nyaka tim maket e chik. To ka en gima iwacho awacha mano onge. Jawinjowa moro kata janeno wa moro bochako wacho ni ere gimomiyo sirikal kata ker wacho ni pesa onge to pesa ma idwa med governors gi dak koro ndik godo jopuonj. Momiyo nyocha owachi ni ka bill ni ok okalo to JSS jopuonj koro ok odhi ndiko. Nada wacho ni ker ni kaber to onego ndik jo JSS gi mondo nyithi Kenya okonyre. Gimotim mana koseduoko jotend migepe piny modwoko principal secretaries piny to mano dhi dong' gi pesa morome mana mondo nikech jogi ok cham pesa mang'eny. Pesa no oromo mondo mi ondik go jogo. Omiyo mano to jawinjo wano ni kare kawacho ni ok jogi kodwok pesa piny to jomindiki indiko andika. Nikech piny mwandu mar piny ogede misingi mar somo. Piny ma ji osome kata njore no bedo maonge. Mano emomiyo ineno kata ka Gen Z gomo gi opogore gi gomo mar joma moko. Nikech gigomo ka joma riek. Ging'e ni gini kwatimo to ma kama. Koro nakwayo ker ni koyie to ket misingi mar somo omi pesa omi paro mokwongo. E kind thuolo mar dakika 15 ma bende wadong' godo gi adwaro mar mondo mi walos ane kotenore kod kaka ng'anyo osebedo ka rocho ohala e pacho ka. Nitiere sigana ma bende jo Jaok e kaunti ma Mombasa notimonwa kaluwore kod ywak mopogore opogore mago mag jo ohala. Hero jotelo mopogore opogore to oseyango ni samoro jonjore noteko ng'anyo ma kamagi to jo ohala lal ma bende giyudo gin to resruok mane ma bende gibiro bedo ka giyudo. Wanyona sigana ma kamano bang'e abiro bedo ka winjo pachi bende kotenore gi mano. Ma en magawa mar Cafe Point mantiere e apaya ma Nyerere e chuny boma ma Mombasa. Kae ne wayude ka funde dhi nyime kod chenro mag temo loso magawano mane omonj gi kweth jonjore e ng'anyo manyoro tich ariyo. Moko kuom jogo mane masirano oyudo ne oleronwa kaka ne obet, ka bende gikoni okang' mar wuon kar ohalano chwado gi magina jong'anyo ne en mana temo reso mwandune kaachiel kod customers mage. The windows were smashed while people were having their lunch. What happened was, luckily the owner of the restaurant was inside there. His life was at risk, while the life of his customers were a threat, because people were pelting stones and throwing all sorts of crude weapons they had in their possession at that moment. So the owner, Mr. Osman Mahmoud Mohammed, came up and he shot it in the air just to disperse the crowd. But they kept on coming. Katiba inasema tuandamane peacefully. Tuandamane peacefully. Kwa nini mali ya mtu? Huyu bwana ametuajiri sisi. We are almost 75 staffs. Wote waende nyumbani hawana kazi, itakuwaje? Okoni chenro mar timo nonro mar yango kwan mwandu mane gilalo dhi nyime, to kata kamano okoni ok tin ne shillings milion 18. Moko kuom jotich mane wayudo kanyo koni ne gikawo gi wuoro tim jong'anyono ma gikoni omiyo gi sani giwito thuolo mag tije. Went into a big loss because his baking machinery, which produces the bakery stuffs, is gone. All his cooking machines and everything which he imported from abroad just went. And it's like his business is going down the drain. Approximately, he approximated, though he wasn't in good situation at that moment, I was asking, up to 18 million. Yeah. Mimi nimepoteza kazi. Sasa niko kazini sasa hivi. Hakuna kazi sasa hivi. Niko nyumbani. So what should I do? What should I do? Niibia mtu? No. Sikuzaliwa mwizi mimi. Nakula jasho yangu. Nimekaa hapa 6 years. 6 years in this kitchen. Na hakuna shida. But yesterday I don't want. Masira maket kod mano ne bende ojiwo jo ohala e chuny boma ma Nairobi makoni kata bang' loro kuondegi mag ohala, jong'anyo ne oturo mokwalo mwandu tandawuoya. Nyalalo simu gi seche, simu nyalalo mawodhi 800,000, almost 9. To seche kod perfumes nyalalo malaro 500,000 kod wiye. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000. Kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi hasara ni kubeba hii kiti, kuipeleka itengeneze, kuitengeneza inakula over, hata over 40, juu lazima caution ibomolewe upya tena. Koro nikech mwanduga duto manyalalo gieki, adhi yudo gi kanye, Mr. President. Akwayi kuom ng'uono ni mondo iwuog oko, mondo iwuonwa gi nyithindo, mondo wabeduru gi kwe. Magi timore ka moko kuom jodak Mombasa to ne oseyo obila kuom rem kawo okang' mar rakore gi jogo mane turo dukni, wang'o gache kaachiel kod kwalo jopiny. Na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Jonjore ikoni tiyo kod thuolo ni mar ng'anyo mamuol e ketho mwandu kaachiel kod kwalo jopiny. Idwa ni jotend arita oket chenro mowinjore mar neno ni gifwenyogi kendo gikawo negi okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwar Mgajwang'a manen lit ma bende jo ohala mopogore opogore osebedo kakadhe kaluwore kod thuolo ma bende ng'anyo osenene e pacho kaka nanyisi ni mae ne en jumbe mano mar adek ka ng'anyo ma kamano bende noneno chieng' tich ariyo. Jo ohala mopogore opogore iwinjo kanyo jala ma bende nomonj kata mana kare mar ohala. En wacho ni notemo mana rito kare, ing'e ni ich wang' bende kosewuok to temo disperse kata mana keyo jong'anyo. Nyaka sani iwinjo kanyo ni kwan mag omenda ma bende koro oselalo kaluwore gi mwandu manoyaki siling milion 18. Jal moro loso kanyo malit osebedo kotiyo e cafeteria kata mana magawano kuom thuolo mar higni 6 mosekadho. Sani koro olalo tije. Tiwinjo ni ng'ano nondiko ji 75, manyiso ni mano en achiel mana kuom kuonde mag ohala ma bende koro oganda ma pacho kama bende waywak ne pek mar ngima oselalo tije magi. To mano mana kamoro achiel. Buore Nairobi ka counties mamoko bende kik walosi kata. Wachak apar ni nitie kama chielo od kuoto kal mane Eldoret. Manyocha oriembo joma romo dhano 200 manyocha tiyo kanyo. Koro gima nadwa mana wacho mokwongo ni ng'anyo ber. Lakini ng'anyo ber ma ing'anyo ma ng'anyo ni no ok keth gir wadu. Ok wanyal bedo ni wang'anyo ne sirikal to waketho gige jopiny wegi. Nikech sama iketho gir wadu no to nyiso ni kare koro wadu ne en sirikal. Ok gima lit ka koro ng'ato wito mwandu maromo milion 18. To owito e yo manono ka joma ne ng'anyogo ni ne kalo kasto dwa mana monjo kanyo mondo okaw. Magi achiel kuom gik mane nyisi ni nitie jonjore moko ma gikuong gibedo kata gi ich rach. Gini nitie nyaka johala mamoko be. Ma kosewinjo ni kiny ng'anyo en tich ang'wen kaka kawuono to gidhi gimanyo jonjore moko ma bende piem kodgi e weche mag ohala to gimiyo gik moko matin. To koro jonjore ka chako bedo ting'ore gi jong'anyo ka mondo oketh ohala moro nikech ohala no samoro piem kodgi ki ohala machielo. Mago be waseneno ka timore. Lakini yudo ayuda ki jang'anyo ma samoro mana kaka ineno Gen Zs gi ne timo ni mondo giwuog ma gidhi e ohand ng'ato ma gitim kamano tek. Nitie kama bende adwa wacho ni sirikal be rach e weche mag mach. Mach mawuok e ng'anyo moko wuok kaluwore gi gik midiro. Tear gas kidiro to odhi omako mattress kuom ranyisi kata omako law. Nwaneno kata mana Uganda House ma nomako law mowang'o. Nyaka ang' owang' kumoro. Koro iyudo ka ng'ato bayo askari bayo tear gas to kosebaro bayo tear gas okay king'iyo street kama ne nyako mago rangi kare mar rangi go rangi wuocho owang'. Macha en tear gas moba to kodhi omuoch to odhi omuoch kanyo. Koro odhi omuoch to odhi omuoch nikech yudo japiny madhi to dhi wang'o kar wadgi e ng'anyono. Dong sani koro ok luongi ni jopiny, iwacho ni jonjore ma koro chal ka gima koro teko ng'anyo ma kama. Koro chal ka gima koro giketho mana mwandu ji. Waluong ni japiny ma janjore. Japiny ma janjore. Odhi to mano emomiyo nachako ni gini be gima be timore iye en bende en nyiego mar ohala. Iyudo ni ng'ato ong'eyo ni ohand ng'ane dhi maber to gidhi giloso yo moro ma sama ing'anyo ni titieko go ng'ama chielo. Koro mano be kokitang', mano ema iyudo ka ng'anyo mocha dhi tich ariyo, jomoko nodhi modhi owang'o nyaka dhoutgi. Aneno ka kendo apani Walter Nyambaga mane okele story mare. Modhi mowang'o nyaka dhoutgi mag ohala. Mondo giyie gimany jo welding owang' gi, kiny giduog giyawe giyud ka en nono. Nikech kikete mana kiful to idhi imonje. Ng'ama kalo akala in isekalo ga e street ma e Nairobi ka. Ding'e nade ni odni koro nigi simu. To ding'e nade ni odni iuse TV. To ding'e ni odni iuse ang'o. Joma timo gigo gin joma ong'eyo jogo mawacho ni kawuono to igoni mana bura ni od ng'ane cha to ema kono odhi timo ang'o. Nikech nyoro naloso gi moko kuom jo ohala ne giwacho ni kana ng'anyo ma kamagi chako kanibayo gige iro malungo wang' kata mana tear gas. Moko kuom jong'anyo ma bende nang'anyo ng'anyo mamuol ne giyienegi ne giyawonegi shops kata mana dukni magi mondo gidonj gipondi. Giwacho ni sani ok ginyal kata mana yawo nikech ikia kata mana kiyawo ne janjore mabiro ng'iyo gik ma iuso mar mondo mi okawgi. Donge ni jogo biro e duka to gichako mana monjo. We sisi tuna wan wang'anyo to in ibukori in iyepo un umor un umor un mor kaka ganyege to sama luongo jowete ng'eni gin e group. Kujeni huyu anacheza hapa to mano kaka gichako monji kanyo. Mondo mi ang' itang' ma mondo gik moko odhi to mwandu osedhi kanyo. Koro jonjore temo tiyo gi mano e yor mecho. Gini dhi hinyo Kenya. Nikech ipan sama oriemb ing'eni sama oriemb ji e tich nyiso ni magi familia ma be gin be koro gidong' ni gionge kama giyute. Ng'ato nyalo kocha chako donjo e njore kendo mar kuo mag ang'enge nikech kama koro dhi yude mwandu onge. Gima gichamo mapile onge. Jok mane tiyo ng'ato mane gimochulo go rent e ngimane duto te. Iwinjo ka ng'ato ywak ni owito mwandu madhi 1,400,000 simbe gi seche gi perfume. Ipani magi samoro ne gin loan. Bengi ma holo ji loan to ng'e maber ni ok bo mana winji maybe bo miyi dwe achiel. Dwe mar ariyo to gichako ndiko ni oboke moko ka ginyisigo ni gidwa ni itim ang'o ichak chulo loan. Ng'ani bo timore nade? Omiyo nakwayo jothurwa bende ma ging'eyo ni ging'e ni dhano thagore ji duto te. To gik jok ma gimonjo gi boke mokelo thagruogno. An akwedo kabisa ng'ano mawuok madhi monjo mwandu wadgi. Kod oori to ti gi pachi mondo iwach ni mwandu ng'ani to ok wadhiye. Asabedo kata kapod wan mana e gwenge. Iyudo ka samoro jong'anyo ng'anyo to ing'iyo kata mana kabila moro, ing'iyi kata gi ni to in iwuok e oganda mane. Koro iwacho ni ng'ane ni odhi maber. Kuom ranyisi iyudo ni jo itimo ohala ijaluo to itimo ohala e gwenge e gweng' machielo. Koro jogweng' cha ng'iyi ni in idhi maber in gi adweya. Koro adweya ni no ni bukruok abuka mana mana weche mana migayo agaya mana to to mana monje. Koro gin achiel kuom gik ma jogo tiyo godo mondo gitim ang'o? Mondo gitim monj machal kamano. Makoro isiro dwaro mar rowere mano mar chungo ng'anyo gi sani makoro ilieko ni jonjore nyalo bedo noteko ng'anyo nikech kane ing'iyo program margi mabed na gigolo juma mokalo en ni odiochieng' ma kawuono onego bed ni nitiere ng'anyo gi chieng' Jumapil. Wach ma bende koro Gen Zs nawacho ni koro un kik uwuog oko e ng'anyo ma kamago. Makoro jogo ek ma bende nyalo bedo ni wuok koro ong'ere kata mana yang ni koro mago gin jonjore. Sharon, mokwongo ada wacho ni aneno amedo kwedo ni Gen Zs kik wuog oko nikech jonjore osekawo thuolo mar ng'anyo ni kaka mar hinyogi to gipar ni gik joma ihinyogi ihinyo nyaka jonyuolgi. Ibo yudo ni achiel kuom jok mowito mwandu gi go nyithindgi be gin e Gen Zs go. Koro ok diyie mondo keth mwandu babani ni ung'anyo. Ok diyie mondo keth mwandu baba mamani ni ung'anyo. Mwandu ankoni ni ung'anyo. Gima chalo kamano. To kinde ma magi duto te timore nikech aneno kata mana ka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nyisowa kanyo ni kaunti ma Migori demos kata mana ng'anyo mamul bende osechako kanyo. Ineno ni group of protesters iwacho ni jong'anyo oseloro apaya kata mana gigang'o apaya mano ma Migori kochomo Isibania. Businesses bende closed. Iwacho ni businesses ohendni mopogore opogore e kaunti mano ma Migori bende olor. To kaunti ma Migori nogo ni bende mana Juma otimonwa sigana moro mano mar nyathi moro ma bende Dakika 17. Mantiere form 4 mane bende dhi timo penj ma bende nochiel gi magina e kaunti ma Migori. Sani to gerer gisemondo kendo gigeng'o apeyni mopogore opogore. Nada wacho ni ok ang'eyo ni to sani koro wang'anyo nikech ang'o. Ne wadwa ni mondo wach financial bill orum. Kama wadong' ni koro onego obed gi twak mondo gik moko walos e mesa. Gik moko te ok delos gi koko. Gik moko te nyaka wabed piny. To mar ariyo mana kaka kata jalup ker nyocha winjo ka wacho chieng' manotimo twak gi jofwambo ni gik matimore gi kaka mag ngima matek gi ok gichakore kawuono. Gin gik manochakore, gin gik mane neno mbele. Ng'e maber ni kiolo loan kawuono milion 1 e odi, idhi pesa no ok idhi kete ohala moro amora e ot. Kibo chak ng'adi misara nyaka umadh strungi kata umadh nyuka kata ubo bed ni samoro uri kech. Nikech koro pesa ni chak koro timo ang'o? Ing'ado. Ibo chak penji to kani to tindi tero mishahara kanye? Kare nikawo milion 1 nidhi budho go kumoro morumo te. Koro gima dong' ni ng'adi. Gima timore Kenya ka sani ni ing'ado jo Kenya. Pesa mochoko atamalo mang'eny dhi e chulo gope. Mano onego bed ni losonwa ndara. Mano e gima timore. Gima ne an gima ne anyalo mana ng'ado ne sirikal rieko ni watim weya ne weche mag development moko moko chuno mondo ngima odhi. Onge tiende mondo ndara ber, dam ber, to onge tiende mondo gerni dam ting'iewo sukari siling 400. Onge tiende mondo ketie ngima moro to gini en mohinyi. Jo Kenya gima ker onego okuong otim, okuong oketane mondo jo Kenya oyud ngima maber ma ginyalo dago, ma ng'ato ok winj to gi lwasi maber mar ohala. Kembe obed mang'eny, pesa obed ni nyalo luwore kuom jopiny koka gik moko bi. Gima nonego bed ni ker timo e higni 5 ne mokwongo gi, nonego bed ni oduoko ngima obedi ngima ma ndalo machon. Manyalo yudo ni tinde ka ng'ato nyisi miyi kata siling 1000 to kidhi e duka kimiyo ng'ato ni ero ng'iew na miya credit gi miya gi chak. Koduogo ni pesa moko ipenje ni to kare isetieko koda. Nikech pesa onge gi value. Value mar pesa ne monego okuong oduogi mondo wabed ni wanyalo ng'iewo gik moko. Mwandu bechgi bedo matek. Mano ema onego omany kaka otimo mondo oduoki. An mano e gima nanyalo wacho. Magi duto timore nikech ich wang' ma jopiny ni godo man ngima matek. Jawinjo wa moro, janeno wa moro nowacho ka ni ji dhi e ng'anyo nikech tije be onge. De bed ni wan piny modich ma ker sirikal okawo thuolo mar iloso tijene kijende gi jopiny, to de piny odich ma joma dhi e ng'anyo be bedo matin. Erokamano ahinya. Kata kamano nyakwar Mgajwang' adwaro mar mondo mi asom moko kuom ote ma bende osebedo ka donjo. Mana kaka asenyisi ni kaunti ma Migori, aneno kanyo ka jafwambo marwa mano ma Migori George Juma wacho ni jong'anyo oseloro apaya. Koro kiloro apaya manyiso ni kata mana weche mag wuoth ok nyal dhi nyime, ohendni mopogore opogore bende olor. Mano bende ng'anyo mamuol. Akia gimiparo nyakwar Mgajwang'. Ben Magero iwacho ni ng'anyo okethore, koro okelo mambo matatu. Iwacho ni protest, looting and vandalism. Iwacho ni ineno ka intiere pap Onditi. Asomo te machielo mano mar Pastor Elijah. Iwacho ni in Pastor Elijah walam ne Kenya. Kenya okethore, kok Nyasaye ema okonyo Kenya, to Kenya irwako e mochari nikech sirikal ok dew rahia, gidich gi bengi gi mar mondo mi opong'. Taliban Morris iwacho ni ok wamor kod gik matimore, tich ok dhire yawa. Dong' mana kaka asenyisi ni kaunti ma Migori koselor apeyini, nyiso kata mana ni weche mag wuoth bende ng'uki. Reverend Isaiah Jakayuda, in iwacho ni wan wadwaro ng'anyo mamuol. Wawera awera, wawuotho, an nyocha ang'anyo e chiro Ng'er mos nikech kata muma oyie ng'anyo. Gima neno, wan waweyo ng'anyo ne goons masani. Magi gin moko kuom ote mopogore opogore. Kata kamano, adwaro mar mondo mi watiek chenro ma kama Eric gi wachni mogik. Wach mogik mada atem wacho ne sirikal en ni giwinj jopiny. To nadwa mana ng'ado ne ker rieko ni gimotim owuog oko mondo ong'e Kenya. Kenya mong'eyo ok e Kenya mat gima oparo. Nitie kaka iwuonde to oonge Kenya. Yo mimi gik mikone opogore gi gik matimore e Kenya. Emomiyo gik mag magi timore kosamuome kokopo ka wang' yepo. Jong'ad ne ker rieko, yieu ng'ad ne ker rieko gik matimore e piny. Weuru ng'ado ne uru ker rieko gik mamoro ker mogombo winjo e ite. Kikonyo ng'ato to koni adieri. Kukoni adieri, gik moko te bodhi mbele. Maber. Ne Gen Zs, nakwau ni kuyie to ukaw thuolou mondo uket twak maber e kindu gi ker. Mondo weche ma udwarogi koro uketgi nikech gimoro amora ka ji obedo piny mowuoyo eka losore. Erokamano. Erokamano ahinya Eric Asembo kuom bedo kodwa e thuolo ni kane wachako twak marwa saa achiel mar okinyi. Nyakwar Mgajwang' achiel kuom weche ma bende waluwo e odiochieng' ma kawuono. Kata bed ni moko kuom kwayo na oor ne Gen Zs ma pacho ka, kata mana rowere ma pacho ka mar mondo mi kik dhi e ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Wabiro bedo kwaluwo ni counties mage ma bende samoro nyalo bedo ni ng'anyo. Mana kaka nasenyisi ni county ma Migori bende apaya, mana kanyalo mana somo ni kanyo, ote ma bende Juma nooronwa kanyo. Okinyi ma kawuono saa en saa 2:34. Tineno kanyo ka apaya mano mochomo mawuok Migori kadhi Sibania bende koro rawere oketo iwacho ni obedo barricaded manyiso ni onge chenro mar wuoth ma bende dhi nyime gi kanyo. Nyakwar Mgajwang' yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Chenro magwa pod iye lach. Gi sani akaw yo matin mabiro en chenro mano mar pok opogore. Kik dhi mabor. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni ka nitie idea ma in go to chak achaka kata ka en mana mar uso mandas. Kochakore e jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, joma bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyonegi, employees matiyoni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Nyakorom Gajong kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono akelo ni chenro ma kama kantiere gwenge gi eki mag Pipeline mantiere kar chung' od bura ma Embakasi South. Kineno ng'eya, ineno ka rowere odich gi tije. Manyiso ni okinyi ma kawuono chenro ma kama wamenyo pok mano mar welding kata mana mar thedho wang'o chumbe mopogore opogore. Adhi romo gi jal mosebedo katimo tijni chakre higa mar 2017 mondo olernwa ber gi rach mar tijni ni en ang'o ne jogo eko mabende dwaro timo tich ma kama en gima ne manego bed ni utimo. Omiyo ibedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama, arwaki ni machiegni. Nyakorom Gajwang' mana kana asesingo ni okinyi ma kawuono wang'iyo pok mano mar thedho chumbe mopogore opogore. Asebedo ka mano mar poro wach gi jal mosebedo katimo tijni. Arwaki ni machiegni, ma en chenro mar pok opogore ne joneno magwa manenowa sani. Inyalo mana chako gi nyingi to bende joluo jopakre wuod kanye. An giluonga ni Calvin Otieno Sika, aja Kendu Bay Karachuonyo, adak Nairobi, atiyo Nairobi jua kali. Calvin, lernwa mathoth kotenore kod ohandini, nichako karang'o? An artisan gi dhok machielo iluongo ni atimo welding. Welding matimo achako 2017. Kachako 2017 to oyudo ka nayawe mana matin. Kanayawe matin to ne oyudo ka natiyo e kambi. To nawacho ni abed kod side hustling ma ok ni kopo ni antiere e kambi kae to samoro kopo ni tich orumo to onge gima dong' adhi timo kendo. Koro nawacho ni abedo gi paro to anyiew masin achiel to anyiew kod grinder to awacho ni ber mondo mi atim nade ayaw an bende kara. Koro nayawo to nitiere ng'at manaketo. Kanochopo 2019 to nayudo kopo ni demand mar tija chande ni malo. Nyiso ni ji ne dwaro mang'eny. To awacho ni onge tiend adhi gi tij andika to an kod mara. Koro from 2018 kanyo ema na resign. In fact an na resign January. Ndalo ma Deputy Governor Polycarp Igathe o resign. O resign kawuono an be kiny a resign January. Koro ne wa resign kode together. Koro kana duogo e tija ni achako develop mos mos. To within that time gi muda no endo ayudo jomoko adek achako amedo kuom ng'at achiel mancha keto cha. To sano bende dok ni brother na bende otimo form 4. Koro ka brother otimo form 4 to en be ochako join. Koro wan ji ang'wen already. Koro ka wan ji ang'wen waskuma kamano. Kopo ni wabiro to kore kanyo kendo between that time 2018 nyaka sani wachako wayudo kendo boost. Wadhi wariwore. Kwariwore to wariwore kod jok matimo ohala mopogore opogore. To wacho ni wanyalo yudo group moro mondo waform nikech ng'enyne imiyo mana jok mana matiyo e sirikal loan. Koro wayudo ni mondo mi wan be wayud thuolo mar yudo go loan, ne wariwore jo ohala matimo, nitie joma uso niang', nitie joma uso omena, joma tiyo hotel. Koro ne wariwore to wadhi wa form group miluongo ni Kware New Vision 2. Kwa form group to koro kanyo wachako partner gi Equity. Bende isewacho ni ohala ma kama nisebedo ka itime e kambi. Dibed ni welding ema nitimo kapok niyawo kari koso nang'o? Mano ema nachako be mana timo e kambi. Koro katime e kambi to aneno kaka itime e kambi to msara be mar kambi jodalawa inyalo tiyo e kambi iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Koro nang'iyo awacho ni kuna yawo mara anyalo tiyo matek tayudo pesa mang'eny. Bende iseleronwa, isechako leronwa kotenore kod wuodhi gi bengi mar Equity. Inyalo mana nyisowa wuodhi mathoth kotenore kod bengi mar Equity kaka gisemako lweti. Koro wuodha gi Equity nyaka ne wabed kod Equity aneno koponi nitiere lokruok nikech jo Equity wan kaka jo jua kali mondo mi kan pesa kata 10,000 mondo ochop 10,000 20,000 be ne bedo matek. Koro account na mana gi kambi chande nadogo afwenyo gimoro ni kare inyalo yawo gimiluongo ni till kata paybill. To kiyawo paybill ni endi to inyalo chuli pesa through paybill to dhi account ni chande tinyalo golo kasto pod ichako idhigo kendo mbele kuom gero ohala. Koro kane adhi ayawo paybill to group wa mar Kware New Vision 2 chande wayudo kopo ni ne dhi aim marwa kata goal mane wantiere godo en ni ginyalo miyowa loan. To adier ka nwawuoyo to nwayudo puonjruok kapok gichako miyowa loan, wayudo puonjruok kaka wanyalo kano pesa, kaka wanyalo tiyo gi pesa komiwa loan. Ne ginyisowa ni wanyalo i plan kata ibedo kod mipangilio kapok ikawo pesa mondo mi kik ikaw pesa nikech joluo ohero starehe. Iyudo ka ng'ato okawo pesa odhi nyiewo woofer, ng'ato okawo pesa odhi onyiewo TV maduong' flat screen. Koro ne gipuonjowa mago endo ma in fact an kanakawo loan mokwongo, nakawo loan mar 50,000. 50,000 kanakawo to gima natimo go namedo mana stock matin nikech naparo ni 50,000 pesa mang'eny. To adhi anyiewo machuoyo matin to 50,000 orumo but namor nikech nayudo kopo ni kare asechako timo ang'o asechako dhi mbele. Koro loan mar ariyo kendo kanakawo nakawo loan mar 100,000. To 100,000 kanakawo nayudo ni nitiere gik ma nadwaro na plan ni adwaro masin matin manyalo dhi godo kata e tich kamoro. Omiyo nokonya nanyiewo masin matin no endo. Masin matin no nanyiewo siling 30,000 kendo pesa modong' nachako amedo kendo e stock. Koro Equity osekonyowa kendo chama no nyaka nwachak bende osekonyowa maber. Bende lieko matin kotenore kod trainings kata mana tiegruok ma bende isebedo ka iyudo. In iwuon kaka Calvins, trainings kata mana tiegruok ma bende bengi mar Equity osebedo ka timonu osekonyi nade? Trainings kaka an owuon personally gi an owuon training osekonya nikech ne ok ang'e wach mar kano pesa. An nang'e ni pesa kopo ni iyudo en mana mar kambi cha eminyalo terni e account tigolo. To gima nomora kendo achiel e training ni nayudo ni kare ok ochuno ni nyaka bed ni iketoni pesa. In be kare inyalo tero pesa kare e bank kendo inyalo kano pesa. Koro mano gimoro achiel kendo mano mora nikech kane awega tich kopo na resign adier dwe mokwongo kata dwe mar ariyo nobedo matek nikech ne an ng'ama nong'eyo ni end month kata mwisho mar dwe adhi golo pesa. To chopo kama koro ok adhi golo pesa nikech onge gimoro e account. Lakini bang' kwase partner gi jo Equity through Kware New Vision 2 tayudo ni kare ok ochuno ni nyaka bed ni iketona pesa nadhi golo. An be kare anyalo telo pesa takano pesa kasto korka adhi agolo bang'e. Koro osewuotho koda maber. Bende till mar Equity naneno kintiere godo bende ni lieko ne nyikwa Ramogi Ajwang' nyaka till namba mano 247 247. Till ni osebedo ka konyi nade? Kendo an gi lipa na M-Pesa michulo gi 247 247. Account na bende yot. En mana 07223238 namba na mar simu. Koro kopo nodonjo ni thup taneno mana e simba. Mor ahinya kendo ber kabisa. Wang'e gi chal mar ngima kila ng'ato ywago reyo kaluwore gi chal mano mar uchumi. Akia ni kaluwore gi chal mar uchumi nyiswa chumbe misebedo kiloso ka nengo gi chal nade? Kendo korka uchumi kanyo to kendo hinyowa nikech kiyudo kopo ni an ahero ga geji gande gi chuma matin miluongo ni tube mar 3/4. Koro chuma ne iyudo ni ndalo mana chako tich ne iuse siling 340. To sani adier kaluwore kaka ngima be medo idho, iyudo ni chuma ni endi iuso siling 680. Koro wayudo ni almost ogo diriyo kuom pesa mane wachako godo. Koro nikech ngima medo idho to iyudo kopo ni customers bende mane in go chon ka biro ni yawa tinde in malo, bei migonwa ni malo, tamako ni joka ma piny emoidho. Koro chuno nyaka gin be gi adjust. Lakini ngima ni malo. Ma ng'eny ji sani chiemo mana from hand to mouth. Kiyudo mathin tisoyo. Koro wan to Equity okonyowa nikech wanyalo tero matin. Kopogore gi mano Calvin, sang'e ni kwachako chenro ma kama, wach ma bende samoro wiwa nowil godo en mar lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' mwandu mopogore opogore ma bende iloso. To niwach ni iloso mwandu kaka mage? E welding nigi dhok mang'eny. Ng'ato nyalo paro ni in iwang'o mana chumbe. To chumbe go ong'e ni iwang'o chuma. To en chuma iwang'o ang'o? Koro wan kae waloso dhoot, waloso kitanda, waloso mesni, waloso lockers, waloso gates ma modern mineno mana e film moko mag Nigeria ka. Wan be waloso gi sani. Koro kik ng'ato dhi ni ya gigi iyudo mana Nigeria kende, wan be wantiere kodgi. Kaeto gima kendo wachak watimo apart from mano, waloso economical jiko kod modern jikos. Mago gik ma watimo. Bende designs aneno mopogore kata mana tok kaka aneno kuntiere gi designs mopogore opogore. Designs tugolo kanye Calvins? Designs mantiere godo ang'ama creative nikech being ni asebedo e kambi ndalo mang'eny, ang'ama creative. Moko agolo e wiya, to moko bende wan kod album ma wa source from other kuonde kuonde welders moko ma mokech paro ji, ji medore. Kaeto tich mar jua kali en tich ma pile ka pile imedo somo. Kasto gima bende chak morowa kendo ni Equity puonjowa gige mag internet. Koro through that internet be kendo ne wachako wayudo ni kare internet ka be nitie gik moko mana mawelo moko manyien minyalo google to ki google tiyudo gik moko manyien gi. Koro mano bende moko wagolo internet, moko bende wagolo from ng'ato bedo abeda creative nikech welders bende ng'eny. Koro nyaka iyud yo minyalo outshine godo the others mondo mi ibed ang'o on the market pile. Calvins opogore gi mano, e tiji ka aneno ka nitiere moko kuom rowere ma bende kunyi e tich. Akia ni intiere gi thuolo mar tiego rowere ka, inyalo mana lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' mathoth. Thuolo mar tiego rowere, an japuonj ma sani iyudo kopo ni samoro kata kopo ni antiere kanyo iluonga ni mwalimu. Koro nying mar mwalimu biro nikech kapo ni asebedo, kane wachako to ne an ne, ne, kaka nawacho nyime ne wan gi ji ariyo, kaeto wachako wamedo ng'at mar achiel, to ka resign wachako medo ng'at machielo. Ma sama koro wawuoye kodi ni, kanadonjo 2020 kanyo to achako puonjo ji. Nikech koro aneno kopo ni kambi ne medore to wadwaro jok ma be jolwedo. Koro samoro kopo ni ng'enyne namanyo jok motimo klas 12. Nikech adier ng'ama otimo klas 12 pod wiye yot. Koro nyathi mokwongo mana kwongo puonjo sani tiyo e kambi. Iluongo ni David. Sani tiyo e kambi. Koro en kopo ni napuonje, wan wapuonjo gi siling 20,000 nyaka ng'ato ong'e tich. Kopo ni ng'ato ong'eyo tich, to wanyalo ndike kata wanyalo miye referral nikech pod an gi connections e kembe masetiye. Koro wanya ndike kata wanya miye referrals. Tich ka tich ang'e ni nitiere gi rach gi ber mare. To tijni chakre higa mar 2017, isebedo kitimo tij welding, manyiso ni entiere gi ber. Kilernwa ber gi samoro achiedh nade moseneni e kit tijni. Ber maneno iwacho ni gi dho ngere ni charity begins at home. An e dalawa anyalo wacho ni an e breadwinner. To nikech an e breadwinner, an ot mane mamwa nigo ne ot machon mane gero higa 2000. To adier nyaka nachak tijani kane antiere e kambi, natemoga nanyiewo mabati matin matin to ne ok rom mondo agerne alokne mamwa ot. To gima nomora ni kana donjo e jua kali to ayudo ni samoro ayudo contract. To kayudo contract nagero ne mamwa ot. Nagero ne mamwa 3 bedroom ma sani odake kendo minwa nopuoyo ahinya. Koro mano ber mawacho naseyudo. Namba ariyo, an adak e ot mar single room. To sani kane nyaka nawe tich mar andika ma koro antiere mara, itiyo matek tiyudo pesa mang'eny. To kitiyo matin tiyudo matin. Opogore kod kambi, kambi kitiyo matek pesa en mana macha. Koro ayudo ni nawuok e single room mana adake chande, to sani koro adak e one bedroom. Koro anyalo wacho ni asego hatua. Changamoto mantiere achiel manyalo wacho en pek mar ngima. Ngima sani ni malo. Kendo iyudo ni kata mana mkate kane inyiewo siling 45 sani en siling 60. Mano koro eka imethi. Tiyudo ni odiochieng' an kaka an owuon oda, kopo ni gimoro amora ni ot, koro wach ni wanyiewo gik mathindo thindo, tiyudo ka atiyo gi siling moro 1500, 1000, between 1000 kod 1500. Koro ngima ni malo kasto bei mag gik moko, chuma, bende ochako medore. Kaeto mafuta, nikech gik mwatiyo godo nyaka to ti gi mafuta. Kinyalo nyiewo chuma Kariobangi kata inyiewo kuonde moko, mostly wanyiewo Kariobangi kata wanyiewo hardware kuonde gi, but nyaka iti gi transportation. Koro iyudo ni transportation kendo chak kawo kendo mang'eny. Koro magi andi are challenges madong' wa face. Achiedh nade machielo ma samoro nok ilose en stima. Stima to terou nade? Stima ema koro kendo peke manyowuoyo. Nikech iyudo ni at 100 shillings kane wachako, nimiyowa units to be not kopo ni ok agine ahinya, aparo ni nimiyo units 6. To sani wayudo ni kopo ni ichulo 100 shillings timiyi around 4.2. To kendo ka nachako aneno kendo last around 3 to 4 months ago, wayudo ni kendo ibedo reduced kendo to almost 3.5. Koro kanyo be nitiere changamoto. To nikech tijwa be nyaka iti gi sitima. Koro we are planning through partnership with Equity, aplan ni kuna ayudo loan machielo anyiew generator. To generator be mafuta be pod ni malo. Koro changamoto go pod double double. But we are working ways. Bende kaka jal mosebedo ka timo tich mar welding kuom thuolo malach, akia ni paro mane ma dichiw ne jok ma diher timo tijni, mano mar welding? Ng'ama dwa chako tich mar welding, achiel nyaka tisom tijno. Nikech kopo ni ok ing'eye, nitiere ng'eny ji ma ng'ato dhi to nyiewo anyiewa masin niya welding nigi pesa. Odhi to onyiewo masin to onyiewo grinder to oonge kod knowledge. Kodhi ochako tijni to tijni dhi gore piny. Bed ng'at moro manigi know-how, nyiso ni in gi lony moro matin e tich midwa chako ni endi. Omiyo kopo ni ichake, to in gadier ni kata kopo ni fundi mandiko odhi onyisa ni chuma en kama, to adier mano e bech chuma, ibedo ka in kod knowledge. Namba ariyo, welding tek, ok en tich mayot. En tich ma nyaka iji commit, nikech iyudo ka gik mwatiyo godo, samoro grinder, samoro kigoyo, mach odhi odonjo e wang'i. Ka ok ing'at moro manigi chuny kato ionge kod dwaro mar mondo mi itime, inyalo give up. Iyudo ka samoro be kuonde moko onge kod gik moko mag safety. Iyudo kopo ni wang'e kuonde gi endi, mach owang'o wang'o. Koro mago are challenges mantiere. Koro ng'at madwaro yawo welding nyaka to ibed ng'at moro ma ji commit, nyaka to ibed ng'at ma oikore mar dwaro timo tijno endo. But all in all, kik ng'ato, kopo ni isechako, to kik ing'i chien, ibed ng'ama ng'iyo mbele. Bende paro machielo, ahero paro ma bende ichiwo ne jogo eko ma bende deher timo tij welding. Bende wantiere gi rowere ma samoro somo, entiere gi oboke mar degree, samoro kata mana masters, to wadak e piny ma samoro yudo tich tek, samoro giyiero tije. Akia ni kaka Calvins ja Kali, paro mane ma dichiw ne rowere maket kod mago? Mano ng'eny, wan gi Jakajo University, kasto bende kendo gima wuoro Jua Kali ni, samoro nitie kata jok mabiro ga mondo mi jok madhi kata mana ma oa e college, ng'ato nyisi ni en fundi, kibiro to iyudo kopo ni theory obere sana, to kidwoke practical to koro onge. Koro ng'enyne iyudo kopo ni mago e jok madhi yiero tich. Iyudo kopo ni gima osomo e sikul cha ni osomo welding, en artisan, en engineer, to kibiro e practical kae to koro onge. Koro ji bila giyudo kopo ni ng'ato bila no konyo tek. To matin mayiega ni omera anto gima ang'eyo ang'eyo theory sana. Koro wachak watere kendo e practical ni endi. Koro rowere, gima anyalo nyiso rowere madong' yiero tich. Tich kopo ni ibedo ni idwa yiero tich, to kaluwore gi ngima masani, gima konyo ji en tich mar lwedo. Ojende mantiere sani an anyalo wacho ni kik ubed ng'at ma yiero tich, nikech kiyiero tich to nyalo bagi. Tim gima chunyi dwaro. Ka tij wacho ni dwaro mechanic, sana sana tich mag lwedo gi ber sana. Nyathi kata kotimo form 4, janyuol nyalo bedo ni onge kod yuto malong'o. Many tich ma ng'ato oyie godo moyie e chunye. Koyiero mechanic, tere mechanic. Koyiero welding, tere welding. But kik ichun nyathi gi gima ok odwa timo. Nikech kichune go, to inyalo chulo school fee to school fee dhi ka nono. Iyudri kanye samoro e alwora ma Nairobi ka, samoro nitiere customers ma deher biro kama wantiere ni. Inyalo nyisogi kama iyudorie sani? Kambi wa ni iluongo ni Best Choice Engineering and Steel Fabrication. Currently I'm the CEO. To wan kod branches ariyo. Wan kod branch mokwongo, ma is the main branch, mantiere Embakasi South. Kiwuok kamoro ni Donholm, tiridori matin, to ichopo Kware Road. Few meters from Kware Road, nitiere yard mokwongo mar bao, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, an ema iyuda kanyo. Branch machielo ma wantiere godo, wantiere godo Athi River, area mar Ngilani. Kiwuok Nairobi, idhi, kiwuok Nairobi kiluwo wang'ayo maluwo Machakos, Mombasa Road, tibaro gi kamoro ni Tuffoam. Kibaro gi Tuffoam, tiridori nyaka kamoro ni Whistling Moran. Kichopo Whistling Moran, nitiere branch manager kanyo, inyalo tudori kode. Koro kopogore gi mano, sani wan kod branches ariyo, but we are also wang'iyo yo mwanyalo chako kendo biashara machielo. Nikech biashara ni ber, to wadwa ni mondo watem bende wang'ayo machielo. Kopogore gi mano, bende ni lieko motelo ni bengi mar Equity osebedo ka konyi ahinya ahinya kaka inyalo usori e mbui. Mbui tintiere adier, kintiere to gin mbui mage mintiere? Kidhi e Facebook to wan kod i Google to Best Choice Engineering and Steel Fabrication, mano wolo mantie godo e Facebook, kidhi to iyudo gik madong waloso kanyo endo. Kaeto namba na mar simu bende ng'enyne wadhi godo e WhatsApp 0722 300 238. Koro kopo ni ikawo namba no endo to WhatsApp bende idhi yudowa. Koro ng'enyne waketo gande status to ng'enyne bende sani wantiere mana e Facebook. Kwatieko chenro ma kama okinyi ma kawuono Calvins, wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni customers magi mang'i sani gi potential customers magi dibed mane? Wan gi sani endi ng'eny ji ma odak up country anyalo wacho ni jok modak e gwenge dala matiyo Nairobi ng'eny gi ohero tijwa nikech watiyo tich maler. Gi sani endi nitiere ng'ato mwatiyo ne Ndhiwa ma kendo kane omiyowa tich to nyisa ni tema tema itimna tijni endi maler kaka nitimo ne bwana mantie Homa Bay. Nobedo referred gi ng'at mantiere Homa Bay to Homa Bay be nitiere Ndhiwa. Koro ng'ano nokele mobiro kode sani watimo tije. Koro e yo machiek ok wati ne jo Nairobi kende, watiyo ne jodala bende modak Nairobi. To jodala bende nitiere mong'ewa ma koro yudo referrals to goga mana simu tiloso ne gik moko titero negi. Wach machielo ma bende wiwa kik wil godo ne tij welding. Wang'e ni nitiere mwandu mopogore opogore ma bende usebedo kugeng'oru godo. Chakre higa mar 2017 nyaka sani higni buora ma bende osekadho. Paro mane ma dichiw ne jotich kata mana jogo ek ma bende timo tij welding ma samoro wengegi osekethore moko bende oseyudo hinyruok ma koni kod kocha. Ang'o mosebedo ka konyi? Wachna mogik kopo nanyalo wacho, jogo matiyo godo akwayo ni mana ngima mondo Nyasaye omedgi ngima mondo wamed tiyo kendo kodgi kanyakla. To wakwayo bende clients ma osebedo kopo ni watiyo negi, yieuru miwa jomoko nikech tich maler mwatiyo. Kaeto walemo ne bende customers wa bende mondo mi Nyasaye omigi ngima. To all in all, Nyasaye mondo mi oket pesa ofuku gi mondo gibi. To sirikal bende wawacho ni sirikal ong'iwa kaka wan jo jua kali. Ging'iye ka ginyalo miyowa hola moro nikech ndalo moro mane ne nitiere sirikal mokwongo cha ne wan gimoro ni youth fund. Iyudo ka youth fund no endo ne ok chopnwa piny kae. Koro ka nitie yo moro mwanyalo yudo godo hola moro through sirikal to gimiwa wan jo jua kali ging'iwa gi wang' moro mar ariyo. Kik ng'iwa gi wang' mokwongo cha tu. Calvin Sogo ni erokamano ahinya kuom nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' maneno okinyi ma kawuono kit tich ma bende itimo kendo puoch gi pak kaluwore gi tijni. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kama okinyi ma kawuono nwatimo pok mano mar thedho chumbe kata wang'o chumbe mopogore opogore ma bende osebedo ka loso mwandu. Samoro chumbe ma kamagi osekunyi rang'iny mopogore opogore, samoro intiere gi dhorangach ma samoro Calvins gini noloso. Namba ne nosechiwo kanyo kidwaro tudri kode, mbui mage bende osechiwo. Ne jogo eko mantiere aluora e kaunti ma Nairobi ma bende dwaro ng'eyo tij chuma, owacho kanyo ni otimo tiegruok gi siling 20,000. Koro ywane tol mano mar mondo mi utudru e yo makare. Geno mara ni iyudo lessons kata mana puonj achiel ariyo adek minyalo ting'o e chenro ma kawuono. Wanere kendo e kit pok mopogore juma mabiro sa en chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi. Chenro mikelo kod an Sharon Ong'awo. Rituru masani. Mi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa, yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna stori nazisikia hapa mtaani. Stori gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini we? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima, kisa Kama mapenzi hapo hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money sasa, wataniita big daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Sani be wasetimo research mwayudo ni mo nyang' en mo minyalo wir e Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wach e wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok korgi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mano adier. 111 Ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 otieno. abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowajawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Rumba ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakwara Ramogi Ajwang' ageno nokinyi mari dhi mbele e yo makare gi e thuoloni okalo mana dakika 8 kende tok saa 3 mar okinyi. Arwakini machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono matayi e twak nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono thuon wach mwadwa twake otudore kod dongruok mag counties magwa makaluo kata dongruok e counties magwa dongruok makaluo. Magi duto biro kaluwore ni wang'eyo ni nyaka sani kata obedo ni nosom budget mano mar piny Kenya te mibobed ka itiyo godo e migepe mopogore opogore mano mag sirikal mamalo, sirikal mago mag kor gwenge kata counties magwa bende ne okalo budget maggi. Wantiere kod counties 47 ma pacho kae, kata kamano wabobedo ka waketo maino marwa e counties makaluo. Counties makaluo mano county ma Kisumu, county ma Siaya, county ma Homa Bay kaachiel kod county ma Migori bende nosekalo budget maggi mano mar hik omenda mar 2024 2025. Matiende ni counties bende oseketo tenge omenda ma gibiro bedo ka gitiyo godo mago moket tenge ne chenro ma chulo tije ma pile ka pile kata ma dwe ka dwe mano miluongo kanyo kod dho ngere ni recurrent expenditure kaachiel kod omenda ma counties bende oketo tenge ne weche mag dongruok. Ang'e ni nyaka sani jopiny osebedo ka keto mana maino maggi e weche matimore e sirikal mamalo. Kata kamano jopiny bende onego bed ni paronegi ni governors kata MCAs kata jotelo manitiere counties mopogore opogore. Wang'e ni county nitiere kod governor, nitiere kod senators, nitiere kod jood bura, nitiere kod MCAs kaachiel kod women reps. Mago gin jogo manitiere counties duto manitiere pacho kae. Gin to gintiere kod ting' mane maneno ni counties magwa odongore, nikech kinde mang'eny kiwacho weche mag mibadhi bende onego bed ni wang'iyo chenro mag mibadhi kochakore nyaka e counties magwa. To ere kaka inyalo tiekgi mar mondo mi counties magwa bende obed kod dongruok e yo makare. Mano emomiyo Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae mar mondo mi wago mbaka wawachane ni kaluwore kod omenda ma counties oketo tenge ne budget maggi e hik omenda ni. Gin omenda mang'eny ahinya ma moko waboneno ka lal meru e weche mag mibadhi kose gin omenda moyang mabiro bedo ka kelo dongruok ne jopiny e counties duto ma onge dewo wang'. Antiere kod welo ariyo, Kevin Osido jalony e weche mag telo kaachiel kod Tom Nduku janon weche mag siasa. Chak kodi Kevin Osido, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni twak? Erokamano Joyce, achiew maber kendo wagone Nyasaye erokamano kuom ngima manono. Kamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Tom Nduku machiegni twak, ichiew nade okinyi ma kawuono? Nachiew maber. En mana ni waduoko mos ni familia ma owito jogi e koko ma njoso obetie ni. Mano ema wanyalo ywago gi sani. Aya, Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno magi e welo mantiere godo e studio kae okinyi ma kawuono achiel kachiel kowuok e log tich marwa mano mar Royal Media Services. In bende kamoro amora ma intiere inyalo tudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kapok wachako twak marwa yanga wang'e ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende rowere nowacho ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo kata kamano nokwer rawere mago mag Gen Z mar mondo mi kik wuog oko. Akia ni lwasi chalo nade oko kanyo an namondo e tich saa 12 seche moko ka piny pok ler pok obedo maber. Sani lwasi chalo nade oko kanyo achak kodi Osido. Gima waneno katimore e dalawa ma Buore Nairobi City kae en ni ng'eny kuonde ma ne waparo ni oripo bed ni oseyaw sani olorgi kendo kata kuonde mag tich kata kuonde mitime ohala ng'eny gi waneno ka nitiere kaka olorgi. Nitiere sama nabiro ka be ago round round matin matin tin especially kuonde mane waneno ka nitiere ywaruok gi jopiny kod polise kaka Ronald Ngala, junction ma Ronald Ngala gi Tom Mboya. Nadhi nyaka yo Easy Coach, Tom Mboya Street kucha, aluoro nyaka yo Talk Nation Center, ma adhi nyaka yo Kibera, Adams Arcade, ma eka ang'ado kabiro kama. To aneno ka kata jam mane waparo ni oripo bed ni sani nikech ji dhi e tich, oripo bed ni nitiere mtokni mang'eny gi jopiny mang'eny ka nitiere yo kadhi kuonde ma gitiye kata kuonde moripo bed ni gitime shughuli mag gi. Ng'eny kaka ne waparo ni samoro pile pile niga tie jam, traffic no bende onge. To aneno ka nitiere polise mang'eny kabisa ma samoro kaka ne jo Gen Z owacho ni tich ariyo gi tich ang'wen nitiere ng'anyo ne samoro luor nitie kendo ji ok ong'eyo nikech kata e social media e yo mar mbui waseneno ka ji penjo ni to rakruok kata demonstration mar jo Gen Z cha nitie koso onge. Taparo ni confusion nyalo bet nikech bende waseneno ka nitiere a bit of ywaruok gi jok ma wanyalo luongo ni jomaundu ma kata polis osewuok oko mowacho ni nitiere jogo ma turo duke ji kendo gikwalo gik moko to mano ok en gima ber. Omiyo dwarre ni mondo wang'e ni to security infrastructure marwa particularly ka wang'iyo weche mag CCTV bende gin gik matiyo kata obedo ni nyoro waneno ka polis oseketo piche mopogore opogore mar jogo ma imanyo ni samoro gin ema ne gin e mstari wa mbele mar turo duke kendo kwalo gik ji kata mayo ji gik moko e kor lwasi mar town kae. Bende gin gik manyalore to bende nitiere kaka jopiny bende chiwo report nikech jogo gin jok mong'e. Kendo inyalo paro Joyce bende ni kata kane jo Gen Z timo maandamano margi, ng'enyne ne gin gi gima iluongo ni code of conduct kaka gidhi rwakre, kaka gik ma gidhi ting'o mane en mana simu kod pi. To iye kanyo ne waneno bende ka ng'eny gi kwero jomoko ni in wang'eyi kendo ok in achiel kuomwa, ichalo kaka jakuo kendo wadhi maki e video. Koro ne gin gi siemruok mopogore opogore kata mana e igi kanyo kaluwore gi kaka ne giwinjore mondo gitim maandamano margi. Omiyo wa hope ni kata kaluwore gi lwasi mantie oko kanyo, nitiere steps midhi kaw gi migepe mag sirikal particularly National Police Service mondo jogo maketho gik moko mag ji omakgi kendo mondo chik mondo okaw yore. Polise manonego ji bende dwarre ni mondo investigations mondo otim nikech ok en gima ber ni ka katiba omiyowa thuolo mar mondo wadhi mondo wang'any to katiba owacho ni en peaceful and armed to jok moko dwa take advantage to samoro bende polise bende tiyo gi teko ma mang'eny ahinya. Live ammunitions, live bullets, mago gik ma katiba ok oyie. Omiyo polise ma bende notimo kamano be wakwayo mondo migepe mag sirikal kaka IPOA, Internal Affairs Audit mar National Police Service bende otim tich ma omigi gi jopiny mar mondo giti. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Nduku in korka kori ineno ka lwasi chalo nade oko kanyo nikech kata kaunti ma Migori nyaka sani wanyalo wacho ni luoro nitiere moko kuma piny osedini nitiere kata johala ma bende oloro dukni mage kaluwore kod luoro mar jo maundu ma nyaka sani koro osedonjo ei jogo mosebedo ka ng'anyo mamuol kendo ketho mwandu mopogore opogore. Ing'e ni Sama irango gima polis wacho ni jomoko turo duke ji, to polis pok owacho ni to joma wuotho go lodhe e dho dukego gin to gin ng'ano gini to ng'ama oketogi kanyo. Nikech mahundu en both sides, ng'ama ochake gi ng'ama otime. To wanwang'o ka jomoko nie ndara demonstrate to jomoko to ochung' gi ludhe. Koro gin to gibiro kanyo on whose advice? Kata PPO nyocha jo obedo gi jogo piny, regional command ma Nairobi nyocha obedo gi jogo piny, bugiso verify buginwang'o ni jogo onge any history mar crime. Nikech sama koko ng'eny bila ni, jomoko bende kaka system ma ginyalo timo gimoro mondo gi blame jomoko. So, and mano emomiyo nyocha awacho kata e show kae, ni security system wacho niya, as at yesterday, nyoro, all police mar in civilian tijgi nyorumo by yesterday. Sani kuonde monego jogo bedie onego gibed in full uniform. Eka ginyalo distinguish ni ng'ama timo gicho ok en police, en ng'ama en raia. To en raia bila mane. Ineno ka Osodo wacho kae ni joka rwako t-shirts. Nikech en gin joma can be distinguished. Iwinja? Kendo ng'ama nyalo wuok mana moumo wiye. Mano e ng'ama is a criminal on the start. Number two, police be dwa blame jogi. To police ne ok otimo due diligence. Nitie gima waluongo ni deterrence. Demonstration nyoko chakre nyoro. Ji nyoko chako lose property nyoro. Ma koro awinjo ka police ywago ni. Demonstration nochakre last week. Nitie duke mano otur from last week. Polise noweyo mok odhi botimo dusting. What they ought to have done mano onego gimago criminals gi ne ok gitimo. Koro gibiro ka japiny odhi ogol information. Normally, kata komiye information odhi timo gang'o? Ka evidence mane onego oyudi to weyo. Nikech gima ne onego police kuong timo, they were in control of this place at the whole night. Mar the first incident. The whole night ne gin in control of everything. Ma gima ne gitimo ne giluongo caretakers mag those buildings. Nwanwang' ka breakage an ka, to gima wadwa ni watim, wadwa ni watim tij police. So we want to take wadwa timo dusting ka, wabiro golo all evidential scientific things mwanyalo yudo ka mondo water e lab. By today, they would be telling us not photographs magi capture. They would be telling us no waran fingerprints ma ng'ani to golo pich ng'ane. Wasocheko gi National Bureau, wanwang'o ni mani en pich ng'ane. That's the way good system work. Mano e kaka inyalo deter gimiluongo ni rogueness. To in the manner ma gidhiye, to gichal joma ni gin e fishing expedition. Mago gik ma kaka odhi court, they will lose out nikech ok gin properly articulated. Nyaka wang'e how to manage crisis in a country. Like right now, intelligent officer would tell you, sani kidhi imi jogo nobed Harambee Avenue. Gima ginyalo timo en mana baby toyo kiyo. Nikech kuonde ga duto gima ginyalo kwalo en na file. Onge gima ginyalo nwang'o. To kiwegi ni concentrate kodgi lweny kama business nitie. Definitely a weakness will happen. And you see, gini akia kaka blame, akia to be fair to everybody. Police mondo omak e TV ka Obendo ting'o TV odhigo. Iwinja? Raia bende iwacho noturo. Ng'ama jakuo ka en ng'a? To jogi duto, some of them were also part in the part of the civilian aspect. You understand? Kwadwa timo gimo, let us improve. An gima akwayo sani, ma be nyicha akwayo president in this show. En magi gin gik manyicho biro manek ng'ato anticipate. To be ji ne ok ong'e ni gigi nyalo strike to this end. Wan kaka jo Kenya mapok wabedo gi migawo ma wanie gi pesa moro manyalo konyo in emergency, which is also a weakness monego wabed gago. Gima president anyalo timo en ni ka kwe obeti to jok obed identified. Ni duke mane oturgo, in ilose ang'o? Nikech a good claimant should have a stock sheet. A good claimant should have a purchasing order. Should have sales. Koro yier committee moro to dhi obed go jogi piny. To rang kuom jogo be ng'ato nitie mano insure his properties. Be ng'at moro nitie manene en manokelo gi nouso to moko nokano. Ere kaka wa sustain gi back? Wanyalo sustain gi back by wacho ni koro ka in itimo imports to koro ok ibi chulo taxes for a period of time to make you start moving for a period of time. In ng'ane ma itimo this kind of work, this is the way we can sustain you. To kwadhi ni wadwa mako ji, I can tell you, Joyce, wan jok manene ogore ne the political popularism in this country. And I remember kane police moro negi Central Park, to President Moi the late ne odhi parade mar pass out mar police. To ochunga Abong'o, Abong'o by that time ne commissioner mar police. To ochunga Abong'o to wacho na Abong'o, wapi commissioner? Hii polisi yangu nakufa, yeye hapana iko mama. By that time joluo 28 by saboro ne ni cell Kilimani. So you would want no at that point nomak jowa about 36. Bang'e nokelo IPPG mowach ni case ni oduogo tim maber. Kane koro ichopo kama ne koro iluwo evidence, nogol ji 29. So jogo nomak nang'o? Aya, adwa ni waket tege weche motudore kod gik mosebedo katimore e pacho kae mar mondo mi koro wang'i ane dongruok ma kaluo. Nikech wang'eyo ni kinde mang'eny weche ma kamagi duto kata mag ng'anyo mwasebedo kwaneno, jopiny nochako ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 manoting'o riekni mane onego bed ni itiyo godo e neno ni sirikal oyudo omenda mano mar budget mar trilion 4 manosom. Matiende ni wanyalo wacho ni jopiny noketo maino margi e sirikal mamalo to jopiny ok ne ng'i sirikal mar counties magwa. Nikech kwang'iyo counties magwa makaluo, county ma Siaya okalo budget mano madirom bilion 9.07. Wantiere kod county ma Migori okalo budget mano mar bilion 10.38. County ma Homa Bay okalo budget mar bilion 11.5. Ka county ma Kisumu to nitiere kod budget mano mar bilion 13 ma county ma Kisumu osomo. Japiny nitiere kod ting' mane ahinya ahinya te kinde ma counties loso budget margi, nikech wanyalo wacho ni higa ni jopiny noketo maino margi e sirikal mamalo ahinya mar county. Mar county to onego bed ni ginone e yo machalo nade mar mondo mi kik bed ni omenda ma ikete sectors moko ng'eny moloyo omenda mikete sectors mamoko. Kachako kodi, Osedo. Joyce, mano penjo maber ahinya. To gima japiny oripo bed ni ng'eyo en ni en involvement mare kata participation mare, yo ma otudore godo gi sirikal e yo mar budget en mane. To ber kae en ni wantiere gi gima iluongo ni budget process. Manyiso ni kapok sirikal osomonwa omenda moket, to nitie kama gino chakore, ma en gima waluongo ni County Integrated Development Plan. To CIDP ni chik wacho ni obed gimiloso e timeline mar 5 years, higni 5, but within the budget process nitiere kaka koro ing'ade depending on the annual development plans. Manyiso ni en higni 5, but county omi thuolo mar mondo higa ka higa en gi nafas mar mondo jopiny otim gimiluongo ni annual development planning. To kanyo e kama koro japiny dware ni mondo ochak engage gi gima waluongo ni budget process. Mondo kaka iwacho maber ni kik bed ni sectors moko kata migepe moko imiyo pesa mang'eny to moko imayo pesa. Gima wasebedo godo gi problem en ni ka counties loso budget margi to nitiere kama gichope ma koro japiny onge e pichano. Nikech japiny inyise ni in ka ang' wasetimo public participation, yani nafas momiyi mar mondo iket duondi e yo ma kaka sirikal dwa ni mondo olos godo omenda gi kata mondo otim godo appropriation e county assembly, to kisemiyowa proposals magi to wachni ogik gi kanyo. To koro bang'e realize ni beyond the public participation process ema wasega bedo gi problems kata gi shida ma kata mane national government, national budget kanye kama ne jochako twake ni ang'o no momiyo weche ma wamiyou mar mondo kaka wadwa ni mondo ukaw recommendations wa uket e budget ok e kaka utime. Ang'o momiyo kwanyisou ni tax ni ok wadwa ni mondo uket to un udhi tukete. To pok waneno ka sirikal kata mana mag counties miyo japiny feedback malong'o. Omiyo dwarre ni mondo japiny obed involved e budget making process from the onset nyaka the last minute. To kaka japiny nyalo timo mae, ng'enyne wase nikech kata as we speak right now wantiere gi partnership gi a number of counties including Nairobi County, to wakonyogi mar mondo ging'e ni to gima waluongo ni public participation ni ere kaka wanyalo miye jing'o kendo wanyalo miye teko. Omiyo wantie gi gima sani watimo gi counties mopogore opogore miluongo ni status research on status of public participation. To within ka wa engage gi jopiny, waneno ka counties ok tilia manani, ok giket jing'o e yo ma kaka japiny oripo bed ni bedo involved e kaka sirikal tiyo gi pesa gi. Omiyo ng'enyne sani wanyiso counties ni adopt gima waluongo ni sector working groups. Manyiso ni sama watimo budget, to kiwacho for example ni sector mar pi, kik obed abeda gimiwache kamano, lakini jogo ma pino en their main concern onge e picture. Kwa wacho ni sector mar agriculture, kata mana mar health, kata mana mar infrastructure, ti realize ni jok ma sector no konyo ahinya ahinya, kata obed mana mar somo, ok wane ka sirikal bedo gi database motegno ma koro sama itimo public participation to gimiyo godo jopiny gi thuolo mar mondo gibende gibi mondo gichiw pachgi kaka gidwa ni mondo sirikal o appropriate pesago. Omiyo ng'enyne waneno ka jopiny iweyo oko, temomiyo ng'enyne samoro koko gibetie ma kata ji dhi e maandamano, nikech for example iwacho ni Siaya County nigi 9.7 billion. To pesa ni wang'e ni ng'enyne sirikal yudo pesa on about three main sources. Equitable share ma national government, and then wa expect ni counties biro bedo gi own source revenue ma ng'enyne en taxes ma jopiny ema chulo. To samoro iyudo ka japiny penjre ni to koro ere kaka an dang' achul tax to service ni to ok ayud. Ema ng'enyne samoro kelo ywaruok ma waneno ka ng'enyne counties kata mana jopiny goyo godo counties. Omiyo public participation oripo bed ni sirikal miyo duond japiny teko mar mondo ng'e ni to pesa ma wase appropriate gi obed 9.7 kata mana 11.5 billion ma Homa Bay wacho gi. Source marwa as a county en mane? To bang' kwaseyudo pesa gi, ere kaka japiny idhi kony mondo ng'e ni pesa ni wakete on this angle, to magi e gik ma wadwa timo, nikech samoro bende waneno ka counties timo gima waluongo ni white elephant planning or budgeted corruption. Gik manoripo bed ni oselos 5 or 10 years ago, pod nyaka kawuono ikwayo budget. Kidhi Siaya County for example, sani ne wan gi stadium manilosonwa from the first term mar Governor Rasanga. Nyaka sani budget ma wawacho ni pod inyisowa ni wa appropriate over 70 million shillings, think is about 70 million, mar mondo los godo stadium. But kidhi e stadium, to japiny ok mi thuolo mar mondo ne ni to contractor noripo bed itieko process ni by what time. To ang'o no modong'? To ere the timeline mar gik modong' gi to dhi kawo pesa maromo nade? Omiyo ng'enyne samoro japiny bende feel ni pesa ikete budget to en pesa ma ok konywa. Emomiyo japiny, given the lackluster nature of public participation mar county governments, eno take the law. Anyalo wacho ni okawo chike lwete to chako organize maandamano, kendo koyudo opportunity mar mondo ong'any godo kendo mondo okel godo maandamano, to mano e samoro e dhok ma sirikal winjo. Omiyo dwarre ni sama watimo budgeting to counties, we advise them mondo gibed gi a common database, very basic, and there are mechanisms ma counties can put in place, beginning from the village level, nikech kacha be wan gi structures, tidhi nyaka e ward level kama wane gi ward administrators mabedo appointed by the county government through the office of the governor. Then wan gi jo sub county administrators, then eka bang'e wan gi jo county nyaka malo kae. Omiyo jogi te oripo bed ni ging'eyo ni to an e ward na kae, ng'ano mapidho dhok mag dume, ng'ano gini matimo ohala mar chak, ng'ano gini ma samoro gin jo boda boda, nikech sani bende wan gi process of formalization of the boda boda sector. Omiyo counties dwarore ni mondo obed gi budget gi database manyalo konyogi e yudo jogo ma duondgi matter seriously. Of course all citizen voices matter, but nitie jogo ma interest margi e sector no, according to kaka waketo budgets magwa, is so higher to ginyalo provide very positive recommendations and avenues ma county nyalo tiyo godo in making the budgets much more appropriate. Iwacho kanyo makare Nyanduku, in bende karwaki e twak odiochieng' ma kawuono, nikech mana kaka iwinjo kosido wacho ni e kinde ma counties loso budget mage, adiera nitiere pesa ma giyudo kowuok e sirikal mamalo, nitiere mano ma giyudo kaka equitable share, ma katiyo kod ranyisi county ma Siaya, aneno ka ne gipuodho kata obedo ni ne gichwalo budget mano mar bilion 9.4, county assembly mano ma Siaya ne owacho ni koro budget margi en bilion 10.8. Ka omenda ma kamano bilion 7.5 ibo bed ka iyudo kowuok e Commission of Revenue Allocation mano mawuok e sirikal mamalo. Wantiere kod omenda mano ma romo bilion mano 600,000 milion 6.9 ma gibiro bedo ka giyudo kowuok e sirikal mamalo kaka grants ma sirikal miyogi. Kaeto omenda modong' mano maderom milion 1 ema koro onego bed ni gichoko kaka own source revenue mawuok e county kacha. Kata kamano ang'e ni kinde mang'eny jopiny nyalo bedo ni okia gik ma kamagi. En ting' mar ng'a mar puonjo jopiny ni kinde ka kinde ka iloso budget e county, japiny bende owuog e oko, en bende okawe pache. Kik bed abeda ni counties loso budget to nitiere nyaka omenda mabedo carried forward ni bobed kitimo godo projects ma ok notieki. Nikech aneno kae ka bende nitiere omenda mano maderom milion 4.6 ma oket tenge mi bobed ka itimo godo kata projects mago ma ok notiek e hik omenda mokalo. Matiende ni nyalo bedo ni omenda ma kamano nolal to japiny kia. Ng'a onego bed ni golo dok e it jopiny? Ing'e ni ipenjo penjo maber to osiepna bende oduoko maber. To gima aparo ni budget system should first of all onego bed ni ringo mokwongo ka urango strength ma un go. Nikech sani kirango kamo ka Migori, aneno ka Migori okete 13.6 billion. 10.3 10.3 billion. 10.3 billion. To Migori income margi is a bit higher in terms of tourism. Pesa ma giyudo in terms of tourism. Ngeche ni the common trade there, kata ka en mana ja hotel, to ngeche ni ochopo kuom ng'ano ma uso skuma, ochopo kuom ng'ano ma uso ring'o, ochopo kuom ng'ano ma uso fruits. Ngeche ni that budget is a bit higher for that end. Ma kopo ne en higher belano, to onego bed ni improvements mag Migori as a county in terms of hospitals, new markets, education, onego bed ni malo kabisa. Nikech gin ga a good income. In fact, Migori gi Kisumu, in terms of tourism in hotel, they are getting more money than any other person. Nam miyo Migori a lot of money. And gimonego girang en how to improve kaka nam nyalo survive. Ngeche ni corruption is the problem there. Iwinjo, nikech kibiro rango Migori, tibo nwang'o ni kamo kanyatike. Despite ne en kama duong', to ji to tin iye. Iwinjo. So, my issue en ni this budget is not well thought. To emomiyo inwang'o seche moko waoga ni corruption obetie. To aneno ka owadwa wacho ni jopiny onego dhi bura. Until Kibaki donjo e loch, jopiny ne ok luwo gi gik Moi. Kendo ni unuromre to chalre. To kane Kibaki okelo wach mar free education, to Kibaki Ngilu o convince abo gitemo wach mar health a little bit. Jopiny nochako luwo what budget was. Jopiny nochako support government in terms of paying taxes. Emomiyo we were able to sustain CDF. Kibiro kama ka Siaya. Siaya, part of the problem in leadership. Mag MCS mwayiero, to wamiyo governor bende chance mar nominate jok moko ma history gi en ni gin gi case moro mar kuo somewhere. To en ema end up kendo odhi obedo CEC. Idhi nwang'o ni gimo ka stadium. What I expected the governor to do, en onego nyiswa ni to Rasanga nosechulo the main contractor pesa adi. Tadi manodong'. To the idea ne en ang'o? Kech kata en owuon onya chwe mak otieko that stadium. To pesa to osetiyo. To ere kaka japiny nyalo neno ni wamako jotelo ma kamagi accountable? Nikech ero waneno ka sirikal mamalo ema wanyalo wacho ni omak mafwanda, to counties magwa adiera adiera to ema mibadhi otime newa. Pesa lal to jopiny ok ng'i mago. Our problem gin investigation agencies. Adwa chako nigi kama iluongo ni human resource. Josiaya go nomak ni gikwalo pesa. Manitie ja pikipiki mane ochuno bonyiewo nyaka mtoka. Nikech ne pesa donjo e account ne nondike in a level moro moko ok onyal kata chopo en ng'ama bende kindiko to onego bed kata sweeper, onego bed jaywecho in that county. To ne ichule pesa ma is more of an expert, 100,000 plus. Koro pesa ni nodwoko ne ng'ama nondike part of it. This thing went up to court. Ng'ama nobedo compromised en ng'a? County secretary kod EACC. Wadwa improve pinyni. Mok wadwa thagruok. To kama nyaka rang mogik, mineno ka sani wawacho ni president rango jogi. Kata counties go mago jog president, nikech ing'eyo, jogi wigi wil ni gi survive nikech taxes. Kinwang'o mtokni ma gavana nyalo dhigo, tibiro nwang'o mtoka ma sirikal maringo kanyo. Ka ging'eny to gin 5. To entourage ne to ting'o dhano madhi 20. To en mtoka miriembe ma en V8 ka idho. Ting'e gima magi jok mineno maluoro gavana gi, magi joma dwaro contract. Ting'e kaka wan joma otimo intelligence, wantie kaka wapimo kaka piny corrupt. Kineno ka there is too much arrogance. Ng'eny ji nitie joma oyudo pesa mane ok ochopo, mane ok work for that money. Bende ne kaka ne onyuolgi ne ok ginyal yudo that kind of money. Koro nyaka obed arrogant. To sani kidhi dalawa tinwang'o hotel nyaka itok dala ng'ato. Koro ipenjori ni where is ethics? Dhandwa ni kanye? So gima jopiny nyaka continue, amora aneno ka jo Gen Z ondiko ni governor ma Siaya. Nowadwa ni explain wa pesa mosetiyo e stadium to inti med adi and why? To mano ochul to gin adi? To gichako gindiko ni bende jok misondiko. Wadwa ng'e ni gin ng'ano to ndikgi kanye. Nikech ing'e ni Joyce, nitie system moro e Kenya kae ma janyiso ji. Kidhi siasa ni, tibo nwang' ka one family ondiki that county. Dipenjri ni jogi kia ema nochiwo ga nondiki county. Kose gin ema gin gi gimomiyo nyaka giti county. You see where things are wrong. To magi timore and governor is there. Nikech governor is the head of government. En ema onego kik allow nepotism mondo obedi. En ema ok onego allow gik maricho mondo otimre. Nikech you are just worth in your journey. Ka kiny inyalo chopo kamoro ji chung' ni kom. To ka ji be neni ni magi be neni kaka tibiro ng'eyo ni kara piny ne rach adier. So our problem in the counties, jopiny go koko kabisa. Systems monego kony jopiny mondo oket luoro. Nitie gima iluongo ni deterrence. Emomiyo ne wafomo katiba. Ni ng'ama odhi okwalo oteri court mondo oyal case maber. Ting'e nitie gimoro kae mineno kata i court. Cases ma EACC osebedo ka ketho. Te te te. Ara neni governor Obado. Nyocha ineno ka koro cases koro oweyo ni odhi negotiate. Pesa mane jogi dwaro kuom is about 2 billion. To is negotiating on millions of shillings. Geche ni modong' kata kodong' 1.6 billion mano dhigo. Akia ni Migori pod ochung' kare. Migori must now be in a problem because they are less than 1.6 billion. Koro gigi ng'ama meswa gin state agencies. Ke state agency okawo case botero ni DPP. Bu DPP o recommend ng'ani bed charged. Kendo giluoro gidhi negotiate ng'ani ni ng'ani koro we. What informed you sama ni chajo ng'ani? En evidence mane mane in go ma koro sani onge? The other end in court. Court hear adjournments from lawyers, bo credible evidence, witnesses, lal or tho, or ginwang' yo ma gigajorego, koro gibedo rogue witnesses. Mano e gima osogowa piny. To kod pap michiedho. Ke gavana kadhi Ugunja, to okuongo olo pesa ne jo pikipiki. To joka dhi kacha. Oh, ng'ato kowadwa morwako sude ni cannot go nikech the next thing mobro nwang'o en ni sude ni mibro kuong yecho. And ing'e ni this suit is not less than 18,000 shillings. To ng'ama dwa yeche to omi siling 500 nobi e shati down. You see, so character management is a problem. Not ni ji ok nyal nwang'o informed position. To governor ema kosenwang'o ka the situation is set in that level. To koro dwaro joma informed, onyalo luongo jomoko in a put moro ma high level. Nikech ok onyal public participation nyaka tim nana e kor gweng' kata e kor siro. Inyalo nwang'o joma informed in that area. Nikech I believe ni kata in Joyce nitie joma ikonyo e gweng' kucha. Minyalo inform governor very well. An tachulo bursary mang'eny. Why can't we find a way on how wanyalo reduce wach mar school fees? Kata pesa mimiyo ji ni in gi bursary ma governor ni. Kawe itere e skunde ma mathurwa mag constituency gi. To uket free education ni dala. Koro ng'ama dwa tero nyathine e boarding, ka wan joma nosomo Maranda, ka koro baba na fail na dhi e boarding Maranda. To koro en emochul nikech mano koro feeling mare. But sirkal to oseweyo no free education. Skunde wan go e gweng', wan gi Sidindi, wan gi Simenya, wan gi Karapul gini kucha. Koro ji ong'e ni ah, an nikech an to aonge pesa ma nyathina nyalo dhi go malo, free education nitie piny ka. But ka anyalo ng'ang'ana, to nyathini ater kama notere. So that you treat people equally. Nikech gik magowa piny, en families ma bende ineno ni manie gi chiemo matin gi. Gin ema gihero gik nono saidi. En midwa no aneno modhi kawo form mar bursary both in the constituency, en ema okawe ka governor, en ema okawo presidential. Joma ineno ma ji pako ga mipamo ga e kor ndara gi. Magi e joma ohero gik nono mogik. Koro our problem ok en jopiny. Jopiny wan ema onego wakony. Ing'eyo ni Joyce kata diere mane wasomo, ne onge public participation. Lakini ninyalo dhi skul moro nikech owadu moro nyotimo penj to dhi skul machielo no. That one was also participation. But then participation in the sense ni you used to admire. Ni nyalo admire gima otimore ne bwana cha. And one, sama watimo budgeting. Budgeting magwa duto gin ga gik ma end up in infrastructure ma gidwa ni gikwal. Iwinja, you and I know no gero a classroom should not cost more than 500,000 kata 600,000. Magi ni sani skunde ma Siaya onego bed ni gin block te kata nikech watiyo gi ordinary block mar gini mar gini bricks. Wuoyo gi bricks mowang'. Wan onego bed ni skunde ma thurwa duto are in good shape. To mano ok wasebedo Both plaster. kwaneno. Yeah, nikech budget onge. Ka choo emigero gi siling eluf mia Budget ang'wen, nitie choo to mar pesa dhoudi nitiere ariyo. kaka dhi lala lala Eh, kumoro. choo mar dhoudi ariyo. You and I know no cannot cost. Kata an kagero choo e dalawa, I've never used more than 300,000. Wawinj ane Kevin Osindo kendo ere kaka jopiny nyalo kawo jotelogi mar mondo mi obed accountable mana kaka iwinjo kaka Tom Nduku wacho ni nyalo bedo ni pesa iketo ne projects to pesa ma kamago lala ma japiny ok oneno kata ber moro amora. Projects ma bende ichwalo nyime nikech ineno ka hik omenda ni projects ma kamano ok norumo, hik omenda machielo kendo pod ochako medne pesa ma onge wacho ni pesa ma kama ema nwatiyo godo rem nitiere ka koro wamed inyalo yudo ni keto aketa kendo mana pesa machal kod mano manoketi. Ere kaka jopiny nyalo kawo kata keto jotelo mantiere e counties accountable mar mondo mi dongruok obed e counties magwa ma kaluo mana kaka counties moko mosebedo kwanyalo tiyo godo kaka ranyisi. Nitiere yore mang'eny ma Tom owachonwa, for example, institutions. Owacho EACC, owacho DCI for investigations. Mago anyalo luongogi ni very high level and probably detached from the citizen. Nikech kaka osemiyowa story maduong' no en ni samoro kata mana jogo mabiro Siaya kata madhi e counties wa, wan ga gi story moro dala kucha ni jo EACC ok kal ga lwanda kapok ochungie. Sama ichungo gi tichungo gi gi envelopes ma brown kamae. Tinyisogi ni gik mukawogo mago ok dhi konyou, mae emunyalo kawo udhigo. To kamano e kaka kes oserumo. Omiyo mago katimore to japiny at the level ma intie, dalau kacha, emomiyo wawacho ni be involved in the planning process. Manyiso ni sama itimo planning kata e stories kata ranyisi ma Tom wacho ni cho, kata sama igero pi, kata sama igero class, gini igere kuma wanene. Manyiso ni jopiny emong'eyo ni ato class mokete budget cha donge nokete budget nyaka 2022, 2023. Tang'ono momiyo ok notiek gere. Ma sama koro imedo pesa ni, to ripo bed ni wang'eyo gimomiyo. Ni samoro dirisa ka ne wacho ni mondo oket mar mabati, to nikech koro maybe koth chwe ang'o matimore, wadwa ni mondo waket mar chuma. Koro pesa odhi malo. En conversation ma nyaka bed ni county bedo gi jopiny mondo giwach kendo gigo mbaka machalo kamano. To ka ok otimore kamano, to katiba omiyo japiny thuolo mar mondo ondik barua. Ondiko barua ne. So mokwongo ondiko barua ne county government. So at the county government kacha, to wantiere gi jok miluongo ni chief officers. Gin ema gin gichung' ni migepe mopogore opogore. Of course wan gi mawaziri, to mawaziri ka to gin jogo ma gin josiasa. Nikech kata mana jogo maloso budget ok gin waziri. Waziri en aena political nying maduong' but tich kata mitiyo be samoro ok ine ni en ang'o. To koro mano be gima adwa lose ni kaka watimo political appointments bende samoro hinyowa e yo ma kaka japiny nyalo tiyo gi sirikal mondo hakikisha ni accountability otim. But koro sama indiko barua, tindiko barua ni ne chief officer of health, chief officer of water. To sama indiko barua ni nitie jogo ma bende ikopi gi. Nyaka bed ni director mar sector no is aware nikech budget be ok tim ka director onge. Nyaka bed ni waziri ma wacho ni political face cha, nikech maka to appointed by governors and vetted by the county assembly, mana kaka waneno e national government. Nyaka bed ni obende, nikech sama ang' ji dhi e county assembly for auditing and questions, waziri ema idhi luong. To waziri ok ang' nodhi koonge gi chief officer, to oonge gi director and other officers bende motiyogo. Then, copy the governor also. Mondo governor bende obed gi picture. Ni wan kaka jo West Uyoma ward, ma Rarieda sub county, Siaya county, wan gi issues mag pi. Pi nonyiswa ni kelo ka, to for the last 17 years, pok waneno ka pigni ochopo ka. To en pi ma pile pile nyisowa ni waketo pesa, kendo wasemedo pesa, kendo wasetimo kama ma pi dhi biro, to pok waneno pigni. Mondo koro governor, nikech magi te gin programs, remember CIDP ma walose cha, en built on the manifesto mane governor okampenie. Mowacho ni wan kwabiro Rarieda ka, to nitiere kuonde ma wadhi kunye pi, ma one of them en Missouri for example. To koro ka jo Missouri nigi issues, to ginyalo bedo kanachiel. Emomiyo I was proposing ni mondo jopiny be obed organized into sectors. Nikech koro jogo ma deal gi pi ging'ere ni macha en Tom, macha en Joyce, macha en Alex, macha en Kevin, ma pile pile kwatimo ga public participation to wadhi ga kanachiel. Kata e WhatsApp group kae bende wadhiye. To ka barua ni ofail, nikech sheria owacho ni barua mondik ne sirikal, migawo moro amora mar sirikal, oripo bed ni yudo godo feedback. To ka feedback no fail, to katiba omiyi thuolo County Governments Act ni nyalo petition. Omiyo inyalo ndiko nyaka petition, to king'iyo gima waluongo ni addendum to the law, kata mana nitie papers moket tok chik kanyo miluongo ni addendum, kata nitiere ranyisi template mar kaka inyalo ndiko petition. In the last 2 weeks wasebedo ka wapuonjo jopiny kaka ginyalo ndiko petitions, especially around the finance bill and other issues. Koro en aena gima ikopo tindiko nyingu kacha, we so and so, wa kuma chalo kama, to issue marwa en kama, to wan gimomiyo wandiko petition ni en kama, then you sign. Nyaka obed gima obedo signed gi jogo ma feel the pain momiyo undiko godo this petition. Petition, beyond the petition, there is a third bit of it mabe iluongo ni memorandum. Mang'eny ne be waneno ka county assemblies kata mana national assembly ka ndike gazette ni mondo ji oket memorandum. Bende inyalo ndiko memorandum. Miwach ni wan kaka jo Ugunja nitie gima timore e kor ndara kae, to pothole ni chakre koth chwe, mtokni yudo accident ka, pok wane ka sirikal, Department of Roads and Infrastructure timonwa maber. Omiyo wadwa ni mondo barabara ni ulose to wamiyou this amount of time, without which wadhi loso ng'anyo ma jogo madhi Busia koa Kisumu ok bi kalo kae. Then undiko memorandum tuoro. Chik owacho ni within 14 days oripo bed ni japiny oseyudo response mar gima chalo kamae. Omiyo ng'enyne dware ni mondo jopiny ong'e ni gin gi teko, to katiba bende there are a number of articles, for example article 35 momiyowa thuolo mar access to information. Now japiny bende yudo chandruok e access to information. Nikech information moripo bed ni en godo oonge go. Samoro Joyce okawo time ne modhi kata mana e website, kata odhi mana e Google, kata odhi e CRA website moyudo godo numbers mag budgets ma counties ma kaluo ose appropriate. But samoro japiny kucha winjo gi mana sama owacho gi en. Omiyo dware ni mechanisms bende of access to information mondo keti. Counties are advised mondo all the information ma japiny dwaro manyalo konye in making the county government work effectively and making devolution work mondo ket e website. To sani wan gi counties man gi websites gi ma bende gipimo godo information. Wan gi so many people kaka Joyce mane tiye e studio kata e radio mosendik kucha kaka director in charge of communication, kia chief officer communication, ka gima koro ng'ama osebet e studio ema ang' notim maber. But ultimately japiny ok dwa neno face maber kaka mar Joyce ni gi jomoko be matiyo e various stations. Japiny dwaro ni mondo kodhi e website to kata sama walose ni county government of Siaya budget appropriation for 2024-2025 kose Google kama to rifo bed ni gino wuok ne manyise ni to health oket pesa di, Water oket pesa adi? Sports oket pesa adi? To sani wawacho ni Siaya Stadium omed 70 million. Oripo bed ni gimomiyo imedo 70 million ni oket kacha. Ma japiny ka information ni ok oyud to onyalo nyaka penjo. Then mogik, wantiere gi gima anyalo luongo ni those sector working groups again. Sama nitiere consultations matimore within the county government, oripo bed ni there is gima waluongo ni open governance. Ma japiny ok oripo bed ni gimoro amora itimo gi county government ka japiny kia. Consultation, consultation, consultation. Japiny emipenjo wach. Ni to kata ka ang' wageronu lamni, upani odhi konyou koso ok odhi konyou? Nikech Tom owacho adier ni most of our county governments interest margi en infrastructure. Governor dwa ni mondo oger osiptal nikech koro ka ji kalo to ket signboard moro kacha miluongo ni built by the governor of the county of Siaya 2020 kia 2022 2025. But kidonjo e osiptal to yath onge. Kidonjo e osiptal clinical officer onge. Japiny bedo kata mana for over 8 hours karito ja, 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 jatich mar health nikech struggles mang'eny. Omiyo dware ni mondo waketo governance to work effectively. Of course, in a number of our counties bende waseneno a lot of improvements. Kaka health, sani waneno ka county, kaka Masiaya, and even Homa Bay, a number of them, kata Kisumu, Migori, ose empower the departments. Kendo ji sani gitimo outreaches, of course in consultations again with the national government, Ministry of Health, gitimo preventive health care, ji wuok e osiptal, gidhi timo outreaches oko. To dware ni kanyo bende imiyo japiny thuolo mar mondo bende o provide feedback. Ning'e ni last time, last month nubiro, to nubiro mana gi yath mar timo deworming. But kane watimo lendo, to ne waneno ka ji mang'eny wacho ni wengegi ramogi. Dware ni mano obed feedback ma county government ka gibet within that month kata mana Department of Health to ging'iyo ni kane wadhi kuma chalo kama, ji nowacho ni wan wadhi ga mana chuo gi Panadol. But sama watimo kama, the number is coming up. Manyiso ni people are interested, dware ni mondo we begin to do informed interventions. Ka gidwa ni mondo timnegi kata mana immunization mar nyithindo matindo. Kar mondo mama okaw pesa mang'eny modhi godo e osiptal, to county nyalo kawo mtoka to keto ji kacha to ji dhi to timo negi outreaches kacha. Omiyo mago bende gik ma waseneno ka counties timo. Devolution kaka wajawacho ga is not really young, nikech sani we are talking about 13 years. To nitiere positive aspects ma bende waseneno, to nitiere bende very negative aspects ma waseneno. And Thomas rightfully said, kaka mibadhi kata corruption. Japiny katiba oyiene timo gimiluongo ni watchdogging, being a watchdog. Kineno ka nitiere pesa kata ng'at moro ma kaka wacho ni ja bodaboda ma bende within 2 months osenyiewo nyaka Pajero kata osenyiewo Probox moro kacha mok onyal explain ni to pesa ni ogolo kanye. Please reach out to institutions. Sani wantiere gi EACC, to EACC bende ne wanyisogi ni mondo gi work gi county governments. Ma chairman nowacho ni sani gise boost another addition of 14 offices across the country. Ng'e kama office mar EACC mar county marwa nitiere kata maru nitiere, ndik barua and you can do anonymous writing. Kindike kamano, wacha wacha ni waneno ka pesa, kata indike gi dholuo. Sirikal nigi teko mar Joma ng'iyo loko. jok madhi loko mondo gi understand information miwacho negi no. Kik badhi ni to oh, ang' gimaka, kia nang'o, inyalo anyala ndiko ni ne waneno ka ng'ane ng'ane mane wasomo godo e school to be nayombe ga sani nigi mtokni madhi machal kama. To kama oyude pesa ni wakia, ok utimnwa uru investigation kata nonro moro. Then ioro aora barua no kamano, kata inyalo kawo jangware tigoye bahasha kama, tinyise ni gini dhi iterna e ofis kacha. Katiba kata chik oyie ni mondo chike mag matiyo gi weche machalo kama okaw barua no kendo mondo otim godo nonro matut. Ma bang'e waneno ka ji samoro iluongo kendo ipenjo gi ni to ot migero ni pesa gi igolo kanye. To sani bende gima timore katieko Joyce en ni waneno ka jogo nitie jok moko ma bende such kind of processes osekawi kendo gisedhi behind the door ma sani gitimo outside or rather alternative resolution mechanisms kod institutions of governance kaka EACC. Nitie jogo mitimo negi investigations to ok ine nyingegi e TV, ok gogi e gazet. Nitie nyaka jogo bende ma EACC osenyisowa ni giseyie duoko pesa. Ma pesa mane gikwalo, giluoro weche kaka sani jo Gen Z Ing'e ni gidhi nyaka salary miyudo rom nadi. Nitie kaka giyudo all Gifuatilia this kila information. Omiyo ji sani accountability mar japiny ni malo kabisa. Ma jogo ma a Siaya, jogo ma a Migori, jogo ma a Kisumu, jogo ma a Homa Bay kik uluor. Nyaka waket sirikal tesre mondo wang'e ni pesa mogo e budget ka timo mana kaka japiny dwa ni mondo otim. Kata obed ni gavana ema onyiewo mtoka moro manyien ma wakia noa godo kanye. Mheshimiwa Orengo jogo biro iri. Iwacho kanyo makare Yanduku korka kori iwacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni thoth jotelo mag counties chenro ma giketo gin mana mago mag infrastructure gima jopiny nyalo neno obed ndara obed ute thieth kata kamano wang'e ni e kinde mag loso budget nikech kwatiyo kata kod ranyisi county ma Migori koro to kalo budget margi mano mar bilion 10.38 ma yande gisekalo ni gibobedo ka gitiyo godo e hik omenda manyien wanyalo wacho ni sekta mar thieth e sekta ma oyute ahinya oketne omenda madirom bilion 2.5 ma en medruok kowuok e omenda mane oket ne hik omenda mokalo. Kata kamano e kinde ma koro ipogo pesa madhi ne migepe mopogore opogore e counties, ere kaka onego bed ni iketo ne migawo ka migawo pesa mar mondo mi kik bed ni migepe moko iketo negi pesa maber kendo gitimo maber moloyo migepe moko ma seche moko imiyogi mana pesa matin kende ma koro wanyalo wacho ni gi struggle. Ing'e ni gima felowa as county government en knowledge mar joma wayiero. Nitie joma be wayiero mariek to passion gi opogore gi gima ne gidhi dwaro. And that's why ayie gi Gen Z nikech giwacho ni salary odwok piny. In the intelligence circle ka wan joma osomo security, that is another way on how you deter rogue leaders. Nikech ni ka onge msara tibiro nwang'o ka joma nyicha chung' mang'eny 20 i city gibedo maonge. Iwinja? Makata salary ma bunge sani kod duok mobedo 300 na less than 500,000. You will not see that queue anymore. That is another way on how to deter corruptions. To ing'e ni owadwa wuoyo maber to gima ok ong'eyo ni jotelo kendo tiyo gi polis mamako jogi. An asoni ni constituency wa kopidh rabolo indechni mok tin 4. Moko county ema timo, moko constituency ema timo. To what has happened? Mano pidh rabolo kaluwore ni ndara no rach. Ginyiso jogo ni ndach lowo ok obed ga gi buru. Ndach lowo en mar lowo ma ka kendo obedo gi buru, nikech ni koro ok en ndara. Oneno ni obed ni kopaye to en permanent. Ting'e gimomiyo gigi timore. Ok wati gi experts when we are doing work. Nikech an madwa biro goyo ndara, an to omiyo akia kata kaka inyiewo kidi kata kokoto. Nikech akia kata kaka iruwe. So I don't go for contracts because I don't understand it. But ing'e ng'ama omi tijni ok ong'eyo ni nitie sama idwa dhi loso ndara. To onego ikaw sample mar lowo ma kanyo, biter ne jo lab, bupim ni kopo moro pa ndara ka. Structure mar lowo cha be nyalo contain. Pesa adi monego bed ni obed allocated for it. To materials mage monego i apply loso ndara no. To bende en gi access kama pi ma nyocha ketho ndara no oe. En gi aora machiegni. Tere kaka idwa miyo pigno, idwa lead mondo pigno odonj i aora cha. Iwinja? Owadwa ni owuoyo about kunyo pi. Ugenya, Galego and the game majorly, they don't need those. Nikech wan gi kulni mok duon. In fact, pi should be more of a problem in Asembo kata Sakwa. Uyoma a little bit. Iwinja? Koro nitie gik moko ma ji kadhi timo minwang'o ni gavana omuoch ni an akelonu pi Ugenya ka. Tapenjora to gavana ni nodak kuno. Iwinja? Nikech gima iwacho ni ji no, kata jowegewa nochok chweyo kulni moko. An aneno iro kucha baba gi ne gichwe kulo moro ma ne gimanyo ne giloso ni in a small ordinary way to pigno watiyogo nyaka e mier. Iwinja? Ing'e nyithindo chopo kidhi kamo Kasimenya. In iwacho ni nokel pi kendo ichulo josiba a lot of money. Mamoko gi collect nyaka kuom joma giwacho ni otiyo gi pi. To pigno bende regulated. Manitie odiochienge mobire gi odiochienge ma ok obi. To bill michulo to rom ng'ama onego bed ni tiyo gi pi dwe achiel. Nikech pi is not expensive. Kube is less than a shilling, kata ka ng'eny to onego bed siling 2. But joma time commercial ema onego bed ni use siling 2. In ng'ama ochiwo onego iuse pesa matin kabisa. Magi kuonde ma wanwang'e problem on economic value. Ing'e ni nitie gik moko mano nawacho. Owadwa ni gin jo NGO, gi ni konyowa gi riekni mang'eny. To gibende gin part of our problem. Nikech Gibe gichokonwa ga achoka jomoko to gidhi to gitimo samples to giwuondowago kabisa ni gini ni kare to gino to misinform wa totally. Like you'd find nane MP wacho noyombo nene mogede mogik to gima kidhi dala koro irango gik mogero to onge. You understand? Collection of data bende is wrong. To en wrong nang'o? En wrong nikech ang'o? I'm glad ni nidhi dala. Jomoko to bet ofis to koro go sim. Ni ng'ane ng'ane nyicho gernu gi ni. Ing'e ni wuoyo supporter ma ng'acha. Ni ng'ano geronu gima ber kabisa. Seche moko wuoyo ni ng'ama nyo oyudo bursary. Ah, bursary chiwo maber kabisa. To en ing'e ni nyawadgi oyudo 3000. To en to oyudo 10. Mano miyo ka an jo is all along I've said no. Gimiluongo no education. Kanyo ok wa compromise ye, ok wabi compromise ye kata gi sirkal maduong'. Ondiki katiba kane wayudo independence. Ni wabiro tieko fuwo, wabiro bedo gi chiemo, wabiro bedo gi chieth. Mano kama ok wadwa wuoye gi anybody. Obed gi miluongo ni bursary ok adwa winjo. Let education obed enable ma ng'ato ang'ata nyalo access. Koro ka nitie problem, yaw to gweng'no onyuol. To yaw to gweng'no be nitie moko mane okony mana gi jomoko. We koro other things go bed part of that problem mar that leadership. MP nyalo bedo piny. Kan sani kiyiera na an MP ma Ogunya. I would call some of my friends. To wagoyo arambe ma enable, ma enable joma nyalo timo gimoro. Gi the other thing momiyo wa fail en data collection. Like I remember chiemo ka Wandayi nochako a university Rangalai School of Deaf kacha. To kete 4 degree. To ng'ama onego bed ni kwongo dhi kanyo to ok okawo data mar japuonj. To japuonj ng'enyne en ng'ama onego odhi okwong otim diploma eka no end up gero degree. So the idea nogore piny nikech selection was wrong. Owadwa wacho wach mar osiptal. Sama gavana awinjo kiwacho infrastructure ma osiptal, akia ni idhi dala wen nikech an sim apar maseyudo en ni dhano auchiel ma iro dalawa nodhi access treatment Moi referral. To seche moko gima giluwo Moi referral is just a machine ma wanyalo keto koni. An gi sani an gi jok mang'eny nikech ji mang'eny ong'e ni natiyo gavana mawachona ni miya tich kaka clinical officer. To kidhi Siaya tinwang'o ni Madiang'i onge a clinical officer. Iwinja? Ngeche ni the manner priorities were wrong. To en wrong nang'o? Gavana otero yath yala. To pok ochopo Siaya to yath osodho onge. Koduogo to onwang' ka yath cha onge. You understand? Ngeche niya, kwadwa konyo health sector, ka in a businessman manoyawo chemist, let it be known ni in a businessman. Tidwar a pharmacist indik. Pharmacist ni ema certificate ne obed kacha. Kopo ne ng'ama noso iting'o. In in own business. Koro sama wabiro to wapenjo pharmacist ne yien mokelni kagi kaluwore gi chieth man ka. Nikech nwang'o ng'ama okwalo yath yot. Nikech you look at dominant problems gi less dominant problems. Inyalo nwang'o ka ng'ato stock yien mar of less dominant problem iduke to monego bed nouso kata ok ousi. So our problem en kaka wa deal gi the consumer is wrong. Emomiyo an inwang' ni yath oter nikech osiptal ok nyal bedo functional. Kata obed na gi machine machal nade. Kata wa import na machine India, kata wa import mana mane. Kaka awinjo ni tinga moro nitie mwagolo Canada. Aneno ka jo Gen Z ondiko ka. Gidwa ng'eyo no, no ento ma ento ema koro opaya ang'o. En opaya mana ka driver nindo to opaya apaya. Koro ing'eyo mae e gima wadwaro ni kidwa konyo kamoro. Nikech adwa ni rang kidhi siasa ni vicinity ma Siaya tikwan chemistries mantie. Tibo nwang'o gin less than 20. To giduto gi Ng'eny. giduto giloso pesa ma is worth Aya, adwa ni mak parono gi kanyo nyisa ni wakaw yueyo marwa mokwongo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa. Nyakwar Ramogi Ojwang' wamodho pi matin waduog wadhi mbele kod twak marwa. Ote magi bende aneno kuoro abobedo kasomogi achiel kachiel bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na Euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Alice, penj laktar. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Sani be wasetimo research mwayudo ni mo nyang' en mo minyalo wire de dend. Ohala ni an awuon asetime kuom higni mang'eny. Jok madwa gombo timo ohala mar pest control e gweng' mar Kwale County, that is 002, kik giluor mar chako ohala. Mokwongo sheria mar pidho nyang' nyaka mi thuolo gi jo wildlife gi control nyang' mawuok e Kenya ka kadhi oko. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Antiere kod Tom Nduku, janon siasa, kaachiel kod Kevin Osido, jalony e weche mag telo. In bende nyako Ramogi Ajwang' anyisi ni inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adwa nasomane moko kuom ote ma uchwalonwa mar mondo mi wawinj ane ni to joneno magwa wacho nang'o. Richo Wenga wacho ni Joyce counties makaluo ok osetiyo makare ne jopiny, omiyo Gen Zs kosetieko gi sirikal mamalo to giridre e counties mondo dongruok obedie. Odhi mbele kowacho ni counties ema koro dwanyore kabisa, mibadhi, dewo wang' yore mag tije. Gen Z obi piyo piyo. An jayalo Richard Owenga kawuok Wagwe Kobiero Kibaga Village. Erokamano ahinya Rich. Aya, Norbert Oyier wacho ni Joyce, wan kaka jopiny ok wanyal keto jogi accountable nikech wa jopiny wan jomibadhi. Kuom ranyisi, Homa Bay County Kawanga notiyo gi pesa madongo kogo campaign kopogo ji 200. Odhi mbele kowacho ni ng'ato ka ng'ato iparo ni ka koro opo ni koyudo ofisno donge mae thuolo maber maduoko e pesano nikech an japiny to nasewacho ni otiek koda chuth. Koro be pod an gi ratiro e wang'gi, donge tekona kaka japiny oserumo. Mano kaluwore kod mit bilia mimiyo jopiny e kinde mag campaign. Odhi mbele kowacho ni wan kaka jopiny, kapok wawacho ni jotelogo jomibadhi, to wan to mibadhi makowa kaka jotelo mondo odhi mbele eka wayiergi. To ka waketo kanye, wacho ka ni Joyce japiny e jamibadhi mondiek, nikech en emomiyo jatelo donje kuo mondo duok pesa mane omiyo japiny. Mano paro maliw ahinya kanyo ma Norbert ooronwa kanyo. Med mana chwalo ote magi nyaka Ramogi Ajwang' wabo medo somogi ka wadhi mbele kod twak marwa. Pod antiere kae kod Tom Nduku kaachiel kod Kevin Osido. Kevin, kachako kodi, iwinjo kanyo kaka jopiny wacho ni wan e jomibadhi, wan kaka jopiny, kaluwore ni nyaka sani e kinde mag kisera mag campaign, japiny kinde mang'eny wacho ni tiek koda chuth. Gino mamiyo ka jotelo gi odonje telo, to koro giwacho ni natiyo kod pesa mathoth ahinya, we koro ane kaka anyalo duoko pesa nane. To ang'e ni mage moko kuom gigo mathiro dongruok. Ere kaka jopiny nyalo wuok e gigo e kinde ma kata 2027 kochopo, to kik wawinj weche mag ni tiek koda chuth, nikech ang'e ni kidonje telo to an onge kaka bo benefit. Joyce, kaka nawacho mokwongo en ni siasa is a huge contributing factor to neno kaka counties wa ok tim maber. Kendo ineno ka feedback ma wayudo en ni japiny ong'eyo ni, for example, kiseyiero kata mana MCA ma bende udak godo mana Karapul kae. Ang'o momiyo MCA ni dwa dar? Koro dwar ni mondo odhi odag Mamboleo Kisumu. Jogo ema noyieri kose koro bet nang'o? Ni gavana koro ok wanyal yudo Siaya, ni en pile pile en gi ofis moro Nairobi kacha ma Milimani, ma koro pile pile kama odhiye Kileleshwa toke kae. Ni women rep kata oluonge mana function mar distribution mar sanitary pads mar school, ma bende pesa motiyo godo en mana samoro mar transport, nikech sanitary pads ga be well wishers emo contribute, kata jogo madwa ni mondo gikony godo nyithindo. Ang'o no momiyo jatelo ni koro yude tek ma kata namba mar simu ma be ni in manigochonwa ka kimanyo kura mibi nyaka e dhoot, kendo kata kanise mane wadhi in manibire ma kata kok waluongi. Koro ang'o no mosedonjo e chunyi momiyo koro ionge simo be iseloko ok wanyal yudi? Mano chiwo ranyisi marach mar telo. To en nikech kane iloso katiba ni, to ne wa expect ni gimomiyo wakelo sirikachewa mag kor gwenge devolution en ni wa devolve gimiluongo ni power in terms of financial resources, pesa kata omenda, kod decision making. To jomoko tinde wacho ni nwa devolve nyaka mibadhi. Koro tinde mibadhi ng'eny e sirikal mar county molo kata mana mar national government. Omiyo ayie gi jowinjowa mawacho ni jo Gen Z gi gibe gidhi e piny kacha mondo gichak nyisowa ni ang'o no momiyo gik moko dhi kaka gidhi machalo kamae. To nikech gimomiyo ma timre en nikech samitimo siasa to japiny oripo ng'e ni siasa en siasa. Kinyalo yudo pesa kata kinyalo yudo gigo ma wawacho ni tikri koda sani as much as you can, yudgi. Nikech kata institutions of governance kaka EACC ne wabedo gi sheria moro miluongo ni campaign financing, manyiso ni sama ichung' e kom miluongo ni governor to nitie pesa ma ok inyal tiyo gi pesa mokalo maromo kama. Obed mar MCA, obed mar ang'o, obed mar ang'o, depending to kama ichung'e mondo jogo oyieri. Bunge bende nodagi ni sheria no bende ok wadwa. Koro japiny sama okelni pesa ming'e ni ng'ani to dwa ni mondo miwa pesa, nikech kata jok machung' governors are more than 4 averagely. Koro ka ng'ato ka ng'ato dwa miyi 200 shillings each, to kama wuok kaka waneno kigo siasa kata sama gitimo campaign, e wuok bidonjo. Bidonjo si ochopo. Di koro ka gite gidwa miyi 200, kata kanyo bede abeda kendo iritgi. Yud ayuda minyalo yudo go te, but kwasego kura ma IEBC owacho ni Kevin Osido deputy governor, Joyce Oduor governor, wang'e ni siasa ogik gi kanyo. Ma sama koro Tom Nduku bedo MCA, to wang'e ni pesa mane MCA Tom miyowa ka nogik gi e campaign. Koro tich mar gima waluongo ni service delivery kata dongruok kata development chakre kanyo. Ema koro teko mar sirikal mwaluongo ni all sovereign power cha, Article 101 donje. Ni semiyo jogo thuolo mar mondo gi represent either directly or indirectly. Directly nikech koro nitie jok moyier ma wan ema wagonegi kura. Aeto indirectly ni wabende yore ma wawacho ka wanyalo keto gi tesre. Omiyo wach mar ni tieka tieka koda ni hinyowa kabisa kendo e counties ma kaluo. Nikech waluor penjo penjo matek, nikech samoro idhi ornwa goons, idhi ornwa joma goyowa. Wan gi chike masiro the voice of the citizen. Ka ng'ato buogi, dhi e DCI. To ka DCI ok respond to your issue, to gona simu as Kevin Osido. Many namba na which is also on social media, kata ikwayo Gen Z go, gibiro miyi namba. Mondo iwach ni Kevin, ng'ane no orona SMS, ase report this case, nikech Joyce awacho kama, nikech nitiere live cases ma we have tried to sort out, nikech ji oluor penjo penjo matek e sirikal mar county. Ni gavana dhi orona kia jomaundu, kia women rep owacho nang'ono, kia ni nyaka bed mana ni pile pile adhi ga kacha mondo ginena kendo apamo negi ni kapok gibiro e loso campaign to an mimiya microphone nikech duonda mit tiyude ang'o to dongruok ma jopiny dwaro to ok wane. Mak To parono wang'e gi ni kanye. To wang'e ni gik ma owacho gi te osirgi gi sheria. Kata mana budget ma owacho ni prioritization manende Tom lose ni en gima ose evolve bo evolve ma kata sama watimo budget marwa according to the Public Finance Management Act section apa ni en ga section 117 nitiere guidelines waa e vision 2030 to wadhi e medium term plans, wadonjo annual development plan, aeto waloso budget. Adwa ni mak parono gi kanyo mondi, adwa ni watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Oyawre Millicent Adhiambo, ka intiere e kaunti ma Kisumu inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono itudri kodwa ka intiere kanye. To chal mar lwasi Kisumu chalo nade odiochieng' ma kawuono Millicent? Erokamano ahinya Joyce. Achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod ng'anyo ma bende nochan odiochieng' ma kawuono mane ochakore kod kwedo paro mar chik iko omenda mar 2024-2025 kendo mochopo dhi e kwedo loch mar jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono bende nopang ng'anyo mane otis ni saba saba ma bende kaunti ma Kisumu kaendi kapok anyisi kaka lwasi chalo tadwa nateri ir achiel kuom rowere ma bende osebedo ka ng'anyo e kaunti ni mondo ginyiswa ni to ka girango kaka ng'anyo osebedo kadhi, ere gimomiyo giwuok to be gineno ka dwachgi ibiro winji to kotinore kod dongruok ma bende ging'iyo kaluo bende gineno ka jotelo ma giyieroga kelonegi dongruok koso gin mana oporo. Ka ok kamano abo chako kodi mondo inyisa ni to in nyingi ng'awa to ni chiewo sa adi maneno ka iting'o oporo kaendi iting'o bandera mar Kenya to iwuok oko nang'o to ni iwuok sa adi? Ng'e kamera kacha ting'o malo. An giluonga gi nyinga, iluonga ni Alfred Ogeng', aja Kisumu ka. Nying mong'ere en Alfie Air Doctor. Awuok kaka Jens kendo amondo e pap ya saa 1 okinyi. Karingo kaluwore gi kaka Kenya sani wan kod kech maduong' malich miwuoro. Nikech jotendwa bende mwayiero mondo odhi okonywa oketo geno mana kaka wan be waketo geno. Koro ok wang'eyo ni Kenya kae gi jotelo kaka wamedo yiero to higa bende medo songo. Wabiro bedo nang'o kaka generation mabiro mbele. Mano gimomiyo wahaj Gen Zs mondo owuog oko, wago uru gini matek owuog oko, nikech piny biro bedonwa matek. Ok oyot ne nyithindo kata mana e ich, kata ma kok inyuolo, kata ma nyithindo sani mosodongo, ok oyot. Mano e gimomiyo wan oko. King'iyo nyaka nyocha jo Gen Z chak ng'anyo, be ineno ka dwachgi idhi winji to be gineno ka gichomo kamoro ma ginyalo nyago olemo? Dwach jo Gen Zs idhi winji kendo pod wakwayo ni Gen Zs owuog oko kar rombgi. Dwachgi idhi winji kendo gima wadwaro nyaka wayudi. Jotelo osefelowa mwayiero, koro waonge mwelekeo. Erokamano ahinya, machiegni. Iluonga ni Vincent Ofafa, jatim ohala Kisumu ka. An achung' sa 12:34 ema achung'e. To kata kunena an ready. To gima government koro wadwa ng'iyo ka seche mwadhi e peaceful demonstration to nitiere goons ma sani nosechako donje e ng'anyowa ni. Ng'anyo ne dhi peaceful maber. Koro goons osechako donje to mano gima ok wadwa kendo wakwayo sirikal nowewa wa demonstrate kendo wagol kwayo magwa kendo ywak magwa in peace. To gima de wakwa kendo ni seche mwang'anyogi onego bed ni gimiyowa protection, ok negowa nikech jo oseneg mang'eny, nyithindo oseneg mang'eny, nyaka nyithindo mathiso mane onge kata e demonstration osesut mosenegi. Mano gima rach kendo wakwedo to apano oseneno gima gini osekonyo. Kuneno jatend piny sani obet en Kenya ka ama nyocha wuotho ma wuotho gi nyocha ng'eny nyaka ni gini chaki jatelo aneno ka ni piny kae pok owuok oko to jotendwa ma kaluo kae bapa noneno gino yawo wang'gi ma wang'ni Ng'at moro amora midhi miyo ombulu 2027 nyaka otinwa maber. To kata time ma pod wantie go ni kapok wadhi election, wadwa ni gitinwa maber mondo mi wang'i ka wanya miyogi kendo chance ma 2027. Ok wadwa gimoro ni ka pes CDF owuok to mage ma ging'anyogo gisoyo ofuko. Pogruok onge lere pogo pesa ma sirikal goro. Koro ng'anyowa ni waneno kokonyowa kendo dongruok dhi bedo e Kenya ka kabisa. King'iyo jotelo moseyier e kombe kata e lemo mopogore mag siasa, iparo nang'o mathiro ga dongruok mowinjo bed ni chwalo kaluo kaendi en jopiny manoluto ombulu? Gima thiro dongruok apani en tich mitimo gi ratiro. Mano e gima nya kelo dongruok. To tich mitimo e wang' ler kelo dongruok. To jowagi gidak mana ni natimo kama, natimo kama, lakini kipenje gini to ok onya tang'oni ni odak mana ni natimo kama, ne watengo kama, ne waloso kama. Koro mago e siasa ma giserogo jopiny, to gima gitimo e ground opogore. Koro apani kaka wuokwa ni wawuok, gini dhi bedo maber nikech aneno ka giseluor, wan gi teko moromo. Kinde siasa kata kampen waneno ka jogo malaro kombe mopogore tiyo kod omenda modhuro e seche ma gigonyo go ji mondo kogik saluto ombulu tiluto ne, to bang'e no ka gisedonjo e kombe to gima gitimo onge. Inya wacho ang'o kaka japiny ewi mano? Kanyo ok dakwedi nikech jopiny odenyo. Jopiny modenyo nyaka sergi gi pesa, lakini koro wabeduru joma wang'gi neno. Wawe ng'iyo pesa mimiyowa matin to kiny orumo. Wang'i mbele, ka wajomoyawo bundigi to pesa wabro chamo achama 500, 1000 to gima wadhi gima konyowa kata gima bokonyo nyithindwa onge. Koro wawe yawo bundiwa wa joluo. Yes, iluonga ni Joseph Onyango, ajo ohala ma Kisumo kae. Koro ng'anyo mwaneno ni en ng'anyo maber, to koro wach economics ema ohinyowago nikech kata kuma chung'e ni adenyo, tich ok dhi maber. Koro wadwa mondo Ruto olose gini piyo piyo kaka dwaro mondo wambe wabed mane toke. Koro to gi sani wadhi ma biashara dhi mana matin tin. Erokamano, nyingega gin Michael Okeyo Lweny, ajadak ma Kisumu ka kendo kaka organizing secretary mar bunge la wananchi Kisumu County ka. Mokwongo anyalo wacho ni ng'anyo mosebedo kitimo gi Gen Zs, gisetimo ng'anyo maber gi kwe kabisa. To my surprise ni ndalo moko ariyo adek nye waneno ka there is a team moro mabedo organized with the national government gi jok matiyo e sirikal, goons madwa ketho ng'anyo mar mondo oketh mwandu ji e Kisumu. Emomiyo akwayo jo organizers ma organize goons madwa ketho ne Gen Zs ng'anyo ma ging'anyo go maber. Nyo ang'e ni nyo osechulo kendo kama nyichulo unye wang'eyo ma kata kopenja abiro duoko penjono nikech wan gi full information kaka bunge ma Kisumu ka wan be wan gi networks mwayudo go information. Emomiyo wadwaro ni jok mantie national government weu ketho kwe mar Gen Zs. Gen Zs nigi agenda gi maler kabisa kendo agenda gi aneno ka nyaka sirikal kawuono oseting'o badgi ni adier gima Gen Zs dwaro, gidwaro gik ma junin to mineno mituro go dukni mag ji mago ok Gen Zs, mago jok mosechul mantie sirikal mar William Ruto mar mondo mi onyis ni Gen Zs mang'anyo gin jokuoge, ok gin kamano. To wachak waneno, onye wachak waneno for the first time in the history kanye CRC nyomedo jotendwa pesa. Sani manya neno ka jotelo wuok matek ni gin meto mar misara ok gitime ade. Kaluwore kaka nye gineno ka del chwado ji oko, del ka ji oko, kech Gen Zs ngima owacho ni ngima nyaka koro duok ang'owa piny. Aneno ka ging'udho wa SRC ma aneno ka ker be owacho ni weche mag SRC oket pending mondi. Wadwa ni Kenya o move to that direction ma ngima matek mikedo ne ja Kenya cha kawuono koro ok watime nade, wadwar. Koro king'iyo dongruok ma Kaluo inya wacho ang'o mana kwa Dongruok ma Kaluo to osebedo ka ringo thembo mos mos. Moso kamae Kabonyo Kanyagwal ok chal ka gima wan gi kata jatelo manoyier. Jatelo manoyier Kabonyo Kanyagwal nowuok ni dhi tiyo gi jo sirikal ma e oda. Kawuono kidhi Kabonyo Kanyagwal, Kawuono Kanyagwal ward kawuono ni e bungu. Ok nyal chalo ka gima gweng' moro ma jatelo otime yade nitie. En county government nitie to jotelo moket mar implementers ma implements gik ma county government timo onge, they are doing nothing. Emomiyo wakwayo nyaka agencies mantie Kisumu County, counties wa duto ma wantie go kaluo ka, mae teko wa koro. Mae mwandu wa ma Raila Odinga otime yade okelonwa e Luoland ka. Magi be gik ma wan bende wan kaka jopiny wakwan. Un bende chakuru kawo pi uchak budo go wiye wembe ne ule ule. Wembe ma kawuono yango national government umbe biro nu ka. Koro un bende ka ok utiyo ne jopiny maber, ng'e ni del machwado ji cha, del cha biro ka. Kik uone del cha onge obiro ka, Gen Zs ni ka. Biro chwado uti une u jopiny manoyierou. Kok kamano erokamano. Iparo kapok idhi, iparo ni pesa ma josiasa golo ga kinde campaign ema ka gisetiyogo modhuro to mono gikelo dongruok kaka owinjore kaka gichiko ga jopiny, koso ang'o ma mono gi ga chopo singo ma gichiko ga jopiny? Gima timore gi josiasa ni gibiro e siasa ka giolo gope mang'eny. Emomiyo giwe kolo gope mang'eny. Aneno ka jomoko kawo nyaka assets ma giuso kelo e siasa. Onego ibi gi agenda maler japiny biro usi ausa ka. Naneno for example, naneno ka mheshimiwa Fred Ouda nobiro ka. Odhiambo Ouda, mane former MP ma Kisumu Central ka. Nobiro ka konjo dalawa an gi nono. Igona uago ang'owa? Kura, ji nogone kura, ji nogone kura. Nok aneno ka jopiny otek, kendo nogone kura for the first time mare manodonjo Kisumu Central, ne onge pesa manotiyogo. En mana nyuka manomadho gi ji to nogone ji mbaka, pesa manotiyogo notime ade? Ne onge, jomamoko ang'o monotimo the same. Wakwayo jotendwa pesa muketo go ji e line, muriedo go ji line. Pesa ne ugole kanye, pesa gi ugolo gi ga kure. Emomiyo pesa gi uchando wago ma tok osemiu power, mubede power, to miu tich kaka utiyo gi jopiny otime ade. Miyo koro ukawo pesa monego utinego jopiny, uchulo go gope mane ugonyo ga ang'owa, weuru gonyowa, timneuru jopiny gima jopiny time ade. Wek miya pesa, tim implementation e ground, mano e gima wadwaro, pesa ni ok wadwar. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, ionge, ka ionge penjo moro amora to abiro tang'o ni lwasi mar county ma Kisumu kata chuny boma ma Kisumu kaka chalo kotingo kod ng'anyo ma kawuono. Gi thuolo ni endi kanyalo nyisi nitiere dukni ma oloro. Kwanya ng'iyo atamalo, atalo mang'eny mag dukni olor, kata kamano nitiere jo ohala ma oyepo matin tin mondo otem dondo ka gipimo yamo ni to ng'anyo ma kawuono bende ang' nodhi nyime kaka ne ochiki. Kata kamano nyaka e sechegi ji achiel achiel mosechako wuok oko ka giringo kendo ka giting'o oporo kaachiel kod bandera mar piny Kenya manyiso ni gin giikore mar ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono. E len ma kocha cha kata lai ma kocha inyalo neno ka dukni thothne ma kocha cha gin dukni ma olor duto nikech oganda oluor. Kane wakalo alwora ma Kondele nwayudo ka bende ohala dhi nyime matin tin to dhano obedo akicha ka ging'iyo ni to bende ng'anyo dhi nyime odiochieng' ma kawuono, to mana kaka chieng' tich ariyo waneno ka chal ka gima pod ogandago kata rowere ma bende ochung' ne ng'anyo pod ikore nikech kata chieng' tich ariyo ne gichako seche ma odeko matin mane lawo saa 5:30 mochomo 6. Kawuono bende kaka ing'iyo nitiere yore wuoth ma bende pod yore oyaw, geche kata nyamburko mopogore nyalo ringo, apikni nyalo ringo, oganda nyalo timo 1 2 3. We warit anena ni e seche ma mbele gi bende lokruok dhi neno kotinore kod ng'anyo. Kisumu dhi chalo nade? Wayudo ni ng'anyo ma juma mokalo ne onge rakruok moro amora manoneno e kind obila kod jopiny. Kawuono kopo ni ng'anyo ang' ochakore, bende rakruok dhi bedo koso odhi rumo kendo gi kwe kaka notimore chieng' tich ariyo. An kaendi ka sani wachako wuoth mar luorore apeyni duto e chuny boma ma Kisumu mondo wang'i anena to kwachopo alwora mar bus park kanyo bende geche kata nyamburko osewuok koso pod gidhi nyime kod dondo matin tin ka girito ng'iyo kaka lwasi dhi chalo kotinore kod ng'anyo ma kawuono. Joyce kionge penjo taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak ma wan go mar ng'anyo kod dongruok ma kaluo. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Kisumu. Aonge kod penjo moro amora, inyalo mana luwonwa mar mondo mi med menyonwa chal mar lwasi e kaunti ma Kisumu kono. Ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono ma jomoko aneno kanyo koseikore mar wuok oko. Wakwayo mar mondo mi ka giwuok oko mar mondo mi ging'any to bed ng'anyo mamuol kaka mano mane waneno chieng' tich ariyo maonge ketho mwandu moro amora. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Ojwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo mar ariyo. Bang' yueyo, aduogo wadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. I told My brother, kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother akaniambia speed plus quality, mlete Kenya hapa, tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world, it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Ne gin ji ma hombgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar weche no mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod ng'anyo dongruok ma kaluo. Nyaka sani wang'e ni counties magwa ma kaluo osesomo budget maggi mopogore opogore magibobedo ka gitiyo godo mane hik omenda mano osechakore mano tarik 1 dwe mar 7 mano ma higani nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 6 higa manyien. Omenda ma kamago nyalo wacho ni gin omenda ma kore lach. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo e studio marwa mane county ma Nairobi kae to mae tielo mogik ma watieko godo chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak marwa osido kaachiel kod nduku. Nyaka sani koro wang'e ni counties kinde mang'eny ka gisekalo kata budget maggi. Wati kod ranyisi county ma Migori nitiere kod bilion 10.3, county ma Homa Bay nitiere kod bilion 11.5, county ma Kisumu bilion 13, county ma Siaya nitiere kod bilion 10.8. Omenda ma kamagi counties kose somo kata kose kalo kaka budget magi mosekale county assembly mago mag counties mopogore opogore. Wang'e ni counties thothne giketo geno magi kuom pesa mawuok e sirikal mamalo. To wang'e ni pesa mawuok e sirikal mamalo ahinya ahinya to hik omenda ni ibo bed kiduoko piny omenda ma ichwalo ne counties mano tok ka finance bill noseket piny. Counties nyalo jiwo choko mag e yo machalo nade mag counties mondo kik kinde mang'eny wane ka governors oluongo presa ka koro giywak ni counties onge pesa. Watim nang'o? Chenro mag counties bobedo ka thirno kata ok dhi mbele. Jotije mag counties ok bi bedo kichulo kaluwore ni pesa pok owuok e sirikal mamalo. Counties nyalo generate nade pesa mag gi nduku? Ing'eyo, aneno gimoro kae ka joma tindo gi penjo jaduong' Migosi Orengo. Mago Gen Z. Ni gavana owadwa ni nyiswa nyocha iyudo fire truck madhi 1.9 million in terms of dollars from Canada. Wadwa ni inyiswa kaka gino biro. Gin joma dwa nwang'o contract kose gin joma omiwa amiya? To ka gimiwa to gino reduce budget ni marom nade? You understand? Ing'e nitie gima warango kaendi to pok wawinjo ka chieng' moro budget olos. Onge sama nolos budget ni mowachi ni kawuono to budget ne wa estimate ma Siaya ne 9.4 9.4 billion to pesa ma kama to nyicha jomoko miwa in terms of knowledge. Daktache nyalo biro bichieth nono mano onego bed ni chulo ok ochulgi gitiyo nono okelnigi yien okel parts ma ng'ani ne ma jaloso wadwa wacho to mago ok bed ga factored in their budget. Ibiro neno ka gigi ok bed reflected. Kendo aneno ka gindiko ka ni jatelo nodhi India to nitie agricultural investment opportunities from India manowago kanyo. Mano be jogo dwa nong'e. Gidwaro ni mondo ging'e wach mar stadium ma wawuoye kani. Aneno ka gidwaro ni mondo ging'e list mar joma timo tender higa mar 22 23 kendo mar higa mar 23 24. Kendo giwacho nitie kambi moro ka miluongo ni Nile Logistic. Gin bende gidwa ng'e nikech en associated county secretary. Ka koro ndiki office to in to kendo iyawo kambi ni moro. To in to dhi advertise. Ang'o miketho pesa mag gaset to iso profile gini nine midhi yudo. You understand? Ineno gik bilago. Koro gimiwa gimiluongo ni double expenses. Emomiyo as much as sani waluongo ni president ogol cabinet mare. Kaka Siaya tapano onego migosi Orengo wil joge miluongo ni minister CECs. Gitimo totally nothing. Keche nawacho gimoro ka ni studio apano moro. Kamo kaka Siaya wan cash crop ma inyalo kwano kuomwa en niang'. Ma bende niang' ipidho joma a Ugenya mang'eny kod joma a e lower belt ma Ugenya go Gunja ema niang' ng'eny gi game. To waonge cash crop. Dominion aneno ka jogi ondiko kadwa nong'e ni nobedo nade to ere kaka ochal. Dominion onego another product. En sani onindo. To ibiro nwang'o ni Siaya wan koro waonge gima evolving ma nyalo miyowa keth pesa. Wan gi leaders ma think mana kaka ndara manyo panyoro nyaka duog bo pa. Iwinja. To bende kidhi gigi tinwang'o ka gin double claims. Constituency claim ni nwaketo million 10 ka. County bende claim ni wan ema waketo million 10 ka. Mano timore mang'eny in constituencies ma madala go. Koro inwang'o ka nitie kaka jogi yudo pesa ni yo moko wawinj maber. Iwinja. Magi gik motimo corruption. Nitie problem ka Joyce. Kaka wan joma otimo intelligence. Problem mar counties biro na rumo ka wachako chulo ji osara punctual. Ni tayo 30 wachulo msara. Nikech penjorie sama msara obiro ng'ani claim dweche 6 tichule dweche 3. O sustain ga nyawadgi, o sustain ga ode nade kuom higni dweche 6 kendo aka noyudo msara. Nikech en revenue ma giwacho ni onge ne ma joka choko ga koro giwinjore gi jo ohala. In baba iduogo. Ibiro nwang'o yo matin. Adang' thol mitwe e ndara ni. Thol moro mineno ma jo county twe e ndara ni. Abine Navieko. Ma receipt ma receipt ma ondik ok en ma county government oloso. Ngeche ni gidhi gitimo duplication. Mane chamo go jotelo ma chamo msara dwe ka dwe ma wacho ni pok wachulo gi msara dweche 6 gi. Mago e areas ma governors wan go problem. Nitie gima iluongo ni head count. Emomiyo ayie seche moko no bedo ng'ama ja adier ber. Ng'ane kane dwa tiyo corruption, governor ma Kisii. To odhi onwang'o ka list mag derepe gin 100 gi wiye. To mtokni mantie to ok rom go 100. Koro owacho ni gima otim. Kila ng'ato chung' e Kila bath ng'ato gari. chung' e bach mtoke. Iwinja. Wabende wan go ghost workers. Gin ema gimiyo governors gi problem. To nikech governor dwa ni kodhi kamoro tipamo ne nendo chiedho pap miwere marach. Kendo Tinde berna kabisa jakom tinde kiny dhi buchegi. Koro ema mineno ka wach mar gini ni. Wach mar ndiko ji in exchequer dhi kama rumo. Mm. Chon ne ni ka gogoni koko no to koro notion an in ema in gi ji. Ineno gimomiyo ayie gi Wanga. Wanga ka nodonjo Awiti ne kotiyo maber, Awiti nyinge mane duong'. But nitie gik mane oweyo. Wanga notieko gika. Kosotiyo gi to ofwenyo ni oonge pesa. What has Wanga been doing? Wanga kelo forums. Kawuono wawuoyo investment. Kawuono giwuoyo moro. Ma nyaka president ma Kenya osoga dhi kuno. Diriyo akia didek. Ding'wen. Ding'wen. Iwinja? Ong'e maber ni sama joko odonjo to pesa nitie jaus chapat, jaus ang'o dhi yudo pesa. O boost economy mar joka. Iwinja? This is what we should identify. Ting'e ni gin to kendo giber malich nikech gin gin gi produce mang'eny. Gin ginyalo golo njugu, ginyalo golo rabolo, ginyalo golo rabuon, onyalo bedo gi niang'. Kambi mar niang' nitie ma ka wang' ohero kata sani ni chungo soni. To chung by immediate effect. To gima rach kodgi ni spare muhindi to ka tinga ni ochung' to spare iloso godhiambo. To mar sirikal to nyalo chung' higni 3 kapok olos to pesa to nomigi. So kwadwa bedo joma beyo, an ma emomiyo an ineno kawacho ga ni seche moko jakom ema onego obed president mar pinyni. Nikech jakom ni winje jakom ing'e ni the mindset between after the county. Obedo jakom shida mwaneno sani gi de onge. No, nikech gima ne rothage probably in supervision. Ma bende ang'e ne ndiko ji maber. Nikech sani ng'ato ing'e jakom ni vision mar county government. Owing to the fact ni no odongo e piny Russia minga. And level mar joka gimomiyo gin well infrastructured position en gi identify gi ji from piece to whole. Iwinja. Mano emomiyo ineno kata ka nochung' to wacho ni problem to awinjo nitie. To mondo akonyu maber, family ka familia dhi chako go 6,000 dwe ka dwe. Ngeche nochako gima iluongo ni piece to whole. Nong'e ni kochiwo piece cha, to bro inform me how to deal with the whole. To koso deal with the whole, to the country is economically viable. That one was his idea. Jo Kenya mane ok owinje. To mane idea ne. Koro kirango kaka inyalo kony counties wa. One, Joyce adwa nanuo ka kendo. Musara mar county nyaka duok piny. Mondo wa attract joma joining madhi bedo C, madhi bedo MCAs. Wa attract joma joining madhi bedo CECs. Wa attract joma joining madhi bedo chief officers. Nikech problem wan go en kaka Siaya, an ing'e ahero tiyo gi kama ng'eyo. En ka nene Siaya ne en kaka municipal gi county as gi county county ginene county county council. County council. To giduto ne gisit Siaya. Ugenya ne golo jadek, Gem jadek, Bondo jadek, Rarieda jadek, to mano romo. Ugenya duto ne golo dhano auchiel. Mano romo sitting mar county council. Tae gimedo municipal. During that time, jogi nene wega jalege mabedo chairman. Mang'ama obuodhe matin ne en Gem ng'ane Ayoro to kod Ugenjwa Nyamtenda chon. Magi jomobedo e jokombe. Jomodong' all that period ne gin jo Alego. Aneno ka wadong' gi thuolo matin to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Wawe atiek this point. Ting'e gima ne gitimo, jo Alego, joma ne otiyo kaka orwenjo gini ne ok odhi e skul machut. To ne gipuonjo nyithindo. Koro en gi Dr. Oriwenjo, en gi lawyer miluongo ni Oriwenjo. To nondiko jogi within the county. Koro kane iseto county government, to onwang' ka joke man gi positions. To gin be ma gidhi school. Koro gi oketgi everywhere. Advantage ne gin go ni gin be ma gibedo the first governor. This point I wanted to go home very clearly. To jowa mane wa nominate ga ma Ugenyo golo jo Gem ka en ka nondiko ng'ato to ndiko yuo nyathi owadgi kata nyathine masimo ko dong' e form 4 ma oyudo promotion mogik to en supervisor ma Heso. Koro gini kanyo governors gi odonjo. To chako ni jogi jo Alego ng'eny koro dwa nogolgi. That is the revolt mang'eny matimore e counties wa. Ting'e ni ji ma ji ok understand in America if you go today tibiro nwang'o nitie joma notiyo gi Nixon when Nixon was the president. Pod gin e State House nyaka sani. Ngeche ni when you are elected to idhi ga lim team mari, inyalo bedo gi PA kata gi dhano moko 10, to ki change the whole thing. Mano ema thago kata president masani. Nikech wiye wil ni Kenya ok en mare mar time ne ni, Kenya en mar time ne ni gi mamoko mabiro biro. Koro disease ni korumo, tibiro nwang'o kwa biro dhi maber. Mano emomiyo ineno ka kuo ng'eny nikech kadonjo to adhigo owadwa ni to owadwa ni wacho ni an gini an aka 5 years ndalo ma Tom nitie ni an wakawo mara adhigo e dala. You understand? Koro kwanya tieko magi to mano emomiyo awacho ni vision maber kata ji wachoga, but Jakom should still be the president. Aka gini nokony county. An nok wadong' gi thuolo matin kende to tieko twak mar okinyi ma kawuono. In be osebedo kapok amiyi thuolo mar mondo mi ilernwa kaka counties nyalo konyore. Adwa nasom moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel. Ben Ogada wacho ni Joyce amor kodu, an Ben Ogada mar Gem. Wachno tek nikech jatelo ema en jakuo maduong'. Koro ere kaka nyithinde to nyalo bedo joma beyo? Ok nyalre. Wilberforce Otieno wacho ni Joy, awinjo chenro maber, mos na welo. Wacho ni gima ketho dongruok mar Kaluo gin wechegi. Achiel, wacho ni jopiny ohero handouts moloyo gerruok ma owinjo migi kod jotelo. Wacho ni ODM as a party, the party impose incompetent people kuom jopiny. Sani kata gima wanyalo kwano so far ma jatelo osetimo onge. Mar adek wacho ni nepotism oseketho dongruok. Iyudo ni sani kata yudo CDF projects kata tije mag county nyaka ibed wat governor kata wad waziri mag county. Mar ang'wen wacho ni lack of civil education kod public participation onge e county. Janeno machielo wacho ni Joyce Kaluo dhi lokre. Aya, wageno ni Kaluo biro lokre machiegni mar mondo mi jopiny owinje ber mano mar loch gwenge kata devolution. Wilberforce, winjo kaka joneno magwa loso kanyo. Kata kamano, ere kaka counties nyalo jiwo yuto maggi mar mondo mi kinde ka kinde kik giket mana maino maggi kuom pesa mawuok e sirikal mamalo, kaachiel kod kaka inyalo lok telo mag counties. Kevin. Kevin, agoyo mos. Mokwongo, wantiere gi nonro mosetim. Nikech pesa ma wawacho ni en gima ng'enyne waluonge gi dho ngere ni own source revenue. To nonro mosetim kendi pile higa ka higa itime, and institutions kaka matiyo godo miluongo ni County Governance Watch, a lot of times igwelowa kendo iluongowa ni mondo wadhi watim evaluation kata mar bende golo paro. County governments wa nigi gima waluongo ni own source revenue potential ma en annual, manyiso ni higa ka higa mar raising 260 billion. Manyiso ni en pesa ma ka counties nyalo timo gik moripo bed ni gitimo, dealing with the challenges kaka ng'enyne ma wasewacho kae kaka mibadhi, corruption and all that. En pesa ma king'iyo pesa ma waluongo ni equitable share ma e national government ma sani en 400.1 billion. It means ni counties wa nyalo save half of pesa ma a e national government. Ma en pesa minyalo ti godo e addressing priority issues manende wawacho ka. Nikech ng'enyne japiny ni en gi dwache modwa ni mondo tim kaka osewacho, to government bende nigi its own priorities. To gimomiyo counties pok wa achieve this own source revenue potential kata omenda ma gin giwegi giloso, en nikech, for example, gi over target. Siaya County, king'iyo budget ma mosom sani, apani en masani kata mokalo, own source revenue, pesa mane giwacho ni ginyalo golo gin giwegi ma ginyalo choko, ne en more than 551 million. To king'iyo potential momi Siaya, en almost a fifth of that, 151 million. Koro ipenjri ni to, ere mechanisms ma governor gi lange dwa tiyo godo mondo gi pesa ma gi propose the 5 times, ang'o ma gidwa timo gini? Ere kaka gidwa support jopur, jolos ohala, jok manigi liquor businesses, nikech kuonde ma county wan gi gik miluongo ni streams, manyiso ni gin sources of this own source revenue. Obed entertainment tax, obed fines and penalties, jok ma samoro imako kande isoye ginene, obed pesa michulo e siptal, obed pesa ma samoro ichulo miluongo ni agriculture transport kitimo kitimo agriculture kata iting'o gik mopogore opogore mag kilimo from one town to another, obed weche mag evaluation kata ma land rates and all these things. Ere mechanism ma Siaya dwa tiyo godo mar mondo gichok godo pesa ma potential momigi by SRC and other institution, by CRA and other institutions en 151, but in iwacho ni en 500 million. Ang'o midwa timo? Kidhi Kisumu, Kisumu nowacho ni gidwa choko 1.9 billion shillings, to potential momigi to en 600 million. Ang'o no gini midwa timo? Ting'e ni sama itimo planning mar budget to gin gitiyo gi potential cha. Omiyo ng'enyne waseneno ka counties wa over target kendo gitimo estimates manigi malo kabisa molo gigo manitiere kata streams mopogore opogore. County assemblies dware ni mondo okony counties. Nyalo bedo ni counties timo mana gima sirikal mamalo timo. Nikech sirikal mamalo bende wasebedo kwaneno ka budget misomo ng'eny moloyo kata omenda minyalo choki. Mano kendo nikech kaka ne winjowa moro wacho ni nyithindo neno mana kaka baba timo. To miyo koro mano be nyiso ni counties wa, sirikachwa mag kor gwenge bende timo mana kaka national government timo. To nikech policies, advisories ma county governments tiyogo wuok from national government, particularly engagements with the Treasury and Intergovernmental Relations Committee, aeto wan gi CRA ma bende tiyo gi counties, but a lot of the paro maliw ma itimo wuok e institutions kaka mar Senate. Koro ineno ka example malong'o ma counties dwa tiyo godo mar mondo gi achieve godo targets gi is not very clear. Kwa kanyo tawacho ga ni county assemblies dware ni mondo okony county governments. To Tom gi an kod in be waseyie ni capacity mar jogo ma wagonegi kura. Koro ma dware ni mondo japiny mondo owinj ni county assembly ok en ot mar go siasa. En ot ma katiba omiyo ji gik moko adek moripo bed ni gitimo, to none of those things en go siasa. Omiyo kata mana oversight mar governor through the executive ok en siasa ma samoro waneno impeachments. To king'iyo kata mana penjo ma senators penjo sama governor bedo impeached, to kata mana MCA manende o propose this impeachment motion tame duoko. Nikech en place moripo bed ni services bedo delivered, ok nigo siasa. Adwa ni mak parono gi kanye, siasa kanyo sido. Waduogo, adwa ni wadhi e county ma Mombasa, watudre kod jafwambo, county ma Migori, watudre kod jafwambo marwa e county ma Migori, mano George Juma. Oyawore George Juma, ka intiere county ma Migori, okinyi ma kawuono, waneno ka jo Migori osedino dara, moko kuom ohelni bende oselori e county ma Migori. Gi sani, inyalo nyiswa ni lwasi chalo nade, Juma? Erokamano awinji makare. Kinyalo neno kanya neno ka chal ka gima boma ni ma Migori chal gima odong' gunda. Ka bende mineno neno apaya maduong' mowuok Migori ka ochomo Isebania, kama be inyalo neno ka mach nitie maliel mabor gi kocha cha. E okinyi ma kawuono aneno ka apani ne odin kod jogo bende koro ng'anyo. Kata nyaka sama wuoye ni obila oseol ka kendo osebedo ka koro rakore kod jogo mang'anyo e apaya ni. Ka bende nyaka sama wuoye ni chenrogo mag wuoth kaachiel kod ohala ombemore piny. Mae nyiso ni nyaka sama wuoye ni onge ohala moro amora moyaw. Ka bende inyalo neno ka apaya no ler, nyiso ni onge nyamburko maringe, ma nyiso ni chenro mag wuoth ombemore piny. Kinyalo rawere moko bende pod ochung' machiegni kod olalo ma Migori, kama bende okinyi ma kawuono rowere gi ne odino. Ka bende gima ne ywak maduong' en ni moko kuomgi ne kawo kata mana pesa kuom jopiny moriko ne tiyo kod apani. Adwa ni mondo koro wawuo kod achiel kuom rawera ma bende nitie chuny mar ng'iyo ni to ng'anyo ni be en ng'anyo ma koro luwore kod chik. Waneno ka ji ywak ni koro ikawo omenda. Be itime kod joma nowuok oko mar bago ng'anyo koso wakora koro osewuok oko mar kawo ng'anyo machal koda mae. Adwa ni mondo in ked dakika achiel achak kodi, ichakna gi nyingi. Ng'anyo ni kane ochake nwaneno ka samoro ne ng'anyo mar kwe. Okinyi ma kawuono kane wawuotho waneno ka chal gima koro rawere kawo nyaka pesa kuom joma bende wuotho e barabara ni. In kaka jogo ma ng'anyo ka, ng'anyo ni be en time yono kaka ne gima ne ugeno kaka rawere? Yes, nyinga Livingstone Omondi, ajadak mar Migori County. Wan kaka rowere wawuok oko to chal mar ni nitie joma wasekikorego maricho. Nikech ka wawuok gokinyi mondo mi wadin yo, tiyudo ka nitie jomoko manie iwa ma ka ng'ama chielo be samoro awo sa mondo mi odhi loka machielo nikech wan golalo ka. Samoro ne odinni loka ni. Kidwa dhi loka cha iyudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji ma be samoro kata ka pesano pod ok igole to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo mi gitimre nade, gimayi. Koro wakwayo akwaya rowere ma owetewa mwang'anyogo e boma ka, wang'any gi kwe Kendo aneno ni yot mondo mi watim gini gi kwe kaka watime ni makata ka koro askeche wan go e iwa to kwe wan go nikech gin kama ritowa to nikech gimomiyo koro gigo ginene iro malungo wang' kata mana lisasi malo kaluwore gi joma oseriwore e iwa madwa ni okethnwa gima ber mwaloso mondo wang'igo ni to kiny wanya dak nade Kenya ka. Ka we lengo maru maduong' mar ng'anyo machal kod buneno ka gima uchomo kanyo ka gima nuchako dwaro ucha be ng'anyo ni nyago lemo to un kaka oganda to king'iyo kaunti ma Migori bende kethruok mag mwandu uketho mwandu un giwegi ang'o mutimo kaka were mar geng'o mwandu gi? Gima aseneno nikech gi ndalo mwasebede yo nitie gik ma osekethore mang'eny, nitiere gik machalo kaka paya mana achiel kuom gima ber makonyo oganda duto mano wasebedo kwa wang'ogi kata nitie joma wang'o apeyni mwatiyogo. Mano asara mwayudo e yorewa mag ng'anyo. Ohala ok dhi mbele ma onge sani kaka kawuono onge ng'ama oyawo duka kata ng'ama oyawo kare mar ohala moro amora. Nyiso ni wadok chien to ok wane ka jatendwa mamalo bende miyowa kwe kata nigi paro moro mar konyowa e Kenya ka. Nikech seche duto mwaneno ka owuok mondo mi owuog oganda en ng'atno ma ok nyal nyisowa kuma wadhiye, en ng'ano mabanwa wach kata en ng'ano ma nyisowa ni ngimawa ni kuma rach kaluwore gi gik mowacho. De en ng'ama ber, de koro waseneno kuma Kenya ochomo. To kaluwore gi kaka jatelo maduong' monego bed ni konyo pinywa ni wuoyo, yangore ayanga ni onge kaka onyalo loso Kenya wan. Kenya oseinge rito. Otim gima yot ni owa watelo wadhi mbele gi Kenya gi ng'at manyalo rite kata ka wabiro kawe through our agencies ni wan ema wadhi rito pinyni moloyo to wabed gi kwe to wadhi mbele nikech gik mang'eny masani ok timre kendo wasedok chien. Ma bende ang'e ni mago be gik ma kendo dhi medowa sida nikech mondo mi wadhi wachak achiel mwachop kuma ne Kenya nitie. To kaluwore mana gi gima rais timonwa, owe aweya komno to walos Kenya gi ng'ama chielo manyalo tiyo Kenya ka, manyalo winjo ywak jopiny. Ma ka jopiny owuoyo kaka koro sani ojende wawuok oko to nyalo winjowa mwadhi mbele. Erokamano. Kinyalo winjo mana achiel kuom rawere ma bende nyaka sani osebedo ka nitie apaya ni wechego mang'any. Kiwinjo ka ywak margi maduong' en ni chal ka gima koro wakoche bende koro donjo e ng'anyo ni kendo koro kar mondo koro gibed kod ng'anyo mar kwe koro gikawo omenda kuom jopiny. Ka giwacho ni ber ka bende koro ikawo okang' mar chik ne wakochegi. Nwaneno ka juma ma juma ni chieng' tich ariyo mane ng'anyo machal kod mae nobedo. Ne waneno rakruok e kind joma ng'anyo giwegi. Ma bende moko ne wane moko ne gin kweth mag jonjore kata jokuoge mowuok oko mar mayo oganda. Kidiche ma kawuono koro pod wantie kamar ng'iyo ni to e chenro madhi nyime bende nyaka sani koro mag ohala kaachiel kod wuotho mbele mar piny. E gik modiochieng' ma kawuono bende wadhi bedo kod yorego mag wuotho e yono makare. Be rawere mosebedo ka chendo gi koro dhi we tichni mar mayo jopiny. Ka nwaneno ka obila bende koro osewuok oko mane koro oganda e kaunti ma Migori koro bedo kod kwe e kinde ni mar ng'anyo. Ahinya George Juma ka intiere kaunti ma Migori wawinjo kanyo kaka jopiny e kaunti ma Migori oloso okinyi ma kawuono. Thuolo marwa ema neno korumo odiochieng' ma kawuono. Inyalo mana medonwa luwo chenro matimore e kaunti ma Migori okinyi kata odiochieng' ma kawuono. Aneno ka thuolo marwa oserumo. Sido wachni mogik kaachiel kod wach ma ang'adi mana mapiyo piyo amiu nyerere achiel achiel. Awachoga ni county assemblies dware ni mondo okony sirikachewa mag kor gwenge mar mondo gi pass proper laws kaka for example wan gi miluongo ni tariff and licensing policy madware ni mondo gitwakie mondo osir kaka sirikal ng'ado taxes ma jopiny chulo. For example, kidhi Nairobi ka tinyisi ni parking en 300 based on what basis? Security onge ma be samoro kiwe mtoka kacha to kichulo 300 parking nyaka ichak imany security chak imi another 100 or 200 ni mondo ong'ini mtoka. To dware ni sama sirikal ng'ado japiny to services ma are affiliated obed sanitation, toilets and etc, water, security gigo te timore. Omiyo kata ka waloso e weche mag county governments to wang'e ni county government bende nitiere gi county assembly jok ma wagonegi kura ka gibende wapenjgi ni to ang'ono mitimo e assembly pile pile kaluwore gi tich moripo bed ni itiyo. Katieko en ni jogo mowito joutegi gi nyithindgi wagonu mos kendo kwayo marwa en ni sirikal mar Kenya fidiha kata kony minyalo mi jogo mowito biashara gi kata jogo mowito ngimagi ik kaka nyithindo gi idhi ik dware ni mondo obed gima sirikal sani dose loso committee ma special mang'iyo ni to ere kaka idhi konygi. Mheshimiwa Rais jo Kenya nogoni kura gi chuny achiel kaluwore gi jogo manogeno kuomi. The hopes are so high, the expectations are immense. Wakwayi ni ti ne jopiny kindly. Erokamano ahinya. Tom Nduku, wachni mogik mana mapiyo piyo bwo nyerere achiel. Manyalo wacho en ni aneno budget ma counties wa. To an akwayo na assemblies kapok o discuss gini to kapok gikale or ka gisekale to gitimo marach. Gima gikwong gitim, wakwong wang'e ni to pesa mobironwa in grant ma ok wadhi chulo gowi gin mage. Be nitie well wishers ma bende ooronwa gik moko kaka jowa ma maybe wa associate go. Like I always like wach ma Kisumo because when it comes to health, Professor nego deal much with the CDC mondo wa involve a lot of research kuonde ka. Ting'e ni Mana mapiyo piyo, ema thuolo tieko mare ni, borumo. Gima akwayo Siaya kata piny Luo mangima watemie rango nikech wan gi yien mang'eny mwapidho ma kirango gin ema gichietho India. Watem timo a lot of research. Ada mora nyaka budget ni wuoyo about research in education. I would have been very happy nikech ang'e ni obiro kelo income. Omiyo an gima anyalo kwayo county assembly wa to gima bende ajiwo political parties ranguru joma umiyo ticket ka gin joma are worth nikech sani wado gima jopiny odong' gin county assembly ma kaka onya bedo effective to onge gima wabiro yudo nikech kata wabiro blame governor to ka governor oseluongo joka to mi gimoro governor will just do will have his day. Omiyo an mano ema anya tiyogo. To mogik anyuola nakwayo ker an asewuoyo kode kabisa nya wuoyo kata kode e gine ni English service to akwaye ni kong'ama koyie nodwa loso pinyni gigi nyocha gin excesses owe ter ji court owach ni osewinjo jogi warang mana kaka wadwa konyo joma nie gikgi olal to tem loso Kenya mondo Kenya obed maber nikech obende nyocha jogi ofwenyo ni nyocha en gi joma richo monyalo luongo state house, onyalo luongi parliament to timo gima odwaro to koluongo gi state house to kendo kwero gino to gipamo. You see, that is our leadership. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Tom Nduku kaachiel kod in Kevin Osido kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak otudore kod dongruok ma Kaluo. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa okinyi ma kawuono. Ken Babu bende aneno ka nyisa kanyo ni Kevin Osido ni kare kendo our leaders must be accountable to the people for devolution to achieve its impact. Aya, wach mar kelo dongruok Kaluo nitiere lwet jopiny. Jopiny kineno ni jatelo ok tini e yo makare, iwinjo kaka waselero kae, nitiere okang' minyalo kawo mar mondo mi ine ni sirikal mar loch gwenge okonyo ji duto e counties duto mayudore e pacho kae. Gikanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. E lo Sharon Ong'awo mane wantiere godo e twak, agone erokamano ahinya jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ne Nyakwar Ramogi Ajwang' e yo makare, bende wagonu erokamano. Mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono, jomak picha, jomak duol, kaachiel kod jogo mantiere TX kaachiel kod graphics, wagonu erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya nne nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda yapanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa.